Iwacho ni kindego bende kata ka chanjono ichiwe, chanjono bende nochak chiwe chon kata ka en chakruok mar higani. An adhi nasekawo mara, nasekawo mara tielo mokwongo. Arito neno mara nikech wacho ni ichiwe doses adi? Ariyo. Ka kinde mare ochopo, bende oganda dhi bedo thuolo mar yude nikech iwacho ni sani onok, onok e osuptende mage, e gwenge mage. Ere kaka inyalo mede e kuondego bende? Mago moko ma warangane kanyo gi jolony nyakora moyien kod donjo e chenro mar mbaka oromo twak mokwongo wabedo kacha ka wakeloni gigo matimore e kor gwenge mago e chal mar fwambo. Weche madhi bedo weche manyien odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kacha ka walidhoni gi saa 3 nyaka saa 3:15 e wiye kanyo ka ang' watieko wadonjo kendo e twak. Twak wan go kawuono nok mag tije. Penjo mapenji ni tije ni kanye? Tije gi nyakwara Mokejuang'. Oganda wuok ka kuonde tiegruok mopogore opogore, giwuok oko, oko kama iwacho ni tich onge. Ang' wapenj ane kanyo jolony e weche mag tije lony kaachiel koda ka tiegruok mago mantiere e mbalariany kod kuonde mopogore opogore. Kaeto bende wawinje sigana kuom achiel kuom jogo ma bende wacho kanyo ni en e tich to otimo tije mamoko bende. Mano bende kama intiere in gi thuolo mar timo ang'o? Mano kama intie kae achiel kachiel. Wadhi bedo kae kod jal ma bende en e tij andika. Kinde moko bende entiere tich motimo en owuon. Otimo weche mag pur gi ohala. Kata kapo ni ondike kama chalo nade. To pod en ng'ama rawera. Aparo ni mano jipo makare nikech achiel kokethore to in gimoro modong' godo. Eh, to bende ka achiel no onge kata kapok ichako manye pod in gimoro minyalo keto e lweti. Adier. Mano mbaka ma wago kaachiel kachiel ne kora mag jwang' saa 3 nyaka saa 5. Wabiro nyaka e kaunti kama intiere kacha, koro ikri makare mondo mi gol pachi kochako kanyo saa 3 nyaka saa 5 mano mar onyango. Kete kar ka, tudri kodwa achiel kachiel e mbui magwa duto te mag Facebook, Twitter, YouTube ywa kacha Ramogi TV, tudri koda bende Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, Twitter at Cleophas Oluoch, SMS bende oyaw mar Ramogi TV en 23 600. Nyakwar Mgajwang', itudri koda kaka pile mbui mara. Ing'e pod arito samoro ni in gi threads moko mane idwa nyiso Nyakwar Mgajwang'. Gika be nobiro abira gi liet dichiel. Masa Koka ma Nyakwar Mgajwang' itudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'awa. Bed kodwa nyaka giko nikech ma pod kata ka pok wadhi kocha benia sani kik wagol jogo Mano kaka ikuoso. Kik wawuon gi ni Twitter. Twitter onge. Twitter onge ka. Eh, Nyakwar Mgajwang', koro an tudri koda X at Cleophas Oluoch. Ok luonge kendo ni Twitter. Ok en Twitter. Donge aneno mana ka en logo ema nobedo change. Twitter ne en mana nini cha. Ne en kambi cha. winyo. Sani koro en X. Sani en X. Koro nwane koro ne Nyakwar Mgajwang' noyudi kanye? Aya, Nyakwar Mgajwang' yuda X. At Sharon Ong'awa. Bed kodwa nyaka giko nikech ma En rupe. Mokwongo magi thund weche. By mid of this month, we will see a different situation. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Machiegni koromo gi joang' e weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeu nyaka Chisango. Magi e weche manyien ma koro biro ne achiel kachiel sani. Miwa pachi bende kotenore kod wechegi. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, SMS wa osekoni en 23 6 0 0. Mbui mar Facebook bende wantiere live. Yudo kacha achiel kachiel. Weche manyien nyakora Mogejwang'. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro ogolo chik machungo chenro ma osebedo kanyo kadhi nyime pacho kae, mano mar kawo nonro mar tong wang' tong wang' oganda jo Kenya ka ichul ka ichulogi kanyo omenda maromo silings 7,000. Kindiki wacho ni piny owacho osechako timo nonro mar ng'eyo ageta mar kawo nonrogo ma osebedo kanyo ka itimo kod kambi moro mong'ere kaka Worldcoin. Ka bende okumo chenro moro amora machal kod mano mondo kik timre e pacho ka nyaka tiek timo nonro. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Chenro mar kawo nonro mag tong wang' oganda jo Kenya kitiyo gi masin moro mamenyo wang' tir mosebedo kadhi mbele pacho ka koro chungi. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho ka ogolo chik makumo chenrono ka jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki ogolo oboke manyiso ni piny owacho koro osechako timo nonro ewi chenrono mar ng'eyo gunde. Kindiki wacho ni migepe buora mag piny owacho kama oting'o mano mar arita, weche tudruok manyasani kod mano mar omenda osechako timo nonro mar ng'eyo adier ewi kawo nonrogo. Migepe go geto ng'eyo adier ewi kaka ibiro tiyo gi nonro mar oganda jo Kenya mosekaw kaka yor chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Kindiki bende ogolo siem ne kambi moro amora ma ibiro yudi kata chenro mar kawo nonro ma kamago kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mar chik. Duol mochung' ne chenro mag omenda miyudo e yor mbui motisi ni Capital Market Authority oyango ni kambi mar Worldcoin no onge gi lesen michiwo gi duolno kaka chike ma pacho ka dwaro ka koro gikwayo oganda jo Kenya mondo mi obed motang' gi kembe makawo nonro mag gi aoyaye. Duol mochung' ne weche tudruok ma pacho ka motisi ni Communications Authority of Kenya bende okwayo jo Kenya mondo mi obed mabor gi kambi machoko nonrono. Duolno wacho ni gichich gi kambi mar Worldcoin no ma giwacho ni ok chiw ler ewi kaka gibiro kano nonro mag oganda. Bende giwacho ni kambi no orem keto winjruok makare gi jopiny ewi chiwo nonro mag gi kendo rem nyiso yore ma gichiwo go arita ne nonrogo mag jopiny. Jatend migawo mar tudruok gi pinje ma oko Alfred Mutua kokalo e mbui mar Twitter okwayo oganda jo Kenya mondo mi oriw piny owacho lwedo e chungo chenro no kowacho ni adier ewi chenro ma kamano ok ong'ere kendo nitiere dwaro mar chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Nyaka e sechegi, oganda jo Kenya mohewo 350,000 osekawo nonro mag wengegi ka thothgi to ok ong'eyo gino ma gidonjoe tek ni giseyudo omenda maromo silings 7,000 michulogi bang' kawo nonro ma kamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Riwruok mar Kenya Kwanza gikone to koro yango nyinge joma dhi chung' e logi kanyo ka gin e twak mar kwe kindgi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano e ote mane oor ne ute fwambo. Kenya Kwanza olando ni jokanyo mage gin moting'o kanyo jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah, Senator Aaron Cheruiyot mano ma jatend kweth mathoth e Senate, Gavana Cecily Mbarire mano jakom e duond burano mano mar UDA, jalup jakom mar UDA Hassan Omar kanyakla kod Catherine Wambilianga ma en jaod bura e kaunti ma Bungoma. Ne gilando ni agenda margi oting'o weche 5 ma gin chuogo commissioners mag IEBC, keto e tim chik marango pok marom e kit chwech mano ne kit chwech duto e thuolo mag telo, rido chike matayo omenda mag CDF, chuogo apis jatend kweth maketo sirkal tesre kod jiwo apis jatend jotend migepe. Jatend piny Kenya William Ruto koro oyango ni gisechiwo lesen mano mar rwako sukari mawuok e pinje maoko e pacho kae. Koro oyango ni gisechiwo lesen mano mar rwako sukari mawuok e pinje maoko e pacho kae kaka yor duoko piny nengo sukari masani koro ni malo. Ruto kata kamano olero ni okenge mag siro jopur niang' oseketi kaka yorno mano mar neno ni kembe mag sukari ma pacho kae ochier kendo. George Bati miyo ler. E twak mare gi jofwambo e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto yango okenge ma piny owacho mare medo keto mar neno ni sekta mar pur ma pacho ka obedo mongirore. Jatend piny mano yie ni en adier ni nengo sukari sani ong'awore ni jo Kenya mathoth, olero ni ne ok gidwar rikni mar omo sukari oko nikech timno ne osetigo e kinde mokalo e thiro pur mar niang' e pacho ka. It is true the prices have gone up. We have been reluctant to work against farmers by opening importation. Importation has always been a problem in Kenya, that sometimes importation has been used to destroy the whole sugar industry. Kosingo ni nengo mar sukari dhi dok piny e thuolo mar jumbe 2 mabiro, jatend piny William Ruto koni gisechiwo lesen mondo sukari mawuok e pinje maoko odonj e pacho ka e kinde ma imedo keto kenge mar bero sekta mar niang' thurka. Now that we have ascertained that there isn't sufficient supply in the COMESA area, we've now opened globally, and I want to announce that I think in the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country. Ruto bende oyango ni en kanyakla kod jatend migawo mar pur gisebedo ka gitimo lalruok kod jotelo mawuok e alwora ma ipidhe niang', koting'o governors kod jood bura mar tiyo kanyakla kendo keto kenge mag ting'o malo jopur mag niang', kendo ni weche mag niang' idhi twage e kinde buch jotend migepe juma manyien. The minister here has had a meeting with all the governors from the sugar growing areas. He has had a meeting with all the members of parliament. I have personally had maybe 6, 7 meetings with my economic team, with the various stakeholders, and finally, we now have a roadmap that will be discussed in cabinet next week. And I want to promise the country that we now have a comprehensive plan to sort out our sugar subsector and make sure that that area is properly aligned to serve the interests of farmers first. E wi neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo kendo jolo jopur e yudo mwandu mag pur e nengo moyweyo. Jatend piny olando ni kilo 50 mag mbolea mane iuso siling 3,500 koro sani olwar nyaka siling 2,500 kochakore odiechieng' manyoro. Today, I am proud to announce the commencement of the second phase of our program. On this leg, we shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. E kinde ni moganda jo Kenya medo ywago pek mar ngima inyako tenre kod nengo mamalo mag chiemo. Piny owacho osingo ni giketo kenge koting'o mag jiwo weche mag pur e neno ni chiemo obedo moromo e pacho ka kendo neno ni oganda jo Kenya obedo gi fungruok mar nengo mag chiemo e pacho ka. George Bati, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro yango ni obila nyorakore kod jomaundu ma ichich ni gin mag kwethno mano mar Al-Shabaab kendo nego 60 kuomgi manye temo monjo jowuoth e apaya ma Lamu Tana River. Kindiki oloso e nyim od bura mano kama ne ochopo mar chiwo ler ewi yore mag keto arita ne jopuonj ma ondiki e gwenge ma arita orochore kaka Lamu, Mandera, Wajir kod mano ma Garissa. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jopuonj ma kwan gi ok tin ne 37 osenegi chakre higa mar 2012. E nyim kamiti mar od bura mamalo marango chenro mag somo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo mar chiwo ler ewi arita mar jopuonj e gwenge ma arita orochore. Kae, Kindiki onyiso od bura ripot ewi rakruok gi kweth maundu mar Al-Shabaab ka olero ni jomaundu ma kwan gi ohewo 60 nyo obila onego ka nyo gitemo liwo mondo gimonj jowuoth e apaya ma Lamu Tana River. As we speak, we had an attack yesterday, I said, at the intersection of Lamu and Tana River, where the public was attacked by over 60 armed terrorists in different groups. And the target was to hurt very many people. Now that operation has been going on since yesterday. And I can report we have neutralized all those threats. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Kindiki olero midhiero ma bende osekwako sekta mar arita e kinde ma apisas rakore gi jonjore. Owacho ni apisa mag kwe ma kwan gi romo 30 osenegi e kind dweche 2 e gwenge ma Lamu, Mandera, Wajir kod Garissa. Korka arita mar jopuonj, Kindiki wacho ni maromo jopuonj 37 osewito ngimagi chakre higa mar 2012 ka 5 to oseyudo hinyruok mag magina e lwet jomaundu. Lipodno oyango ni thoth jopuonj ma ichielo gi magina ichielo e gwenge ma ginie welo, gino mane okelo penjo ewi gima omiyo jopuonj ma welo ema inego. Why is Al-Shabaab targeting the non-locals? Because if they are attacking teachers, they should attack all teachers indiscriminately. That means the ministry or the government has not gotten the root cause. Jatelo no okoni nyaka ne odonji e telo, oseloso chenro mag daro jopuonj kendo terogi e kuonde ma arita berie. All teachers will be evacuated and pulled at safe points, and then they will be escorted to and from school until we flush out the current threat. Kata kamano, moko kuom jood bura oseyo piny owacho kuom rem kedo kod Al-Shabaab e kinde ma tekogi duto to giketo e rakruok kod jong'anyo. I have seen that the last 1 week you deployed brutal force to deal with innocent demonstrators. If you can use this brutal force along the borders, don't you think you can stop these Al-Shabaabs? Kindiki olero ni Kenya onge kod kwan moromo mar obila manigi lony mar rakore gi njore kaka mag Al-Shabaab. The type of threats that is faced in northern Kenya and other areas with Serious security challenges require more deployment of specialized elite police units, and we don't have enough. We don't have enough of this. We are working towards enhancing. Migawo mar arita ogolo paro ma gipani nyalo reso jopuonj matiyo e gwengego. Maduong' mogik en ni mondo duol mandiko jopuonj olok jopuonj matiyo e gwengego to ya kuonde moko kendo ndik jopuonj mawuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Apur manyocha omi ting' mar nono yore mag bero sekta mar somo koro oyango kanyo ni omenda ma sirkal osebedo ka chiwo ne sikunde koro onego omedi. Lai manyien mar somo biro neno ni omenda ma kamano ochiw e okenge ariyo kaluwore gi kwan jopuonjre e sikunde kaachiel kod chiwo pok marom ne sikunde. Jokanyo e sekta no mar somo bende koro chiwo pachgi e wi okang' mar timo lokruok e chenro mag chudo mag skunde. Sharon Ong'awo nigi mathoth. Nonro moyangi gi aput ma osebedo katimo nonro e wi lai manyien mar somo e pacho ka. Koro yango ni omenda ma ichiwo ne skunde mag junior gi senior ibiro timnegi lokruok. Chenro ma igeno ket e tim e kind thuolo mar dweche auchiel mabiro. Jodito mopogore opogore mantiere e sekta mar somo orwako paro ma kamano. Capitation en gima ber mane otimore kendo ne review mar capitation nikech kane waketo capitation higa 2003 reviews mosetimore kind sano nyaka sani ne tin kabisa. Kowach ni capitation sani ibro tim review bro bedo after every 3 years. En gima ber kabisa nikech ing'e ni economy be sudo, nengo gik moko sudo. Jalup jagoro mar NATO poyo piny owacho kuom keto lokruoge mar pok mar omenda ma sirkal osebedo ka chiwo ne sikunde. Sani ka giseketo ni pesa ni koro gi include gine, early childhood education, comprehensive school. Koro sirkal nyaka ng'i kaka giketo pesa at that level of training. Kendo gimoro maber mane obiro ni jopuonj mapuonje early childhood education. Koro Teacher Service Commission nyaka ng'egi miyogi certificate be ndikogi to biro gi schemes of service ma koro kata ka gibedo deployed e county to gitiyo ka ng'ama chulogi en Teacher Service Commission. Jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kupet, bade ma Kisumu, oseyo piny owacho kaka osebedo ka chwalo omenda masani ne sikunde. Pes 50% ni onego bed ni iore ga first term. Second term onego bed 30%, second third term 20%. To koro sani principal dhi loro school next week. Next week for the second term kadhi rumo. Seche ma gidhi loro school ni, gidhi loro school ka pesa mane oor ne en mana mar first term to en 50%, pesa ma second term pok obiro. To first term pesa ne obiro ka wasegoyo ko the whole year for 6 months. Eka nye pesa ne obiro ka e second term ka dwe mar auchiel. Awange oseyo pek ma jopuonjre osebedo ka kale kaluwore gi nok mar omenda. Ok ber ka nyithindo somo e yo matek nikech pesa pok oor. Ok ber ka nyithindo ok nyal timo Kenya Continuous Assessment Test nikech gik mitimo godo penj be pod onge. Ok ber ka nyithindo skunde ok nyal run, skunde ma special needs education be cannot run nikech pesa mioro negi be pok obiro. Nonro mar somo yango ni omenda ma piny owacho osebedo ka chwalo ne skunde idhi medi. Wach mar riwruok mar Kupet wacho ni gisebedo ka gikedone. Sani report mar Presidential Working Committee o recommend ni pesa ni odhi omed. Ma e gima union osebedo kaka wacho ni pesa ni thin. To thin pesa ni ok en problem ahinya. Problem en ni olewo. To kata higa ni olewo. Awange ochiwo paro ne jotend jopuonje mondo kik yaw skunde po nono ni ok ochiwnegi omenda modong'. Wan kaka union wa demand ni skunde koloro next week wabiro wacho ni kik giyiepi September nyaka free primary gi free secondary secondary okel dwe mar aboro ni. Kik uyaw skunde kok uonge pesa nikech ok ubi run school maonge pesa. Gi sani sirkal osebedo ka chwalo omenda mar somo mar siling 1,420 ne japuonjre ka japuonjre mantiere skunde mag primar. Siling 22,444 mag jopuonjre masomo e skunde mag sekondar ma idhi to iduoge. E lokruoge manyien, nyithindo mantiere nasari biro yudo omenda mar siling 1,170 e higa. Jopuonjre skunde mag primar biro yudo siling 2,238. Nyithi junior sekondar biro yudo siling 15,043 e higa ka jopuonjre mag senior sekondar biro yudo siling 22,527. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Aya, mano sigana ma Sharon Ong'ao nigo kanyo. Watimo odiochieng' manyoro bende oloso sigana no kanyo e yo makare. Kamachielo, jatend piny Kenya William Ruto koro otuo dhoge ni en owuon ne ok ochiwo thuolo ne jopiny mondo mi ong'ad yien aoyaye. Ruto wacho ni ne en ne ochiwo mana thuolo mondo mi ng'eto mar yien e bungu kata e bunge ma oyiedhi mano ma chenrogo mago mag ohala mabiro bang' doho odiochieng' manyoro ne ogolo chik mondo mi ochung ng'eto mar yien aoyaye e bunge ma pacho ka. George Bati miyowa ler. Jumbe manok bang' jatend piny William Ruto wito oko kum mane oket motelo mane thiro beto yien e bunge ma pacho ka kendo yawo ohala mar yien. Doho ma ochung' ne weche mag alwora kod lowo kokalo kuom jayal buche Oscar Angote ogolo chik machungo wach mar jatend piny mano yawo ohand yien e pacho ka. Jayal buche Angote ogolo chik matamo piny owacho chiwo lesen moro amora mabiro chiwo thuolo mondo obet yien e bunge ma pacho ka kaka yor ohala. Doho bende dwaro ni joma oluong nying-gi e burano omi andika manyiso chikno motelo ne winjo bura tarik 14 dwe mar aboro mar higani. E bura mar kwedo okang' mar jatend piny yie ohala mar yien kod beto yien e bunge ma thurka, riwruok mar Okinde LSK ne ochwalo ng'ur e doho ka giwacho ni okang' mar jatend piny ne ok ochiwo ranyisi ewi nonro manyiso ni yie ne jo ohala mag yien beto yiende bunge ma pacho ka ok bi medo midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi. Gikoni mako dhok ni piny owacho mano koni oketo kenge mag pidho yien bilion 15 e higni 7 e lowo maromo eka milion 26.2 kendo keto kwan mag bunge e pacho ka chopo atamalo 30 ema koro golo chik ma yiene jo ohala beto yien e bunge ma thurka. Andika mag doho okoni kata bang' midhiero mar oro kelo achiedh nade maduong' ne oganda jo Kenya kendo jatend piny owuon wuok apiaya mar jiwo pith mar yien, weche siasa chal kama koro keti e chenro mar rito alwora. LSK ne okoni yawo thuolo ne johand yien mondo mi otong' yien nyiso ni piny owacho ok ni kod paro makare kendo ok odewo kaka bunge konyo e kedo kod lokruok mar chal kor lwasi kokalo e chungo muya ma dhano yweyo kendo ni ma dhi medo midhiero ma oseneno e kinde mokalo. Kata obedo ni doho koro golo chik ma kamano, jatend piny William Ruto chiwo ler ni mana yien manitie bunge mag ohala ema noyie mondo ong'adi kendo yuto mabiro wuok e ohalano nyaka keti e chenro mar siro pith mar yien e pacho ka. If we are harvesting trees because they are mature and they are commercial plantations, it is just that, coordinated properly, because there is value in us using some of the resources, especially in the commercial plantations, to drive our 15 billion tree growing plan. There is no single coin that is going to come from commercial forestry and the harvest of commercial trees that's going to go outside, making sure that we drive our plan on 15 billion trees. E kindeni ma piny mangima manyo yore mag duoko piny midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi, jokeno ne alwora koni piny owacho nyaka koro bed jo adiera ewi okenge mag kedo kod lokruok chal kor lwasi ahinya kokalo e chenro mar medo kwan mag yien e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Kamachielo nyaka romo gi jwang' chenro mag goyo kogno ji 15 mane opuodhi kod duol mochung' ne ndiko jotich piny owacho mano koro mar laro komno mar ogai mag jomin bura ochopo e ng'iende odiochieng'no manyoro. E odiochieng' mar ariyo mano odiochieng' manyoro aput motele kod jang'ad rieko ne apis mar Attorney General Shadrack Mose odayo dho ji maromo 8 mamoko ma bende geto komno. Kamachielo moko kuom ji mane oda dhogi odiochieng' manyoro oting'o ka jatend jotich e bad migawo mag jomin bure Lilian Omolo, jang'ad bura mano e dono ma Machakos Francis Andai, spika machon mar od bura ma Nyandarua James Ndegwa e kind mamoko. Aputno koro dhi chwalo nyinge 3 ne jatend piny Kenya mondo mi ogwel ng'at achiel kaka ogai mar jomin bura motelo ne chwalo nyingego e od bura. Komno mar ogai mar jomin bura bende odong' thuolo bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo Nurdin Haji kaka jatend bad migawo ma ochung' ne mang'weyo maling'ling' mong'ere kanyo kaka NIS. Kwawuok e mago manotimore kanyo e kaunti ma Nairobi, nyaka Ramogi Jong ogweng' ng'wech kendo wadhi ane kaunti ma Kisumu. Obila mag okwach kich koro odiochieng' manyoro ne odayo dho MCA ma e kaunti ma Kisumu mano ma Market Milimani Ward Seth Kanga kotenore kod ng'anyo manyocha obagi e kaunti no ma Kisumu. Seth Kanga mane owe thuolo mano bang' chulo rambun mar silings 30,000 itudo kanyo gi ketho kethruok mopogore opogore mano ketho mano mar telo ne ng'anyo mar tarik 29 nyaka tarik 31 dwe mokalo mano kelo kuo kod kethruok mag mwandu e kind ketho mamoko. Kanga opuoyo obila kuom tiyo gi lony e kinde mane gimake kendo bang'e ne gimiye ratiro mondo mi giweye thuolo. Still on until we will go to the court anytime soon. So let's keep calm. Let's pray for our brother Honorable Seth Kanga. Kesi ibiro ter e court machiegni kendo wan wabiro mana ka mondo wachung' kode kaka voters mage, wachung' kode kaka jo Kisumu County, wachung' kode kaka jo ODM. To wan gik mwatimo te wang'e ni watimo under kipenge mar chik 37 article 37 moyiene ng'ato ang'ata picket kendo nwatimo gigo koluwore gi wach ma jatendwa mar Azimio la Umoja gi principles mage nowacho ema ne wawacho gi teko modhuro emomiyo wan pod wan tok Raila Amolo Odinga kata makwa kata twewa kata terwa jela wan e tok Raila Amolo Odinga. Mago motimore kacha e kaunti ma Kisumu. Kamachielo nyaka Ramogi Jong weche motero kod tuono mar nyaldiema. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties 8 ma idhi chiwe chanjo mar kedo gi tuo mar nyaldiema kokalo e chenro mar piny owacho. Mano ma idhi tim kacha kuom ndalo 10 mabiro. Migawo mar thieth olando ni chanjo ma kamano ema ne odong' e dhok mano en mana ma indong'o e dhok kendo idhi miyo jo Kenya ma kwan gi ok tin ne milion 1.8. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa ler. Kuom thuolo mar dweche 10 mosekalo, tuo mar nyaldiema oselandore e counties maromo 26 e pacho ka. Kuom counties gi, 23 osekedo chutho gi tuoni, ka counties mamoko to pod nyagore kod tuoni. E thuoloni bende, nyaldiema osenego ji 196. Piny Kenya riwruok kod jokanyo mamoko koro chako chenro mar chiwo chanjo mar nyaldiema mindong'o e dhok kaka achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. ICG has granted us 1,533,199 doses of the oral cholera vaccine for our upcoming campaign, which is scheduled to begin tomorrow, the 3rd of August 2023. Our focus will be on 8 most affected counties. Chanjo ni ibiro chiw kochakore tarik 3 nyaka tarik 12 mar dweni e counties 8 ma nyaldiema thoro betie, kamoting'o county ma Homa Bay. E okang' mokwongo, mabuse od twech ma Machakos biro yudo chanjo ni, ka chanjo mibiro chiw Garissa biro geto joma noringo thuchegi. And these countries are Homa Bay, especially in Suba South. In Kajiado, we are looking at Kajiado East. In Marsabit, we are looking at Moyale, Kamkunji and Embakasi Central in Nairobi County, Wajir North in Wajir, Mandera East in Mandera County, Machakos and Garissa. However, for Machakos, why we've targeted it, they had a very large outbreak there last year and and early this year. So again, we will be protecting our prisons as a special group. Kaluwore kod nok mar chanjo ni e piny mangima, oganda biro yudo mana dos achiel kende mabiro tego ratekre mag dendgi kuom thuolo mar dweche 6. Ma timore ka migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende kawuono chiwo ripot mayango ni tuono omuoch e kauntino kendo oseyudgo ji 3. Kata kamano, Migori ne ok oketi e listi mag counties madhi yudo chanjo. Masani ne wan gi ji 3 mane ward. Waseketo gi tenge, thieth giyudo, to ok onego giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro gol gi machiegni, gidhi maber. Wadwa ni kama idake choo bedi, kidhi konyori idhi e choo oko, pi mimodho nyaka bed thiedh maber. Ka ok inyal chwake, kionge yien to ikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi mondo wageng' gini. Migawo mar thieth omedo jiwo oganda mondo odhi nyime gi rito ler, chamo chiemo moted malong'o e kind yore mamoko mag kedo gi tuo mar nyaldiema. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, nyoko romo gi jogi report mar Simfros Okinda no yiena mondo watieke kacha. Erokamano ahinya puoch gi pak ne jogo duto mobedo kodwa achiel kachiel kae. Ote wayud gi ane kani wacho nade weche manyien mantiere kar kae. Aya, Washington Murray wacho ni entiere kar kae kendo en bende omanyo tich. Wada loso e weche mag tich chieng' mar mbaka oromo kawuono. Koro ka intiere e chenro ni okinyi ma kawuono kete mana kani mar kang' waduogo kang' aduogo e twak sa adek ang' wabedo kodi ka mondo wago ane mbaka ni ere kaka wanyalo loso thuolo mag tije tije mage mantie samoro ioro kwayo mag tije to samoro indiko mana CV marach kata leta mari ema indiko marach cover letter ang' wan kaka jolony mondo mi okonwa ni gin ang'o matimore kar kacha mwandu mage bende minyalo yudo kotenore kod tije mamoko Mano erokamano ahinya Jalang'o Otieno Ru nyaka nam. Doreen Lumbasi wacho ni oyawre en locked in. Erokamano ahinya Dr. Hamza bende nitiere kar kae. Oluoch Paul Audi oyawre uru kanyo. Sharon Embo Mosi kar kanyo achiel kachiel. Raf Taf japicha Rupiny Ler Vincent Dinya neno ka nitiere Kisian Junction. Erokamano ahinya. Ka nitiere kanyo ng'ada ng'ada ndara gi kocha nitie oduma moro koso pok ochake. Pod en saa 12. George Wuora wacho ni wuod Mesia wacho ni en e chenro achiel kachiel. Apot Sam wacho kanyo ni en e chenro kendo oluwo chenro achiel kachiel. Pompi ni kar kae kowacho ni oyawre. Kelix wacho ni en kaachiel kachiel koda kaachiel koda ka Queen Doza owacho kanyo mano Queen Zidora erokamano ahinya kuom ote mari ochopo kae e yo makare. Awino Job aneni e yo makare tich tire e yo makare okinyi ma kawuono. Arthur James wacho ni oyawre ahinya timru piny. Aya mar Mari Chui wacho ni oyawre ahinya aneno ka nitiere Makongeni ma clear ahinya. Kamachielo kanyo Javan Odoyo Odoyo wacho ni oyawre ahinya kama nitiere kar kae. Nitiere ote machielo mwayudo kar ka okinyi ma kawuono nyakwara Mogi Jwang' kamoro amora ma intiere iwacho ni yudowa kacha e yo machalo nade. Edith Stacy bende wacho ni nitiere chenro kachiel kachiel. Dimple bende luwo chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kendo wacho ni omanyo tim Rupiny e tok tent. Eunice Achi wacho ni piny Luo duto chiwo e yo makare. Ageno kamano kama intiere. Feni erokamano ahinya okinyi ma kawuono kiwacho ni en chenro mar Rupiny. Charles Origa wacho ni en e chenro kendo akwayo mondo imosta mamana mano Pamela Origa mawuok Ugwe Kano mano koda Samson Okal. Erokamano nyakwara Mogi Jwang' duto kuom keto e Ramogi TV okinyi ma kawuono kana kelo ni chenro mar Rupiny weche manyien. Sani Sharon Ong'awo biro kod weche mago matimore e gazet. Ne wakoni kacha ni gazet gin mana ariyo montiere godo okinyi ma kawuono. Osekawo kanyo gazet mar The Standard modhi bedo kar kanyo, gazet mar Daily Nation bende nitiere kar ka. Koro ikete kar kane mar sani koro wada lidho ne lidha mondo ibede kod siso mar dhi nyiewo gazet mari momori. An akelo chenro mag weche manyien nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. Oriti masani orom saa 3 mar okinyi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Ayaye, Wuod dhano biro hudhowa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende. Nyasaye mondo in ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni Wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Ase mentor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nyakwar Mgajwang' wachopo kendo okang' machielo. Ma en nonro mar gazet okinyi ma kawuono chieng' tich ang'wen mana ka nwasenyisi motelo. Tarik en 3 dwe mar 8. Kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e nonro mano mar gazet. Mana ka pile wajaneno gazede ariyo. Antiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okinyi ma kawuono antiere gi jafwambo ma bende oselalo e wang'wa ahinya. Nyinge Gordon Ose. Gordon arwaki ni machiegni. Ichiew nade? Erokamano Sharon, ichiew nade? Milal godo an achiew makare? Antie. Kamano. In maber? Antie maber, amor biro moso jowa oganda mar Luo kamoro amora ma gintie. Ayawu, uchiew nam, wachiwuru, wati matek, wager pinywa. Erokamano ahinya. Gordon, kata mana kwachako nonro mar gazet, wajachako gi thor wach ma bende omi pek. Gazet okinyi ma kawuono The Standard gi Daily Nation nyakwar Mgajwang'a. Aneno wach motenre kod twak e kind kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza emomi pek. Wang'e ni Kenya Kwanza nopedho nyinge 5 mag jogegi odiochieng' manyoro. Ing'eyo ni wach ni talks iluongo ni false start. Ochakore to bende ochakore tielo mok ber ahinya. Nikech ka aneno list mane Kenya Kwanza ogolo, aneno ka ng'ur nitiere kor jo Azimio. Ni ok gimiyo gi joma serious ahinya, gimiyo gi joma mondo Mandhem-dhem. Mandhem-dhem mondo mok nyis ni gin gikawo weche mag twak ni e yo ma serious kabisa. Koro ok wang'eyo ni gini biro dhi kanye nikech gibe gineno ni in fact ne ka jomoko ma jo Azimio wacho ni ginyalo kata mana withdraw nying jok mane giseoro mondo giter jok manyalo romore gi jok ma manoter. To kaka jafwambo bende neno ka jogi bende ndhem-ndhem adier. Kimani Ichung'wa, Aaron Cheruiyot, wantiere gi Hassan Omar mane en senator e county mano ma Mombasa, Cecily Mbarire governor e county mano ma Embu, kanyakla kod woman rep Catherine Wambilianga. Bende gin jok mayom yom kata mana maonge oteku adier. Ok ng'e ni ng'iyo i compare ni to jo Azimio ogolo jomage nikech sembe ipimo mana gi nyamin. For example, Azimio ogolo Kalonzo Musyoka. Kalonzo is a former vice president. Ng'at manigi a lot of experience, mediation and all that, political experience chakre 1985, en gi a lot of track record to show. And then bende en senior counsel, te ni en okil ma very senior. King'iyo Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa is a long serving minister, constitutional affairs minister, water minister, defense minister. Aicha kidhi Okong'o Mogeni. Okong'o Mogeni is senior counsel and senator. And then of course one called Opiyo Wandayi and called Jamina Mnyazi. Mbunge wa Malindi. Lakini king'iyo korka koni onge ng'at manyalo, for example, minyalo wacho ni onyalo commensurate gi Kalonzo. Ok inyal pime gi Kalonzo. Ok inyal pimo Kimani Ichung'wa even in terms of experience. Ni pimo gi Kalonzo Musyoka. Ok inyal. At any level, Hassan Omar. So mane ywak ma dhano nigo. Ni ok umiyowa jok ma ochwiny kaka Wanyalo team pimre wa. godo. Wanyalo pimore go mondo show seriousness. Ni gini show seriousness. And then ing'e ni Kalonzo Musyoka was osebedo nominated twice to be running mate mar Raila. Then it's a very serious thing. En ng'ama very senior, ok inyal compare. Gi, expect for example Musalia, expect kata ka tek ahinya to kata mana Gachagua, lakini that's how it is. Mano jalup jatend piny Kenya bende koro kete e aput ma kama. Kok mano warit wane kaka ponono ni twak biro chako kata ooyo. Mano wach mabedo mipek e gazede ariyo gi nyakwar Mgajwang'. Kata kamano wachak ane gi The Standard. The Standard giwacho kanyo gi dholiech round 2 talks. fly into headwinds. Dibed ni okang' ma kama biro neno ka mano timore nikech nwang'e ni lalruok mano mar bipartisan e okang' mokwongo bende notore. Luoro mantiere gi jok masewinjo ka ng'ur en ni ng'ato kaka Kimani Ichung'wa ok ne en very keen ahinya e wach mar wuoyo e kind Raila gi Ruto. Nikech ne gisebedo gi champion voice mar kech okete kaendi. I believe nokete kaendi mondo owuo e lo Mount Kenya, e lo deputy president. To gin ok gisebedo, ok gisebedo ka gidwaro ahinya mondo twak mantie e kind jomadongo ariyo gi obedi. Koro ng'ur moko nitie ni gidhi bedo gima kisungu luongo ni sabotage, saboteurs. Chalo mana gi moro mane mar bunge cha. Donge inyalo paro ka nitie Amolo gini ywak ni joka nobiro gin gidwa mana gimadh chai, gidwa mana mondo gi postpone, they don't have, ok pok gi formulate issues gi, girito mondo simu owuog State House. Koro iyudo ka en mana ketho sa, ketho sa, ketho sa. Koro ji oluor ni maendi is starting on a false start, ma samoro biro mana, wabiro mana chako wadhi e ng'anyo kendo. Taparo ni seyo bende nitiere nikech Kenya Kwanza kineno listi mano mar dwaro margi ma gidwaro ni mar mondo mi giwuoye ok chal gi mag Azimio. Azimio dwaro cost of living mano nengo ma piny kata mana pek mar ngima oduok piny. Gidwaro servers mar mondo mi oyaw. Kiwinjo kata mana ka Kimani Ichung'wa gini naloso, giwacho ni gin bende gintiere gi gik ma bende gidwaro lose. Gin gidwaro mar mondo mi apis Mudavadi cha oket e chik. Oket e chik. Gi mamoko. Gi mamoko. Ma bende Azimio wacho ni ok giyiere godo. Wach bende gibiro bedo e mesa. Mana pani thoro wach. E gima ang'eyo ni ing'e ni kane ginyalo yiere dichiel kamano to tiende ne onge tiende mar negotiation. Koro aparo ni on the agenda midhi wachi to ok en gima lich ahinya kapo ni nitie pogruok mar paro. Nikech mano e gimomiyo gidhi wuoyo. Lakini kama aneno ka onego gi show seriousness en yiero jok ma ochwiny machalo kod team mane ogine. Otherwise mag agenda to ginyalo dhi loso mbele. Kamano. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar auchiel nyakwar Mgajwang' inyalo donjo mar mondo mi isom. Mana kane osenyisi Kenya Kwanza jokanyo magi adek ma bende biro bedo e lalruok ma kamano oriwo Kimani Ichung'wa, nitiere Aaron Cheruiyot, Hassan Omar, Cecily Mbarire kanyakla kod Catherine Wambilianga. Aneno ka gima gineno ging'iyo 2/3 gender rule ka nikech Azimio naneno mana 100 kende, Amina Mnyazi. Kenya Kwanza aneno koketo mine ariyo. Ya kamano kanyo to kendo gidhi maber, gimiyo joma mine teko, giketo ni at least gi balance kanyo matin. Azimio ok aneno kotimo balancing maber. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' bende it gazet mokwongo kineno magi pichni mago mag Kenya Kwanza jotelo ma bende biro bedo kachung' e logi kamago mago mag Azimio. Weche machielo ma bende wabiro bedo kwang'iyo kata mana kwanyalo ng'iyo malo matin en kotenre kod wach Worldcoin ni akia ni godo ni bende nosedhi mopim wang'i nitiere riyo mar omenda. Oganda ma pacho kaendi osebedo kariedo mondo tim nonro e wang'gi. Kwan wacho ni oganda maromo 350,000 osepimo wang'gi mar kawo nonro to nitiere omenda mimiyi. En mana ni piny owacho nochungo chenro odiochieng' manyoro. Kamano. Wach ma kamano biro bedo kwang'iyo iye donge? Wach ni endi en wach makuodo wich ahinya gima ne otimore ni endi. Nikech bende king'iyo reaction mar sirkal gin bende gin kisungu luongo ni disjointed ok gijipanga Gibagni kata mana gi weche ma ginyiso Nikech ji. iyudo ka waziri Eliud Owalo wacho ni jogi mag chik ma giketho onge. To seche go eko 2-3 hours waziri Kindiki wacho ni jogi eki giseketho chik michungo gi. Ni mondo odhi otimnegi nonro makare. Nyoro gotieno inyalo winjo ka ng'ane wacho data commissioner, ng'ama ochung' ne data protection commission wacho ni jogi eki ok gin kata registered, gionge authority mar timo gima ne gitimo. Nachako awinjo ka waziri mar labor miluongo ni Florence Bore be wacho ni jogi are not registered. Koro tiende ni gisebedo giketho chik. Koro wakia ni sirikal bade mane mawuoyo, bade mane mawacho adier. Nikech penjo nitiere ni jogi nodonjo e Kenya kanade, nikech gin jok ma osebedo ka luorore, ok kata mana piny Kenya kende ma gintiere, to ok mana kata mana KCC kende ma bende ne gintiere. Ne gintiere gwenge kaka Sarit gi gwenge mamoko buore Nairobi. Penjo en ni ne gidonjo e pacho kae nade? Bende mar ariyo, ma gise register 350,000 people later ni kore ka sirikal duogo nyisowa ni gitimo timo nonro. Tiende ni jok ma kama kata joma ne osekaw nonro mag details mag osekaw, mag wakia gima jogi dhi timogo. En gima lich ahinya. To bende gima duong' ma onyiso en kech manitie e piny. Piny nigi kech, dhier nie piny. Nok mar tije. Nok mar tije nie piny. Kech iyudo ka dhano ka chando odhi wacho ni afadhali odhi ous nonro ne no, to miye siling 7,000. En mana ni nitie gimoro mong'ere gi dho ngere kaka data privacy, nikech kacha ikawo GPS, mano kama idake, ikawo nonro magi mag ID kipande mari. Ing'e ni samoro nyalo kelo chochni. Kabisa, nyalo kelo chochni kabisa. To ing'e ni koro ka ng'ato wacho ni afadhali akan kama adake nang'o to ok anyal chiemo. Afadhali akan kama gi nonro na gi eki, akan gi nang'o, to aonge nyithindo Ok ok nyal gikonya. chiemo, ok ginyal konya. You know, e gima idhi yudo ka dhano samoro uso kipande, uso ang'one. Gima aparo ni onego tim kabisa, sirikal onego par kabisa ka ginyalo kelo yuto e piny. Kata kamano nyakwar Mgajwang' nyawadwa Cleophas Oluoch e chenro mar mbaka oromo biro bedo ka nitiere gi twak ahinya ahinya mar nok mar tije dibed ni ema kelo riyo mago mag pesa momiyo oganda nyalo bedo ka kawo okang' ma kamano. Kopogore gi mano, wadhi ane ite mar adek. Nitiere wach moro manotimore Imbo mano mar piny Kenya e gwenge mag Masawa. Nitiere miyo moro nopogore gi chwo kata mana ni nopogore wawacho ni bang' yiero mano mar higa mar 2007 wang'e ni tulo ma bende ne nitiere pacho ka chuore nolal ndache nolal bang' thuolo mar higni 17 odiochieng' manyoro chuore noduogo koro nitiere ja Rwanda moro ma bende nodhi odonjo godo e keny e higa mar 2019 noriembo ja Rwanda no ma bende osebedo kodak godo kuom thuolo mar higni 4 orwako chuore manyien ma bende obiro. Yeah, Magi miluongo ni human interest stories. Ma human interest stories mondiko en gima lich ahinya kiluwo wach story ni endi. To adier nyiso gima gini nyiso maduong' en kaka wan kaka wa joma chuo wa timbe wa seche moko ok bedo mabeyo. Nikech iyudo ka jaduong' ni endi en osedhi kuom higni 10 koro 17. 17. Ong'eny. Ikia ni oduogo nang'o? Be oler kata ki en owuon ki ngimane? To a To kanye? nyo a kanye to nyo otimo ang'o? Koro ing'e ni kochako duogo chako ketho ngima mama ni ngima mama ni osechako kawo yo moro machielo maluwo. Koro en ose odhi ji kia kuma nye nitie, kia ni ose waste that 17 years. Ikia kata mana ka en gi nyithindo buora Ikia ka en gi oko. nyithindo moko buora oko. Samoro kunyo odhiye oyudo achudhe moko osemadhe motieke. Obiro koro ka ohokni orumo. Gima nalitna ni ja-Rwanda ni osebedo gi miyo ni mong'ere kaka Agrippina Ngina kuom thuolo mar higni 4. To kuom thuolo mar higni 4 ni bende gin gi nyathi achiel. En mana ni jal chuore ma bende koro noduogo bang' thuolo mar higni 17 gi te. Nyinge Boniface Muyashi. Wachre ni nitiere achiel kuom family friend anyuola ma bende noyude e gwenge mag Meru. Ma gimoro nyisa ni kwani jaduong' ni nakia ni nowed ne en gi dhako e gwenge ma Kakamega. To Kata ber kamano GPS ne olal ne between Meru gi thurgi ku. Ang'o manyo olal ne kuom higni mang'eny? Oti obed ni en fare manyo oonge go, oti obed ni ang'o manowito? Kata kamano Kenya korom ga jwang' in sigana ma kama diwach nang'o? Iwacho kaka pile hera remo. Nitiere jawer Owada. moro mowero wach ma kamano. Kamano. Keny mar ji ariyo ok didonje. Ok inyal donjo. Kaka kamano kwadhi nyime ite mar 5 bende jatend piny odiochieng' manyoro noloso ahinya ahinya kotenore kod chal mano mar ngaji e pacho kaendi. Ka bende wacho ni ngaji ma bende nosebedo midhusi mar korona nokelo ng'ikruok ahinya ahinya ne uchumi ma pacho kaendi. Koro jatend piny wacho ni kinde thuolo mabiro geno nitiere chiemo biro bedo mabup. Sani nengo mar mbolea bende wacho ni olwar piny kowuok siling 3,500 nyaka siling 2,500. Yeah, wageno ni keyo ma wawacho ni dhi bedo mabeyo ni dhi bedo maber adier ma gi nyiewo oduma mang'eny ma giketi gimiluongo ni strategic grain reserve. Mondo ka kech biro mbele kacha chande to bed ni nitiere. Gima rach Kenya ka in dhano nyaka joma nie sirikal nyaka joma dhano ng'iyo mana ohala ma margi kendgi. Gibiro yudo koro cartels biro dhi biro nyiewo odumbni go eko kuom jopur gi nengo mapiny, nengo mok ber, nengo mok bi konyo japur. Then mano bang'e dhi gikano gibiro duogo then giuso mana e bei ile ile. Nikech adier king'iyo owacho kaendi ni ni otemo okoro ni keyo biro bedo bags 44 million bags. Ni bags mag oduma mibiro ka gi Mano jopur. higani. Gi higani. Ni to higa mokalo ne wakayo Million 32 pradek million ariyo. 32. Lakini ki analyze gini from figures mogolo machakre 2017 nyaka 2018 mawacho ni keyo osebedo ka bedo maber. Nengo mar mogo osebedo ka ni piny. Nengo mar mogo osebedo ka kadho mia achiel dhi mia achiel gi 50, 200, sani entie e 100 mok nyal wachore. Koro iyudo ka bedo, I hope ni bedo mang'eny mar keyo mowach ni dhi kayore, biro translate e nengo matin ma japiny nyalo nyiewo chiemo e yo makare. Lakini gima bende nyaka wach ng'e nikech wan jofwambo wang'eyo achiel ariyo ma jopiny samoro kia. Nitiere organization miluongo ni Agra Foundation, mbele man chien kamoro kacha. No okoro ni koro miwacho ni keyo dhi bedo maber ni, ne giole pi. Ne giwacho ni ok gin very sure ni koro miwacho ni wadhi bedo kod bumper harvest ni en adieri. Koro wang'eyo nikech gini Agra Foundation to gin joma timo, gitiyo gi Rockefeller Foundation, gitimo gi jok matimo research weche mag puro, weche mag keyo, weche mag cham, weche mag kothe. Koro ageno ni gima jatend piny wacho ok en siasa. En gima obedo informed gi science, en gima obedo informed gi Nikech magi duto to owacho, kata mana sukari bende nowacho ni giko, kata mana iwacho ni diere giko mar dweni, kata mana dier dweni ma kama, sukari nengo ne biro bedo ka gonyore, nikech nitiere sukari moko ma bende piny Kenya chano golo e pinje maoko. Wan joneno wakete mana wang'wa nikech Wakete wang'wa nikech ing'e ni koro mar sirikand ni ok inyal kete wang'i kabisa, nikech gisebedo ka gilando ni mogo kia en kia 150, 170, akia miuse nikech anto pok ayudo mano kata e supermarket. Lakini wageno ni kaka gik ma giwacho giki at least biro bedo kare. En geno marwa ni singo ma bende jatend piny Kenya nawacho odiochieng' manyoro biro chopo kare, donge? Sharon, kapok nitie page 4 ni nitie gimoro kanyo ma omako wang'a, wach mar HELB. HELB funding. Giwacho ni sani nikech sirikal ne temo timo reforms education sector. Lakini jofwambo osiepna Lewis Nyaundi wacho kaendi ni HELB loan dhi bedo more expensive. Ni sani mondo mi nyathi madhi university o apply moyud HELB loan, obiro bedo matin to bedo rates ma very expensive. Wan pod wachulo HELB, is very expensive, kata wan man wayude e kinde cha. It's a little more expensive. Aparo ni nyathi ma koro dhi yude e higa ni gi higa mabiro kadhi mbele, akeni dhi bedo machal nade. To par ni nyithindo ma bende dhi yudo ok mana gin, ok dhi chiwe ne mana nyithindo te, mana modak e chan. Ka koro mednegi ochako bed ni kawo hola dhi kelo pek ne ngimagi. Aparo ni ma wach ma bende sirikal onego bed ni ng'iyo motegno. Kabisa. Kopogore gi mano, nitiere wach ma bende timore e ite mar 7, ka bende nitiere jood bura mamoko ma bende gi sani koro ok dwa donjore weche mago tudruok gi piny Italy. Nitiere space center moro manego bed ni piny owacho nagere e gwenge mag Malindi e kaunti ma Kilifi. Kata kamano nitiere moko kuom jood bura ma bende wacho ni space center ni biro mana kelo ber ne jo Italy. Onge wega ma bende oganda ma pacho kendi biro yudo. Kaendi to minister mar defense Aden Duale osebedo ka wacho kabisa ni piny Kenya nodonjore e winjruok kod Italy mondo giger space center Malindi. Lakini kaka nogere, jo Italy ok dwa luwo chik mondo bende okony ji koni kod koni. Koro gin dwaro mondo giyud kony kigin. Koro kata yie nikech ing'e ni for a long time pinj jo wagunda osebedo ka donjo kodwa e winjruok ma, and then gin ema konyogi, wan to ok konywa. One sided. Gi pursue interest gi, to wan to ok konywa. Koro an aparo ni pile ka pile, and aparo ni japiny ja Kenya te nyaka support gima waziri timo kata kod gima wajumbe gi timo. Ni policy mabedo pursued, any agreement moro amora ma Kenya kod piny maoko donje, nyaka bed gima konyowa bende, ok kikonya konya joma oko. Nikech nibiro gere puothwa, nikech kineno space center ni ne nitiere tudruok e kind piny Kenya gi piny Italy, na nego bed ni igere e lowo madirom heka 3.5, mano mar lob Kenya Defence Forces. En gima nikech ing'e ni otiyo gi lopwa, otiyo gi labor mathurwa ka. Koro nikech as a host nation aparo ni onego ka winjruok no konywa 50-50, to onge tiende mondo obed karwa ka. Kwadhi mana mapiyo piyo, wach mantiere ite mar 8 nwaselose ahinya ahinya wach mar Worldcoin ni. Nwaselose nyaka gi sani migawo mochung' ne weche mag arita bende koro osechungo chenro ma kamano. Kwadhi mapiyo ite mar 10, bende weche motenore kod nek ma bende oseneno Shakahola. Nyaka sani kwan mag jogo eko motho Shakahola nomedore odiochieng' manyoro nyaka 427. Yangore kana itimo bero, pathologist mano mar piny owacho, jabero mar piny owacho wacho ni nitiere mine 2 ma bende na yach, koro nyithindo notho e igi, koro na gin gi nyithindo, koro miyo achiel nitiere gi nyathi achiel e iye, moro no bende nitiere gi nyathi achiel e iye, ma koro kelo kwan ma kamano nyaka 427. En wach malich ahinya, to bende mana manya ado mapiyo piyo e wachni en ni gima samoro be dhiero wang'e wach Shakahola ni. Ni kata kaka pod gidhi mbele timo exhumation, golo maiti e lowo. Nitie maiti ma fresh mano bende iyudo kuno. Sani to nigi ng'eni Mackenzie gi joge ka, gi lange ka gintiere e od ang'ech. Kara ng'at mane madhi mbele nego ji to iko kacha. To dong dwe mar 8 mano singnegi ni piny rumo, gibiro bedo ka giromo gi Yesu. Emomiyo ni nogolgi e centers mana gintiere, otergi e sele mane od ang'ech mar mondo mi otimnegi nonro makare, kik bende gidwa dere ka. Kuno to be mano gima wanyalo pursue on one hand, but the other hand nikech gini koro kelo gima iluongo ni extrajudicial killing samoro dhi mbele. Nikech ka bodies pod bedo buried kacha fresh, nikech ni kar ng'at mane ma Manego ji to keto kacha. To nonro mane mitimo e puodho ma Shakahola ma gik moko ma nek pod dhi mbele. Ing'e ni mano Kabisa. bende nyaka piny owacho kete maino. Koro mano kaka wan jofwambo nitie interest ma o generate kacha ni koso nitiere koso bodies gi duto te mane iwacho ni Mackenzie gi jogi gin ihango negi ahanga to ji nonego bed ni sirikal samoro jok matimo weche mag anti terror group and all that ema kamoro nego ji to iko kacha. Mano en maswali ma wadhi wabiro dhi mbele penjo ka gigi dhi mbele Ang'e ni nonro pod dhi nyime bende gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi bende gunda ji bende ibedo kawo DNA ahinya ahinya ne anyuola ma bende liekre ni wedegi ne olal. Chenro ma bende pod dhi nyime e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi. Kwadhi mapiyo ite mar 12 wach ma bende kata mana okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' Cleophas nosekelo ni nosekelo ni weche manyien. En kotenre kod thicho oko kum mano mar tong'o yien auyaye. Wach ma kama jatend piny Kenya bende noloso odiochieng' manyoro kanochiwo milome kar jot mano mar State House. E, wach mar ma ne en Roadside declaration nikech president nowacho awacha e galamoro moro mane nitiere Molo kuchonde kowacho ni weche mag kuma noket mar koso tong'o yien cha ogol oko. To aparo ni court otimo gima maber mondo mi ogol oket injunction kata conservatory order mondo mi ochung that declaration nikech onge kaka president wanyalo dhi oko to wacho ni wan wachung' ne climate change wadwaro ni mondo miwa pesa mondo wach mar climate change Mowach nyaka ni e higni mabiro dwaro mar mondo mi bunge kwan mag bunge omedre pacho ka. Ni wadwaro ni mondo wapidhi 15 billion trees mondo mi forest cover omedre to at the same time for political expediency wawacho ni oyie yie ni mondo ginene mondo forest mondo ong'adi. En gima lich ahinya ka nye waneno kit oro manye wan go ka oro okelo thoe, okelo kech, okelo tuo. En gima court order no en gima ber kabisa. To ing'e ni joked ne ratiro ahinya ahinya mar alwora osebedo ka kedo ne wach ma kamaendi. Kinyalo paro wach ma kama nochung e higa mar 2018 mana jatend piny Kenya machon ne nitiere e telo. Kata kamano, asebedo kaneno kata mana weche manyien kaka bunge, yiende ing'ado malich. Kuom ranyisi kata mana kineno picha mantiere ka, magi yiende ma bende nong'adi e bungu mantiere e gwenge mag Mount Kenya. To ne en dwe mokalo. To kata mana Mount Kenya kende, bunge mopogore opogore, yiende osebed king'ado. En wach malich ahinya. Onego jothurwa kaka wan joluo onego wapidh yien. Onego wapidh yien dalani kanyo kata ok onego nyaka ibed gi lowo maduong'. Mana puothino pidh yien nitie yiende moko mabeyo manyalo oti kanyo to cham be ti e iye. Oweri gi bao moko makelo lowo bedo ngoro. Nitie yiende moko maber mondo opidh nikech yien miyo alwora bedo maber. Mondo aochewa mane nitie chon ka obed gi pi, mondo kik jambwa tho, mondo kik bende wabed kod shida mar bedo gi pi. Mana adier nikech bende inyisowa kata mana e weche mag social studies, yien kelo koth. Kabisa. Nitiere wach ma bende adwa ni wati godo e gazet mar The Standard mantiere ite mar 13 page 13 kanyo nitiere wach moro nitiere osiptal mar Kenyatta University nitiere miyo moro mong'ere kaka Maureen Achola odonjonegi ni osiptal ni bang' nyathine kane osethiedh kanyo nyathine kar mikoro nater kata mana nokawo nyathine oter ot osiptal no nonyiso ni nyathino ok nyal wuok kanyo nyaka otiek chulo bill. Bill ne aneno nokadho siling 705,000 mano mar omenda ma pacho kende. Koro nyathino osebed kodine ne osiptal no chakre chieng' tarik 1 mar dwe mar 5 mar higani. Owacho ni nyathine pod tin manyiso ni kamokete okete e yor apanda kata mana isolation. Ok onyal yudo chieng' maber koro nyathine develop tuo mong'ere kaka rickets. En wach malich ahinya ka osiptende parona chien kamoro kacha ne nitie mjumbe ma Nyando Mheshimiwa Jared Okello nokelo motion moro chien kacha. Nodwaro ni mondo osiptande mondo chik moro mondo olosi mondo otam osiptande wach mar ni ginyalo detain joma tuo mosechango ni gidetain e udi to bende nitie moko ma bende detain joma osetho gidetain maiti ni nyaka bills madhi millions mondo mi chul. Aparo onego wa find balance moro. Humanity kata kwa dwaro pesa to bende walos humanity. To par ni kinde ma bende itimo ga kata mana detention omenda pod medore nikech Maureen ni naneno kanyo kokalo ir okil mare giwacho ni ne giseyiere gi osiptal no nikech nitie kaka inyalo yiere gi osiptal mar mondo mi iwe kata mana mwandu mari kata mana ka en title deed, car registration mano logbook mar nyamburko. Kata kamano osiptal no nok oyie. To weche ma kamagi ema miyo kata mana osiptal ikumo. Kuom ranyisi e gazet mar Daily Nation wadhi neno gima notimre ne kambi mar Safaricom. Okang' ma bende koro dhi miyo gichulo miyo moro omenda moro mabup. Kok kamano nyakwar Mgajwang', gazet mar The Standard bende weche motenore kod ohala, weche mag tuke ibiro bedo ka irango. Sema ringo mapiyo wadhi e gazet machielo Daily Nation. Sa neno ka en dakika 6 tok sa 1 mar okinyi. Daily Nation osen wamak mana weche ma bende nok wamulo e gazet mar The Standard donge. Kabisa. Wachak ane gi ite mar 3. Nanyisi ni nitiere miyo moro manatiyo ne kambi mar Safaricom kuom thuolo mar higni buora. Chakre higa mar 2008, higa mar 2012 nolalo duonde. Safaricom nothiche oko e tich. Koro miyo ni nodhi e doho konyiso doho ni en nothiche oko e tich nikech ne en call center. Inyalo ng'e kaka kambi mar tudruok mar Safaricom nitiere gi mbi e pacho ka. Call center mar gi dich ga. Koro miyo ni wacho ni nosebedo mana koloso gi customers ma duonde olal. Ka duonde nolal, nothiche oko e tich. Nodhi e doho sani ochiw kum ne Safaricom mondo ochule siling milion 2.5. Mano gima ber kabisa. Dwaro ni mondo jothurwa obed ka wan gi issues moro amora to wadhi e doho, wadhi e channel makare kwaluwo mondo kik wakaw chik e lwetwa. Kendo amor gi miyo ni kabisa nikech onego wang'e ratichwa, onego wang'e sheria, and then onego wang'e ni kanye mwanyalo yude konyruok ka wan kod gima kamano. Kendo en gima ber ni nitie ji mang'eny ma samoro nigi chandruok manoyudo e yor tich, manoyudo kama nade, to ok oling' ga aling'a otho dich nikech koso ng'eyo. Koro gik ma kamagi jothurwa onego som gin full page, onego kwasomo ting'eyo ni onego ing'e chik, ting'e ratichi, ting'e kama onego iyud. Ahinya nyaka ratiro kanyo. Kabisa. Ing'i kidiyi, ing'e ni nitiere doho ma bende nyalo bedo ka yalo bura ma kama. Kata mana miyo ma bende koro nyathini koro nodinne. KU, mano osiptal mar Kenyatta University Referral. Inyalo kawnegi okang'. Kabisa. Kabisa. Kok kamano, ite mar 6 bende en wach ma bende nokwamule gazet mar The Standard. Wang'e ni kinde ma kamagi bende okwach kich obila bende osebedo ka ndhiyo moko kuom jood bura ma bende samoro nodhi apanda mopondo. Mago mag Azimio ma bende notelo ne ng'anyo mopogore opogore mag Azimio. Sani koro nitiere moko kuom jotelo moseringe doho mar geng'o mar mondo mi kik makgi. Odiochieng' manyoro nwaneno MCA ma Market Milimani Ward, Seth Kanga bende nochopo e doho kanyo nowe thuolo ka bende nonro pod itimone ahinya ahinya kaluwore kod okenge mag bago ng'anyo. Sani nitiere moko kuom jood bura mago mag Azimio ma bende oseringe doho mano mar kumo mar mondo mi kik makgi. Yeah, kabisa. Wach mar mako jood bura matimo ng'anyo en gima lich ahinya. En gima ok ber, en gima ketho chik. Ok onego mak ng'ato kaluwo and then bende gima lit ni jothurwa Kisumu kucho bende dhano otho kabisa. You know, jok ma polis ohinyo, jok ma polis ogoyo, jok ma polis onego. En gima lich ahinya nikech watimo ng'anyo en gima oket e katiba, en ratiro mar ng'ato mondo mi otim. To ni imaki nikech ing'anyo express your political view ok en gima ber. Ma ageno ni chik court biro miyo jotelo gi eki chik ma polis ok bi mako. Mageng'o mak margi donge. Ite mar 7 wach ma bende nwasenone e gazet mar The Standard nyakwar Mgajwang'. Jatend piny wacho ni kinde thuolo mar jumbe 2 wageni yudo sukari ma nengone ni yot. Kik bed mana ni gin singo mok bi chopo kare. Kabisa. Ite mar 10 bende wang'e ni nitiere lokruoge mopogore opogore ma bende oketi koro e weche mag somo. Nyaka gi sani koro jood bura ema bende iwacho ni biro have the final say. Gin gibiro yie gi okang' mogik. Ahinya ahinya kaluwore kod nonro ma bende osebed kitimo ma bende nochiwne jatend piny nyocha. Ageno ni wajumbe en mani wajumbe obet lokore mana rubber stamps. Watindo onge jopiny ok nigi hopes ahinya gi wabunge gi kata gi parliament nikech gin joma there's no substantive discussion. Kata wajumbe moko ma Azimio complain ni iwuoyo dakika matin to ng'ato ose declare ni propose the question, put the question. To dakika 3 koro onge kata kapo ni ohingo ni ok unyal go kura mu change gimoro, onego miu thuolo mar mondo mi substantively ventilate e gimo e gimo nikech democracy wacho ni the majority have their way, the minority have their say. Mana kamano. Kapok watieko nonro mar gazet ma kama nyakwar Mgajwang' kidak e alwora ma Nairobi. Koro wach nitiere ka e ite mar 12. Iwacho gi dholiech, Nairobians at risk of getting infections from animals. Koro iwacho ni kaluwore gi dhugruok mag samoro kuonde ma oganda odake. Ing'e ni kuonde mwadake samoro bende wadak gi iluongo ni iluongo jamni. Koro le man ga e jamni nyalo ga wuok e jamni kadhi ir oganda. Koro be bende iwacho ni wanyalo bedo gi infections ma kamago. E wabed very careful nikech wanyalo paro kata COVID. COVID nowuok mana kamano. Nowuok e chiro mar ring'o mag jamni mobedo kamano mokelo gima lich ahinya e piny mangima. Wabed very careful, wa maintain ler nikech iwinjo kata sani kipindupindu oselandi. Wa maintain ler, walogo lwetwa, wabedo kama ler. Kabisa. Watieko nena gi Machinglo, katun moro nitiere ite mar 17 kanyo. Keni katun ma kama inene nade nyakwar Mgajwang' wagoni mos nikech waonge gi gazet ma kama e newspaper. Akia ni inyalo nene, akia ni onyalo bedo zoom dine Machinglo ma kama. Gordon akia ni in Machinglo ni neno nade. Anene ing'eni maendi kiwacho Tower of Babel iwacho ni giwuoyo kuom cabinet mar sirikal manitie nikech iyudo ka ng'ato ang'ata e sirikand ni endi ni kod teko mar wacho gimoro amora. Nyi winjo ka minister mar health declare no onyalo ogolo order ni mondo OCS mar police station bed transferred. Aya, kinyi iwinjo ka minister mar ng'ane, minister mar trade Moses Kuria bende ogolo o purport nowuoyo kuom foreign policy ni Kenya onego tim gi Sudan kama kama. Aya, ni iwinjo kia minister koro ng'ato ng'ato ni kod duonde mawuoyo ema jogi temo wacho ni en Tower of Babel ma crumble. Erokamano ahinya Gordon. Akia ni wachni mogik nikech aneno ka koro saa koro mayowa wang'wa. Koso nitiere wach moro manomako wang'i kapok watieko nonro mar gazet? Apano wagine wa Watemo. exhaust mana maber. Wach manyalo wacho ne jothurwa en ni wamedu wa maintain uru kwe, watiuru matek kwa luwo chik to water nyithindo skul bende nikech skul iluongo ni education is social equalizer. Wanyalo tero nyithindo skul to waket kwe, wati matek. Mano tich matek ema kelo mwandu. Erokamano ahinya Gordon Osena. Erokamano. Kata kamano nyakwar Mgajwang' Daily Nation ka wach machielo manomako wang'a kawa ni ponono ni iyudo thuolo mar nyiewo Daily Nation ite mar mogik bende koro jood bura ma pacho kaendi koro oluongo Kindiki gi Owalo mar mondo mi ochop e nyimgi mar mondo mi giduok penjo kaluwore gi wach crypto farm operations. Magi dibedo wach mago motenore kod Worldcoin, gik ma gisebedo ka gitimo e pacho ka, pogruok mar paro ma bende noneno e kinde milome ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok Owalo kanyakla kod Kindiki nochiwo kotenore kod chenro ma kamano. Osena goni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Kaka wanyakoro Mgajwang' gazet momore kind Daily Nation gi The Standard. Waseledho, wasemiyi siso. Donge, bende watemo miyi thor wach ma bende nitiere ei gazede ma kama. Idhi nyiew gazet momori okinyi ma kawuono. Sa neno koseringo mapiyo dakika 13 tok sa 1 mar okinyi. Gi sani yiena mar mondo mi akaw yueyo matin. Abiro gi twak mokwongo e chenro mar opiny. Okinyi ma kawuono, wang'i anena kaka wanyalo kedo gi tuo mar nyaldiema. Mano kolera gi dho ngere. Ka e kaunti ma Migori, bende ji 3 odiochieng' manyoro noseyudi gi midhusi. Mano ok midhusi, en tuo mano mar kolera. Chakre odiochieng' ma kawuono, bende migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi chako chiwo chanjo mano mar nyaldiema. Gordon akia bende isekawo chanjo. In the meantime, atemo ni mondo abed maler, aluok lweta. Joga bende ot kama wantie obed maler kabisa mondo kik tuoni yudwa. Iwacho ni arita chako kodi. Kabisa kabisa. Koko manyakwar Mgajwang' orit uru masani, warad bang' thuolo manok. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. Kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko? Choti Sardani, sa 2:15 otieno e Ramogi TV. Kokalo Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Omera nyo nao kama gowi maduong' ok iluw. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Mugajwang' osekadho dakika 20 tok saa 1 mar okinyi gi sani koro arwakni machiegni e twak e chenro mano mar Opija. Okinyi ma kawuono wago ane mbaka kotenore kod kaka wanyalo kedo gi tuo mar nyaldiema. Nyaldiema ong'ere gi dho liech kaka cholera. Gi sani nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema e counties mopogore opogore nyakwar Mugajwang'. Wantiere kanyo gi county mano ma Nairobi, county ma Mandera ka bende county machielo en mano ma Migori, kama bende odiochieng' manyoro nitiere ji 3 ma bende noyudi kod tuo mar nyaldiema. Mamoko madirom 6 bende orwak e osiptal mano ma Migori gi symptoms kata mana ranyisi maket kod mago mar nyaldiema. Chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom gajwang'a chenro ma bende biro bedo ka dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 10. Migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi chano chiwo chanjo mano mar kolera. Okinyi ma kawuono wagone mbaka. Nyawadwa Simfros Okinda noloso sigana kaka wanyalo kedo kod tuo mar nyaldiema kaluwore kod ripot ma bende nochiwo odiochieng' manyoro mano mar chanjo. Wawinjo anena ripot ma kamano, bang'e anyisi welo ma bende wantiere godo. Kuom thuolo mar dweche 10 mosekalo, tuo mar nyaldiema oselandore e counties maromo 26 e pacho ka. Kuom counties gi, 23 osekedo chutho gi tuoni, ka counties mamoko to pod nyagore kod tuoni. E thuoloni bende, nyaldiema osenego ji 196. Piny Kenya, riwruok kod jokanyo mamoko koro chako chenro mar chiwo chanjo mar nyaldiema mindong'o e dhok kaka achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. ICG has granted us 1,533,199 doses of the oral cholera vaccine for our upcoming campaign, which is scheduled to begin tomorrow, the 3rd of August 2023. Our focus will be on 8 most affected counties. Chanjo ni ibiro chiw kochakore tarik 3 nyaka tarik 12 mar dweni e counties 8 ma nyaldiema thoro betie, kamoting'o county ma Homa Bay. E okang' mokwongo, mabuse od twech ma Machakos biro yudo chanjo ni, ka chanjo mibiro chiw Garissa biro geto joma noringo thuchegi. And these countries are Homa Bay, especially in Suba South. In Kajiado, we are looking at Kajiado East. In Marsabit, we are looking at Moyale, Kamkunji and Embakasi Central in Nairobi County, Wajir North in Wajir, Mandera East in Mandera County, Machakos and Garissa. However, for Machakos, why we've targeted it, they had a very large outbreak there last year and and early this year. So again, we will be protecting our prisons as a special group. Kaluwore kod nok mar chanjo ni e piny mangima, oganda biro yudo mana dos achiel kende mabiro tego ratekre mag dendgi kuom thuolo mar dweche 6. Ma timore ka migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende kawuono chiwo ripot mayango ni tuono omuoch e kauntino kendo oseyudgo ji 3. Kata kamano, Migori ne ok oketi e listi mag counties madhi yudo chanjo. Masani ne wan gi ji 3 mane ward. Waseketo gi tenge, thieth giyudo, to ok onego giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro gol gi machiegni, gidhi maber. Wadwa ni kama idake choo bedi, kidhi konyori idhi e choo oko, pi mimodho nyaka bed thiedh maber. Ka ok inyal chwake, kionge yien tikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi mondo wageng' gini. Migawo mar thieth omedo jiwo oganda mondo odhi nyime gi rito ler, chamo chiemo moted malong'o e kind yore mamoko mag kedo gi tuo mar nyaldiema. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang', ripot ma kamano nochiw gi nyawadwa Simfros Okinda. Chakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 3 dwe mar 8, migawo mochung' ne weche mag thieth chano chiwo chanjo mago mag kolera e counties madirom 8. E counties mago makaluo, aneno kanyo ka county ma Homa Bay omi pek, ka bende chanjo ma kamano ibiro bed ka ichiwo e county ma Homa Bay, ahinya ahinya e gwenge mag Suba South. Omiyo okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' mane thor wach ma bende wadwaro bedo godo. Po nono ni intiere gi wach moro amora, mano ote, kata in gi penjo moro amora, mae thuolo ma bende inyalo kawo mar oro penjo ma kamano e kind thuolo mar saa 1:30 modong', ka bende wabiro bedo kwatayo chenro ma kamano. Ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook, YouTube iyudowa achiel kachiel, mano Ramogi TV. Okinyi ma kawuono an kende e studio, kata kamano antiere gi welo e kaunti ma Migori kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajwang' antiere gi wendo mong'ere kaka Laktar Onyango Ndong'a, ma bende en jakom mar riwruok mar lakteche KPMDU mano Nyanza branch kata mana bade ma Nyanza. Daktari, kinyalo mana winja, amosi ni misawa, inyalo mana moso jopiny. Erokamano, nyikwa Ramogi, an iluonga ni Dr. Onyango Ndong'a, an e chairman mar KMPDU Nyanza. To agoyonu erokamano kuom kela kae mondo wabed gi wach nyaldiema ni. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kopogore kod Laktar Ndonga Nyakwar Mgajwang' e kaunti mano ma Migori bende nitiere gi apisa mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori, Duncan Arunda. Duncan, imede kiwinja, amosi ni misawa. Kaunti ma Migori ochiew nade? Erokamano. Ago erokamano kuom rwaka e station. An Duncan Arunda, County Public Health Officer, Migori County. An e ofisa mochung' ne weche ler e county ka. Migori ochiew maber, to wamedo tiyo ne jopiny mondo wahakikisha ni nyaldiema owuok kabisa. Erokamano ahinya. Chak mana kodi, Arunda Duncan, kintiere e kaunti ma Migori. Nyaka gi sani, kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma bende nitiere gi muoch mar tuo mar nyaldiema. Odiochieng' manyoro report ma bende nochiwo ji 3 nitiere kod tuo mar nyaldiema, ka bende 6 mamoko norwaki e od thieth gi tuo manyiso kata mana maket kod nyaldiema. Inyalo mana nyisowa chung' mar kaunti ma Migori kotenore kod tuo ma kamano? Erokamano ahinya. Tuo mar nyaldiema nofweny tarik 30 August. Nwakawo samples 6, to e 6 go noyud ni 3 nigi kute mag nyaldiema. Kendo wan gi cases sani ma sani ni osiptal, manie admitted sani gin 10. To kamae kaka gintie: Awendo wan gi case 1, Rongo wan gi case 1, then 7 Suna East, sublocation miluongo ni Wasweta 1. To tuoni en ong'eny sana sana e area mar Ola gi Nyasare Bridge. Yeah, and sani jowa nie ground sani, to wadhi mbele gi tich mondo wa make sure ni tuoni ogol kabisa e Migori County ka. Erokamano ahinya. Ma koro nyaka sani to nwach ni cases men confirmed en 10, mok en 3, nikech moko go odiochieng' manyoro ne nitiere gi ranyisi maket kod nyaldiema. E nyaldiema ka wan gi gima waluongo ni suspected cases, to wan gi confirmed cases. Koro confirmed cases gin 3, mano ma cases ma oter e test mwayudo ni gin 3. Koro mabiro gi ranyisi e koro the balance ma koro gin 10 mabiro gi ranyisi mag cholera, but pok gibedo tested. But wawacho ni one case of cholera is en an outbreak. Erokamano ahinya. Ibiro bedo kinyisowa mathoth ahinya ahinya kaluwore kod ikruok ma bende untiere godo. Odiochieng' manyoro bende ang'e ni CC mano jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori, Julius Nyerere, bende nogolo milome ahinya ahinya ne oganda mano modak e kaunti ma Migori. Duto te wabiro bedo kwalose. Wadhi ne achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kama wantiere gi Laktar Onyango Ndong'a. Ndong'a, in bende inyiswa ni midhusi mar kata mana tuo mar nyaldiema. Wachak anena gi ranyisi mage kaka olandore, nikech wang'e ni olandore mapiyo piyo mondo japiny obed gi ng'eyo. Erokamano. Adwa chako gi konou ni nyaldiema koso cholera e dho wasunge. Cholera en tuo mar diarrhea miyudo from chiemo kata pi mobedo contaminated gi bacteria miluongo ni Vibrio cholerae. To the main symptoms mag tuo mar cholera ni en diarrhea, especially e nyithindo ma nigi higni below 5 years old, to nyalo affect kata adults. To kibedo gi diarrhea, patients moko nyalo biro gi symptoms kaka dehydration. And wawacho ni ka diarrhea ok obedo treated immediately or as fast as possible, and inya jatuo nya tho within a few hours of contracting cholera. Ka wadhi chien matin, adwa wacho ni the first time ma waneno tuo mar cholera ni in the world ne en River Ganges e India. To king'iyo kaka Asians, the South Asians, Southeast Asians timo cleanliness, tidhi yudo ni e river ni e kuma ji dhi e luokre, to a few meters from that river nitie joma tuomo pi ma gidhi modho, gidhi tedogo. And king'iyo communities manie around Lake Victoria, and specifically adwa mention Homa Bay gi Migori, these counties, some sub-counties are greatly affected nikech pod waonge gi proper sanitation and proper water infrastructure. Mano nyiso ni nyikwa Ramogi pod dhiye to the rivers and to the lakes mondo gikaw pi ma gidhi tiyogo in their homesteads. Eh? Yes. Erokamano ahinya kuom lero mano, nikech ing'e ni ber mar mondo mi wanyis oganda ni tuo mar nyaldiema ni en ang'o, landruok mare en ang'o. Ang'e ni wabiro bedo bende kwaloso kaka inyalo geng'e, kaka bende wabiro loso bende kotenore kod mana kaka chanjo ni konyo nade, to chanjo ni jomage mane onego bed ni kawe. Kopogore gi mano bende kinyalo winja Duncan Arunda, en geno mara ni gi sani koro inyalo winja kintiere county mano ma Migori. Odiochieng' manyoro Sisi mano mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori, Julius Nyerere, bende koro nochiwo kum ahinya ahinya ne weg magawa ma bende jathoro uso chiemo mar mondo mi gichiw gichung chenro ma kamano, nikech osefwenyore ni magawa mathoth osebedo ka uso chiemo mang'ich ema dibed ni kelo landruok mano mar nyaldiema. Wach ma kamano diwach ang'o? Kanyakla kod okenge mamoko ma bende samoro kaunti ma Migori osekawo. Erokamano kendo. Kaka daktari owacho kamano ni tuo mar nyaldiema ikelo gi lil mar alwora. Wach thiedho pi to iyudo ka ji mang'eny ok thiedh pi. Then mar adek kendo iyudo ka ji tuomo pi e aora, then ok githiedh pi, to ji ok ti gi choo. Yeah, Migori County, kamiyi mana background, nigi very high percentage mar joma nigi choo, especially in the rural areas. In the urban areas mana e town, kaka Migori town, Awendo town, Rongo town, iyudo ka ji odak e estates, to sana sana problem manya bedo, iyudo ka water supply sometimes it is erratic because of drought ma is prevailing. Koro ji resort to tiyo gi pi mar aora. Koro sama gidhi gikawo pi mar aora, en ni they don't treat that water, ok githiedh pi mana kaka waziri owacho. Ji mang'eny kawo pi to tiyogo, to githiedh pi kaka onego bedi. Thiedho pi en chwako pi kata tiyo gi chemicals kaka chlorine, Aquatab, Pur gi WaterGuard. Kidhi e magawa mang'eny, iyudo ka gin gi pi logo, to pi logo ok ochwaki. To pigni iyudo ka maybe oa kumoro ma ok ber ahinya, either aora kata gituome water kiosk, to sama obedo transported obedo contaminated. And then e magawa ka iyudo ka chiemo nitie, to chiemo ok oted maber, yani chiemo ng'ich. Chiemo ng'ich. Koro magi e problems mamiyo cholera, kute mag cholera thrive maber. Nikech kute mag cholera oluoro chlorine to oluoro liet. Manyiso ni kichwako chiemo maber kata kithiedho pi maber, then kute go kata kute mamoko, cholera kende kata typhoid, ok bed mantie e chiemo. Koro sani kaka Migori County, okang' ma wakawo sani En ni wadwa make sure ni otende kata magawa mantie, namba achiel, joma tedo gin joma ler. Gin gi medical certificate nyiso ni opuodhgi gi migawo mar health mondo gimul chiemo. Then mar ariyo, chiemo moro amora manie hotel nyaka bed maliet, nyaka bed ni okete sende maler, to alwora kumitede chiemo no nyaka bed abeda maler. Koro afisas wa wuotho door to door, obed ot, obed magawa, wahakikisha ni gimoro amora kaluwore gi chik mar health gi ler olu maber kabisa. Ma kok itimo mano to okang' mag public health idhi kawni mondo wa make sure ni ok in ng'ama lando tuo mar cholera e Migori kaa. Erokamano ahinya, aparo ni kanyo ilero Yes. makare. Samoro daktari nyalo golo odok e itwa kintiere e kaunti ma Kisumu. Chiemo mang'ich gi nyaldiema to donjo nade? Nikech ok ane mana magawa kende ma bende samoro inyalo chame chiemo mang'ich. Kata mana e utewa, mana daktari Onyango, kinyalo mana leronwa chiemo mang'ich gi nyaldiema. Koro weya ler matin, ok en strictly kata ok en literally chiemo mang'ich. But anya wacho ni chiemo moko ted maber. Especially inya yudo ni okaw chiemo moted nyoro, was not properly made, kasto kawuono be idwa chiemo and ok imure maber to ok ikane maber. Mano e kuma chiemo mang'ich bire. Ineno kikano chiemo for later use, samoro nitie joma tiyo gi fridge. Kata kiketo chiemo e fridge, onego iume maber mondo bacteria manie other surfaces, nikech other surfaces nigi bacteria. Bacteria manie other surfaces, kata ng'ato mobiro omulo chiemo no ok bi transmit bacteria into the food. Koro ok en strictly just cold food, nikech inya yudo chak mang'ich tinya madho. It might not have the bacteria. But ka chiemo no obedo handled marach, to ok oum maber, ok obedo stored well, to ginya yudo the bacteria, and that is how inya bedo transmitted. Adwa kelo a bit of, not controversy, but adwa kelo a bit of a different angle to gima, Daktari owacho. In nitie buk miluongo ni Love in the Time of Cholera, mondik in Spain. Ndalo mane wan gi cholera outbreak in the northern hemisphere. To e bugni giwacho ni a lot of, the Asian countries, and now we waneno in African continent, what struggle gi control epidemics. And adwa clarify, and Daktari will correct me, that sama wawuoyo ni cholera is endemic. Endemic nyiso ni cholera ni kodwa all the time. Cholera is endemic in Kenya. African countries struggle gi cholera kata epidemics gi endemics nikech wan wa concentrate ahinya kuom just short term measures mag control tuochegi. Lakini kisomo buk miluongo ni Love in the Time of Cholera, kendo moro manondik in 1856 miluongo ni Once Upon a Time, idhi yudo ni nitie gima giluongo ni cholera forcing. And adwa daktari mondo odhi omany bugego. Cholera forcing wacho ni sama wan gi an epidemic already in a country ma struggle economically, onego wa find ways of innovative ways mondo wa build infrastructure towards making sure ni one, watieko wach epidemic ni, two, ok wabed gi another epidemic, and three, wa protect the population from such epidemics. And amor ka awinjo ni wadhi acquire some vaccines, eh? And akia ka be useneno kaka African respond to vaccines. Every time ma wakelo vaccines, tidhi winjo ka ng'ato wacho ni, "Oh, this is strategy mar contraception kata sterilization." But a lot of health education, that is number one ma nadwa winjo ka daktari wacho. Health education is very important, ma sama wawuoyo gi joma uso kata mandas e bath ndara to wanyiso gi ni mandas ni, this is how you store it. sami use, and this is how you handle money. And I like that Safaricom, for example, nigi cashless transaction, so that interaction lwedo to lwedo is very minimal. Number two, adwa kelo angle mar poverty. And the only way ma counties, especially manie Nyanza, Luo Nyanza, and the whole of old Nyanza province, nyalo eradicate some of these bacterial diseases en eradication of poverty. Inya nyiso ng'ato ni omany pi maler, inya nyiso ng'ato ni ochiem e hotel maler, lakini pocket wise ok onya afford the kata ng'iewo water guard ma daktari wachono. Sama wa eradicate poverty, there is the end result en ni the livelihoods mag ji bedo improved and gibedo gi access mar one, that clean water, sanitation, hygiene. And sama wan gi kata case achiel no, case achiel no nya ringe osiptal to yudo thieth, appropriate treatment. The other angle madwa kelo e wach epidemics ni en the issue of politics. I am very sure ni wan gi some counties ma we think are better off and they might be having cholera cases, lakini ok gidwa report nikech when we have an illusion of political stability, sama onge nyaldiema, let's say for example in a county like Kisumu, people ji nya wacho ni, "Oh, Kisumu dhi maber, the health system is very strong." But I want to say without any contradiction ni our health systems gin very weak, to kimedo gi the level of poverty, sama wadwa ni mondo wathiedh jowa to iyudo ni kata kodhi e osiptal, kata ka ng'ato nyalo afford dhi e osiptal, oyudo ni some of these treatment strategies onge. The third thing madwa introduce to this discussion and expertise. And in that book miluongo ni Once Upon a Time, one of the things mo mentioned en ni most of our third world countries, if I give an example mar Kisumu, Kisumu nigi company mar pi miluongo ni Kiwasco. Iyudo ni some of these companies oger gi wasunge, lakini sama wasunge a to waonge gi maintenance kata management mag sanitary or water infrastructure. Mano nyiso ni in gi a very modern way mar distribute pi in the urban centers mag our counties, eh? And it's very good ni daktari owacho ni the urban centers are also affected. So you in gi modern method of distributing water that is not properly maintained, ma ok obedo properly managed, and now o distribute unclean, contaminated water to the urban centers. So the result is pod wang'iso ji modak e urban centers ni nyaka gi treat that very water that already you have paid taxes to be treated. Koro my parting shot in this three things ma asewacho en ni counties onego invest, one, on the people mondo wa eradicate poverty. Sama wa eradicate poverty to wa eradicate all these infectious diseases, waluongo gi ni infectious diseases. Number two ni employment of expertise. Sama dakteche wacho ni wadwaro ni wa employ more doctors, more healthcare workers, ok wawach kamano nikech we want to be employed, no. Wawacho kamano nikech from the public health point of view, sama wan gi expertise on the ground from the curative level to the preventive level, then the health mag nyikwa Ramogi bedo improved. And also it is a vicious cycle, and also their livelihood is improved because pesa ma gidhi tiyogo mar ng'iewo yath ginya tiyogo chulo school fees. Thank you. Erokamano ahinya. Aparo ni mago gin weche maliw ahinya. Moko kuomgi wabiro bedo kwatwaki ahinya ahinya ka bende daktari wacho ni kaka counties nego bed ni invest Ne joggi mago jo ma bende nitiere e alwora mag counties mopogore opogore. Ibiro bedo kinyisowa ni counties nyalo timo nade. Kata kamano ka nitiere iri kanyo e county ma Migori, Duncan Arunda. Iwinjo gima gik ma daktari osewacho. Aparo ni gin weche maliw ahinya ma bende wan kaka onagi wanyalo tiyo godo ahinya ahinya. Kama bende adwaro mar mondo mi imul en weche mag health education ka. Nikech wajawinjo ga civic education. To bende nitiere health education. Jopiny bende ipuonjo. Mana kanyalo winjo weche. Erokamano ahinya. Kapok amulo mago, nitie gik madwa mondo a emphasize e gima daktari owacho. That cholera is related to poverty. Migori ose experience waves ariyo mag cholera. The first wave was in Nyatike. To king'iyo the place kuma cholera ne nitie, ne en kamoro miluongo ni Matanda. Matanda Gold Mine. Mano is a slum. So en a slum, a very big slum. Then, sani kendo the second wave makoro wa experience o affect Nyasare area between Ola to gi Nyasare Bridge. Kendo king'iyo the kind of structures that are there to gi joma obedo affected, these are people who are not able to afford some basic services like water supply. So when you look at this, sani cholera moved from the rural. The rural, now it is now into the urban, and the urban poor. And this one now brings us to the next statement, more on infrastructure. Iyudo ka infrastructure in these areas, gimoro kaka water supply, it is available but not adequate. And then number two, okay, en available kendo it is not safe. So what that means is that this population nyaka subject water ni into other measures which sometimes ok ginya afford nikech pesa magiyudo matin, maybe gi concentrate on other things. So Migori County has put in place some few things. The infrastructure, the health infrastructure that we have is from the household level up to the facility level. Wan gi community health promoters at the household level. Ma their work is to move around mondo gipuonj jopiny kaka ithiedho pi, kaka idak e ngima maler e alwora maler. Then wan gi community health assistants, wan gi public health officers, wan gi facility nurses. Koro the infrastructure mar health goes up to Migori County Referral Hospital. Tiyudo ka decision making maro is very fast, and that is why kaka nwayudo one case, we readily accepted ni cholera is there and we have to work. And we have to prevent it. And that is why we are not recording as many cases as would have been expected. Number three, a watch endemic disease. Cholera behavior sani has changed. Cholera chon ne biro muoch to dhi gi all the structures which have been put in place. But sani owuok achiel olal, kendo owuok achiel kamoro kendo olal to cholera has been around for the last almost one year in Kenya. To kendo kineno kaka omove en Central, en Nairobi, en kure, to en ena e urban areas. So nyiso ni nitie, there is a new approach which has to be put in place mondo wa make sure ni cholera ni obedo dealt with once and for all. And when we talk about county government, the national government be koro nyaka take responsibility. Nikech cholera is an international disease ma is known, and you know that one case is an outbreak. Yeah, and then the issue of expertise. Again, I agree kendo gi daktari ni onego wa invest more on health service delivery, healthcare workers, and also response measures. To response measures ka ok en health kende. Migori wan gi mwaluongo ni County Emergency Response Team. Ma samoro amora ma wan gi emergency, all these people are brought together, mwabedo piny, mwa approach cholera response as a team. not as a health department. Nikech king'iyo cholera, iyudo ka o affect education, o affect provincial administration, o affect trade, o affect all these people. So it is a teamwork right now in Migori, and we want to make sure ni all these people are put on the know-how. Erokamano ahinya. Aparo ni mago gin weche maliw Then, bende. Mos ahinya. Yeah, on the issue of health education, kata puonj mar jogweng'. Sani our teams, gimwatimo, and it is a routine activity, en ni wapuonjo ji. Ji ipuonjo throughout, en a routine activity, en a normal activity mwatimo, en mani sama wan gi outbreak kama, to koro wa strengthen. Wa bring in all the players to wapuonjo ji. En mana ni ing'e ni ji understanding margi opogore, koro nyaka wa make sure ni wa insist, wa give the same message continuously so that the slow learners will pick it, the quick learners will pick it and move along with it and also help us. To joma timo health promotion gin ji te. Obed chief, obed assistant chief, obed community health promoter, obed nurse, obed police, jogi te sani nigi responsibility mag puonjo. But sana sana the technical officer ema koro dhi chiwo the information ma it should be signs and symptoms, prevention and all that. Erokamano ahinya. Mano weche maliw ma bende imedo poro. Nyakwar Mgajwang' bende po nono ni somo bath TV ni kanyo nitiere graphics moko ma bende waoro nyaka sani kaluwore kod migawo mochung' ne weche mag thieth. Chakre chieng' tar mano dwe mar 10 mar higa mokalo nyaka e dwe mar 7 mano mar higani, kwan ji 196 oselalo ngimagi nikech mana nyaldiema. To kata mana kwang'iyo kwan ma kaka gisebedo ka gilandore e counties mopogore opogore, wacho ni chakre dwe mar 10 mar higa mokalo nyaka Julai mano dwe mar 7 mar higani, counties ma nyaldiema oselandore ineno kanyo e wang' jowi mare gin counties 25, mano 26. Counties ma bende osekedo chutho gi nyaldiema gin counties 23. Counties ma bende pok okedo gi nyaldiema counties 3. Kama moko bende iwinjo kanyo ni 196 gin jok moselalo ngimagi. Mar mondo mi wageng' thoe mopogore opogore, en ang'o ma bende counties nyalo timo? Daktari Onyango bende nonyisowa kanyo motelo ni nitiere moko kuom counties ma bende samoro pando kata mana muoch mano mar tuo mar nyaldiema, mar mondo mi kik wach ni county no nigi nitiere gi yom yom mano mar kedo kod nyaldiema. Aparo ni mano e wach ma bende walose. Ka bende Onyango daktari bende inyalo mana nyisowa kapo nono ni nitiere kido manyien mano mar nyaldiema, mana kaka Duncan nowacho ka nitiere county ma Migori ni kido manyien samoro nitiere ma nyaldiema mithiedho to ok dhi. Wach ma kamano diwach nang'o? Erokamano. It is true kaka daktari owacho, in the past cholera ne bedo gi a cycle of about 3 to 5 years. Nikech ka wang'iyo our small history, the first case mar cholera nobedo e Kenya in 1971 in Turkana district. And king'iyo that first case, ineno ni the trends are still the same. Nikech right now again the arid areas mar Mandera are still mentioned kuom counties makedo gi cholera. To every 5 years, mano between 97 and 99, wabedo gi another upsurge. 2007 to 2010 wabedo gi upsurge, and then 2015. Now for 2022, 2023, wasebedo gi almost every month wan gi almost a case. And what this shows ni cholera now in Kenya okawo direction machielo. Makoro en in the community all the time. And questions ma wan gi penjo now to the infrastructure ma wan go mar health, infrastructure ma wan go mar water and sanitation, and infrastructure ma wan go mar political leadership kaka ging'iyo health as a as a pillar of the nation. And kinya paro ne wawacho ndalo COVID-19 ni ndalo ma wadhiye ni tuoche dhi bedo bio terrorism mechanisms. Ng'ato nya tiyo kata gi cholera kata gi COVID kaka a bioterrorism a weapon targeting a particular group of people. But that is not what is happening. Mano ok gima timre at this moment. Gima dwa wacho ni en ni one, national government onego kaw health systems very seriously. Nitie gima wa introduce miluongo ni UHC. UHC en gima ber ahinya on paper. But ka wang'iyo counties wa mokawo piloting mar UHC, problem ma wan go ni UHC should address issue mar accessibility and affordability mar health service. The reason masani wan gi problem mar cholera throughout the year en nikech the health system throughout Kenya, especially after devolution, and governors wacho ni, oh, health is okay, but I don't think so. Especially after devolution, gimotimore ni health systems have weakened. Nikech waonge gi a template mitiyo go throughout all the counties. Instead, one give 48 different ways of dealing with health problems in the county. And ok awach ni treatment, awacho ni kaka wa employ the knowledge we have kuom deal with some of these diseases that we have. For example, sani inya yudo ni national government miyo very little concentration to COVID-19. Nikech giwacho ni, oh, that is the problem of the counties. And I want to agree gi daktari ni national government onego kaw, the leadership in controlling this cholera. Nikech sama wan gi cholera, if we have a full outbreak, just a few months ago, I think in the month of April, Kisumu also had cases of cholera. And Kisumu is quite a big region, a big town in this region. So sama wan gi a big outbreak, trust me, kata joma nigi access to clean water will be affected directly or indirectly. Nikech what depend on each other for different aspects of the economy. Sama, sama the askari to your gate ok bi tich. Sama, your house help, for example, or your house manager, biro take care of your child and contaminate something in the house. Sama nyathini odhi daycare, to the owner of the daycare nigi workers ma nigi access to contaminated water. The ripple effect dhi bedo ni kata joma are well off in the urban centers are going to be affected. And to them, ok gidhi, ok gidhi identify the problem as early as possible. Nikech in their thinking, giwacho ni I have access to clean water, hygiene, I've been vaccinated, and I don't think ni gini nyalo affecta. Koro, it is high time that national government takes responsibility, takes leadership in guiding us through this pandemic. Otherwise, wadhi bedo gi cholera throughout the year instead of having upsurges in cycles. Erokamano ahinya wach moro malew nyakwar Gajuang' gi sani kata mana pok akawo yo matin amedo mana paro ni po nono ni nitiere gi penjo moro amora ioronwa lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende inyalo bolo ote mari kanyo wantiere achiel kachiel wakawo yo matin kaduogo aduogo gi ote magi bende koduogo e okang' mar ariyo wang'e ni chanjo ni to nyalo konyo nang'o to nang'o momiyo ni chanjo ma kama idwa mana kete gwenge 8 kende mano e penjo maduong' kik dhi mabor. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien. Nyakwara mogi wuothie koda. Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushe nidwa participation iwinjo. Pesa na misechamo ohingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 45 otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' waduogo kendo e okang' mar ariyo. Wadhi nyime gi twak e chenro mar Opinyi. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende wagoyo en kotenore kod okenge ma bende wanyalo kedo godo gi tuo mano mar nyaldiema. Nanyisi ni okang' mar ariyo ma kama biro bedo kasomo ote magi. Adwaro somo ote magi gi sani. Jolony mantiere godo e weche mag thieth biro bedo ka duoko moko kuom ote ma bende intiere godo. Onesmus Odongo, iwacho ni true maintenance and sustenance measures are lacking in our health and other systems. Iwacho ni we rely on donor-funded projects, and the moment the money's inputs are withdrawn, we are unable to maintain them. Erokamano ahinya kuom ote mari. Oscar Chieng', iwacho ni yor kedo gi nyaldiema mong'ere en ler, luoko lwedo sa te gi modho pi maler mochwaki. Ote machielo indiko nyingi, ok anyal some makare, iwacho ni fonts, iwacho ni fonts bopogore kanyo. Iwacho ni watching live from USA. It's true that ni pi maliet donge ber ahinya. Joma tiyo gi pi nam ne joma yudore e alwora mar nam Lolwe. Aparo ni mano ijiwo oganda mar mondo mi ochwak pi. Erokamano ahinya kuom ote magi mugirango kintiere United States. Obar George iwacho ni wach malit ahinya kendo kaber to ji onego ong'i ler mano mar alwora margi kendo gidhi e chanjo. Erokamano ahinya. Ote machielo mabende nitiere mabende abiro somo mogik. Wuod Arosi, in to wacho ni nyaldiema mako mana nyithindo gi deye, wan maber wan. Un gi ng'a? Kaka wanyakoro ga joma in moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Wachak anena gi mar Arosi nikech chenro ka chenro nyaka wapuonje oganda, wagol odok e itgi. Arosi wacho ni gin maber, kolera mako mana deye gi nyithindo. Achak anena kodi kintiere e kaunti ma Migori, Duncan Arunda. Ang'o minyalo nyisa Duncan? Erokamano kendo. Arosi, mano ok en wach makare nikech kaluwore gi cases be mwa receive list ma nasomo gokinyi, iyudo ka all the age groups nitie nyathi ma higni 14, nitie kijana mar higni 19, nitie wuoyi ma higni 29, nitie nyaka dayo mar higni 60. Koro everybody is at risk. Ng'ata ang'ata mok ng'i ler Ng'ato ang'ata ma ok ng'i aluorane, ng'ato ang'ata ma ok ti gi cho, ng'ato ang'ata ma ok log lwedo, mano ng'ama ni at risk. Mano ng'ama nya yudo tuo mar cholera anytime. Koro cholera ok bagua ni ma dayo, ma ng'a. Cholera kapo ok ing'i weche mag ler, to obo maki. To kitugo go mi beda beda e ot, dakika matin kaka daktari nowacho, tisemana nindo. Yes. Erokamano ahinya, aparo ni ote ma kamano iduoko makare. Daktari, samoro ote ma bende nyalo jiwo jopiny ahinya ahinya ka bende madonjo, ote ma bende asomo gi sani. Adwa wacho ne jopiny ni we are not, kaka jo wasunge wacho ni we are not totally helpless. The former President Uhuru ne wacho ni security starts with me, and even in cholera, prevention chako kodwa. Hygiene, sanitation, clean water, properly cooked foods, mago e the primary strategies mag prevent cholera. To ng'ama wacho ni cholera ok nya yudo jomadongo, to mano ok adieri, nikech cholera yudo anybody. The other thing madwa nyiso ji ni we are very lucky, and I still insist on county governments and national government mondo o employ expertise and watch. Nitie one of the responders mowacho ni wan gi issue mar maintenance and sustenance, and I agree. Kaka ne wawacho in our initial in our formative stages mar discussion, wacho ni already in most urban centers wan gi already existing infrastructure. To ka wacho ni infrastructure, I mean water infrastructure and also health infrastructure. They already exist. Problem ma wan go ni maintenance mag infrastructure gi are not good, and two, they are not sustainable. And I like ni owacho ni most of our infrastructure are donor maintained. And mano gima rach, chalo ni Africans wan jo kwecho throughout. Maka ng'ato withdraw donation to ok inyal survive. Investment even at a personal level, nyiso ni ikawo pesa ma we are squandering. Nikech adhi put in a bit of politics. A lot of our county, national governments squander money e gik ma, you know, ok very important. Eh? And to me, I think health is very important. And adwani, even one of our governors in Nyanza, let's say Migori County, experiments and tries and see kawa bolster, if we strengthen the health system, if we strengthen preventive measures, for example, this particular vaccine, and I want to also talk about this vaccine. If we strengthen the health system, the preventive measures, the secondary preventive measures, the treatment measures or curative measures and rehabilitation measures, what is going to happen to the community? I just want one of the governors, Mondo, team experiment now in 5 years, and they will give us a response, and you will be able to see. Mm-hmm. Take a look at a county like Kiambu. I'm not saying that Kiambu is doing very well, but I said to you, a county mar Kiambu. Right now, Daktari will tell us and even show us that Kiambu is one of the low priority regions when it comes to the issue of infectious diseases, including HIV, which in my opinion also to some extent has an association with poverty. Koro, this is something that we should look at, maintenance and sustenance of our health and water infrastructure. Mm-hmm. Number two, kuom issues mag vaccines. Vaccines, are a good thing. Recently, wabedo gi COVID-19, a few people got vaccinated, that which is very unfortunate. Nekech, the response, right now we might not have a problem, but God forbid, kawabedo gi another COVID-19, outbreak, then wadhi gi a lot of problems in ahead of us. Nekech okwa tundo e what we call hard protection. Eh? So one give vaccine mimiyo nyithindo, but even adults can get it. To vaccine ni nekech most people don't need it. But the problem African countries nigo, and I want to use Kenya as an example, any watiyogi strategies mag Western countries mano control HIV in those days, in the 70s, and now they don't even know what cholera is. For us, we still have cholera. And for these vaccines, what should happen, one, is for those people who are at risk. And at risk people, and I love it that we have mentioned prisons. One gi another group of people at risk who live in the slums. Now, the other group of people who we should not forget are people who live in the settlement areas. And the fourth group of people are people who live in the refugee camps. Jogi onego yud vaccine, one, be above the age of 1 year old, 2 doses, and then after every 2 years, onego giyud the vaccine, and, like a booster to the vaccine. Nikech they are in a, always at risk throughout, even when there is rain, even when there is drought. The other thing is... Makara kapok inyiso okang' machielo, aparo ni kaluwore kod migawo mochung' ne weche mag thieth, don wasewacho motelo ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties ma bende ibiro bed ka ichiwo negi vaccine, kata mana ibiro bed kichiwo negi vaccine mano chanjo mano mar nyaldiema. Koro gin counties mopogore opogore, nang'o omiyo ni gin mana counties 8 kende, nikech kata mana kinde county ma Homa Bay pek mar chiwo vaccine makamano en Suba South, kaka jela mabuse kaka nisewacho gin achiel kuom okenge ma bende omi pek. Daktari, mana kana ng'adi mana kinyalo dhi nyime. So aparo ni gima timre ni nitie study mano tim between 2015 and 2019 e Kenya ka mano categorize all sub-counties into priority regions depending on water and sanitation hygiene you know, strategies. To idhi yudo ni very rightly, and adwa loud joma ogolo vaccines gi to those particular counties. Nikech king'iyo that study, it is true that particular sub-counties, especially in Migori and Homa Bay sub-counties, were identified as high priority regions in gimwaluongo ni WASH, water and sanitation hygiene priority areas. So one, in outbreaks, mano one of the times ma watiyo gi vaccine as an urgent measure to control the spread of cholera. So it is correct to do that. But my question here comes back to Gima, one of the responders talked about sustenance and maintenance. We know the groups that are at risk, and I'm sure Daktari, that is his expertise, will tell you that these particular groups are at risk. What is the maintenance measure? What is the sustenance measure? Ma wadhi tiyogo ma jogi dhi yudo vaccine kaka schedule nitie, you know, one above the age of 1 year, and two after every 2 years. The other thing, that is preventive measure. The other question, ma, you know, counties and even public health officials should strive towards, and how do we now deal with the source of the problem, and that is water and sanitation. How do we deal with that problem in the informal settlement? Be wadhi golo all the informal settlement. For example, we come to Kisumu to wawacho ni wadwa golo, I'm not very sure if Nyalenda is an informal settlement, but wabiro Nyalenda to wawacho ni wagolo the whole of Nyalenda, you know, slums, for example, or Manyata, for example, wagol gite, and we don't know where they are going. That is one strategy, but it will be inhuman. It will be inhuman. How do we make sure that these people in those informal settlements, yudo pi maler? It goes off, yeah, it has gone off. Thank you. Erokamano ahinya, wach maliw ahinya. Ka nitiere kuomi e kaunti ma Migori kanyo, Duncan Arunda, bende daktari osefuononwa matut ahinya ahinya kaluwore kod vaccine, chanjo mar cholera. Akia ni Duncan kiwinja, inyalo wacho nang'o? Nitiere jal maneno ka loso kodi kanyo, nyise ni in e yamo gi sani. Chal ka gima Duncan ok winja e yo makare, nenore ni entiere gi oganda moko e kaunti ma Migori kanyo. Kata kamano Duncan, en geno mara ni iwinja gi sani. Kata kamano pod watemo mar mondo mi watudre kod Duncan e yo makare. Daktari walos anena kotenore kod chanjo mano mar nyaldiema. Chanjo ni bende nisewacho ni mana kaka mar corona kanobiro, jomoko na nigi to. Gikaw chanjo ma kama koso kik gikaw. Gwenge 8 ma bende sani koro idhi chiwe chanjo ma kama. Aneno kanyo ka piny owacho geto mok tin ne kwan ji milion 1.8 ma bende idhi chiwnegi chanjo ma kama. Aneno ka Duncan koro giwinja sani. Daktari kapok awinjo pachi, awinjo na pach Duncan Arunda ka entiere e kaunti ma Migori. Duncan, inyis jok mathagigo ni in e yamo, kik gilos kodi gi sani. Pole, pole, pole. Yes, yes. Nwawacho wach chanjo, eh? Mano is the point of discussion, right? Adier, mane, Yeah. mane mwadwa lose sani. Ah, sawa. Chanjo en waluongo ni preventive, is a preventive measure ma madhi geng'o landruok mar cholera e population. To kaka daktari owacho, o target 1 year and above, to en chanjo en okawo 2 years, then after 2 years ikawo booster, ikawo booster continuously. Ochako mention kendo ni the population that is being targeted was, it is a survey which was done some time back, to giyudo ni ma risk population. To risk population was based on specific indicators. Now, one, ne en issue mar latrine coverage, mana kaka wacho ni wash. Iyudo ka areas gi population coverage mar latrine, joma tiyo gi choo ne tin kabisa, maybe even below 25%. Then joma logo lwedo gi hygiene behaviors ne ni piny kabisa, yani tabia mag ler ne rach kabisa e gwengegi. To kitudo gigi, iyudo ka majority of them iyudo mana e slums mwa waluongo ni sani urban poor, to gi like Migori wan gi the mines ma gi beaches, nikech iyudo ka jomodak e environment mar nam, iyudo ka behavior gi ok ambatana maber kabisa gi ler mar alwora, nikech iyudo ka giluokre e by the road, by the lakeside, by the beaches and all that. But kendo, as I emphasize, kendo kaka daktari owacho ni nyaka wa emphasize on preventive measures which are we are now taking in place. Iyudo ka urban slum namba achiel, e slums choche nitie, nikech landi ka landi nigi choo, to jogi tiyo gi choo, but problem en ni jogi kuma gigole pi, iyudo ka gin ga communal place mar tuomo pi, kata gidhi e specific source manya bedo kata spring, mano soko, kata aora. To aora ka iyudo ka takataka mang'eny ma e town be ringo to donjo e aorano. Koro ka gikawo pigni to gidhi go e ot, ok githiedh pi, kata ka githiedho pi, ok ithiedh pi e yo makare, nikech iyudo ka an gi gas to onego bed ni atedo chiemo, onego bed ni atimo 1 2 3, koso onego bed ni achwako pi. Koro priority mar household ni ema koro dhi e one side to weyo wach chwako pi kando, ka gi assume ni pigni maybe othiedhi kata en pi soko maler ma ok onego bed ni itimo nade, ithiedho. Koro magi are simple behaviors ma are affecting the slums gi urban poor monego bed ni koro sani wa attack, nikech supply mar water nitie but safety onge. Safety tiende ni storage, to safety tiende ni treatment. Kapo ni nitie wach logo lwedo, ng'ato ng'iyo ni, do I need to wash my hands or do I need to use the water for cooking? Nyiso ni water mabedo supplied kanyo is not adequate. So apart, as far as wadwa timo chanjo, which we really support, to wadwa ni mondo Migori be obed part of the counties mabedo vaccinated. Our people be nyaka watim gima ni change of behavior. Nyaka wa prioritize. To prioritization en ni nyaka wa make sure ni gik mwatimo en gik mamiyowa wabedo healthy. Nikech ing'iyo kata cost mar dhi osiptal, iyudo ka you'll spend over 30,000 e treatment, to you'll spend only 20 shillings mondo inyiew water guard ibed go e ot. Chanjo to dhi bedo free, yes, but for how long will it be with us? Can we afford the chanjo? So the sustainable way kata maintenance of hygiene in our society e gima dhi konyowa e wach cholera kaa. Chanjo is very good. We are even requesting the national government mondo consider all the counties along the lake region and all the sub-counties, nikech mano is like a buffer between the population and cholera. Aparo ni kanyo ilose maber. Awinjo mana pachi bende kotenore kod chanjo, Daktari Onyango, kintiere kaunti ma Kisumu. Bang' mano abi awinjo ote magu mogik. Donge achak kod Onyango. Yes. Koro, this is a very good discussion, and I like what Daktari owacho. Change vaccines, sorry, vaccines are very expensive, and idhi yudo ni a lot of times wayudo vaccines from as donation from well-wishers or well-off countries ma ose control these diseases in their population, eh? But producing them are very expensive, which brings me back to infrastructure and expertise. One and only during campaigns, one or even all of our presidential county aspirants now actually, we are going to set up a vaccine producing plant somewhere, and some of these things okiwacha wacha ni adhi ng'iewo mtoka to tikia riembo mtoka, ionge access to a mechanic, ionge access to qualified mechanic, sorry, ionge access to spare parts. So sama wawuoye ni ema onego wa build foundation mag gik ma wawacho. One of the visions, actually, it was called a global strategy to eradicating diarrheal diseases. Ne wacho ni we want to eradicate diarrheal diseases by 96% by 2017. One almost 6 years after 2017, and lo and behold, wawuoye wach outbreak of cholera in adwa paro ni Kenya is a second world country, between very third world and first world. So this is the time mar build foundation for some of the things we are saying. Onego wabed gi expertise manyalo loso some of these vaccines locally, affordably, and we can maintain, we can sustain having the vaccine being given until we eradicate some of these diseases. Erokamano ahinya. Koro nyakwar Ramogi Ajwang', nikech aneno ka sa bende mayowa wang'wa gi sani, wabiro bedo kaka wach mogik ahinya ahinya, ote mogik ma bende jolony mantiere godo mochung' ne weche mag thieth nitiere godo. Aneno ka jopiny bende ubedo akicha ahinya ahinya kaluwore kod tuo mano mar nyaldiema. Achak kodi, daktari, kintiere kaunti ma Migori, Duncan Arunda, jalony e weche mag thieth ahinya ahinya e kaunti ma Migori. Wachni mogik, kaunti ma Migori nyaka sani bende ineno ka untiere kama tek miwuoro kaluwore kod muoch mano mar nyaldiema. To kaunti ma Migori bende ok aneno ka en achiel kuom gwenge ma bende ibiro bed ka ichiwo negi chanjo mano mar kolera. Erokamano. Number one, wach chanjo en process kaka na nabedo informed nyoro en ni mondo ubed e category ma counties monego bed ni yudo chanjo, en ni reporting system nyaka bed abeda in place maber from the village up to national and back. To mano is an area ma koro we are strengthening to make sure ni reports mwayudo wa share e portal moro miluongo ni IDSR. Koro obo dhi up to a stage ma koro the national government will say, now these people should now receive the vaccine based on the information magiyudo. Mano is number achiel. To chanjo no to one wa accept, and it is a good one for our people. Kendo adwa encourage Migori residents ni sama chanjo biro to wa make sure ni wa receive maber kaka ne wa receive mar COVID, mwa make sure ni chanjo orumo, I mean, chanjo otiyo maber. Gik mamiyo koro sani Migori wadwa dhi matek gi weche kedo gi cholera en ni namba achiel, Migori wan wase accept ni cholera nitie. One of the most difficult things ma affect ga counties en ni gipando, then koro sama koro bedo matek ema koro ji run up and down. For Migori, the first case nwayudo was on 29th of August, to kawuono wan tarik 2, tarik 3, to wasekawo a lot of things in place, waseketo a lot of things in place to make sure ni the next 2-3 days we don't receive any case of cholera through the interventions mwadhi timo. Another thing makoro watimo apart from tiyo gi departments mag government, national gi county, wan watimo gima waluongo ni partnership. Wan gi partners Migori kaa, koro wakelo gi on board, gikonyowa. Wan gi private sector like the water service providers, mano Miwasco gi Nyasari. We are working closely with them nikech gima very important ka asani en wach safe water. Mano is what we want, safe water for the urban poor. Koro we are working together and we are making sure that everything is okay. Then gi partners sani wa concentrate on urban sanitation nikech e rural sanitation e Migori ka wasetimo okang' mang'eny kabisa ma wa make sure ni in the rural area the access to latrine is very high. Actually, it is above 95%. To emomiyo iyudo ka trend ma wan go sani, the cholera is in the urban now, is not in the rural. So watimo urban sanitation kendo watiyo gi partners. Wan gi Lwala, wan gi Western Kenya Sanitation Project, wan gi Water Sector Trust Fund. We have all the partners mwakelo on board so that sama move forward wa sort out problem one, once and for all. Ka en cho, wadwa mondo ji obed gi cho maber. Ok ni bora cho, but owacho ni cho bora, cho ma kata kibede to onge lwang'ni, onge harufu, onge anything, nikech one of the things makelo cholera en lwang'ni. Lwang'ni dhi e cho to golo minyaga e cho to kelo e chiemo mapok oum kata chiemo mang'ich. Koro wadwa ni our urban poor access very good sanitation facilities. Moko wa improve, moko igero e chichni through the county government gi other people. Then number four, watch hygiene in the markets. Ma is an area ma kendo wa concentrate on. Watemo discourage joma tedo by the roadside, wa discourage tedo chiemo in a very dirty environment, wa encourage waste management, wa make sure ni takataka mi in go e ot bedo managed, kendo watiyo machiegni kabisa gi environment department mwa make sure ni waste mabedo collected itero at the right place at the right time to bedo managed. Then lastly, we have a very responsive management system. From the governor to the CC, the decision making is very fast. And that is why when we said we have cholera outbreak, the county government, through the governor, is very supportive and they want to make sure that this thing goes away very fast. One of the challenges why the counties any iyudo ka there is a disconnect between the health department and the executive, that is the governor's office. But in Migori, we are seeing a situation whereby there is a lot of coordination. Makoro people are going into the field, we are updated, we give updates, and decisions are made very fast. And that is what we want so that we control this disease. So for now, we can say in cases, to why expect a reduction in cases in the next 3 days. Watemo nyiso jopiny ni we are in control as a Department of Health and the county government. We are receiving a lot of support from the provincial administration. Teams wa mamano nyamrerwa, community health assistant, public health officers, the other health workers who are in the health facilities are saying ni kiwinjo any sign and symptom mar cholera kata any sign or symptom of diarrhea or vomiting, please go to the nearest health facility. Erokamano Kik ahinya. ibed e ot. Wach maliw Yes. ahinya. Agoni erokamano ahinya Duncan Arunda, apisa mar thieth mag oganda e kaunti mano ma Migori, kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Ka wantiere kaendi bende pod wadong' kanyo gi Daktari Onyango Ndong'a. In bende achiwni thuolo mar wacho ote mari mogik ne jokanyanam. Erokamano. Adwa nyiso jokanyanam, ok adwa nuoyo gima daktari owacho nikech ose nyisowa all the preventive measures, osenyisowa the signs and symptoms ma, mag reporting. An message na adwa dhi to our leadership, both at the national and at the county level. Adwa nuoyo ni it is time ma county leadership and national leadership take matters mag health very seriously. And ka kaka waseneno during times ma wan gi epidemics kata outbreaks, the result en ni the already overburdened healthcare system bedo stretched beyond limit. Sani the cases ma wan go are not very many, but just imagine ka wayudo like above hundreds of patients getting admitted in our facilities. And kendo adwa nyiso our media and our human rights activists onego gi siem our leadership in the failings ma wan go in terms of leadership in health. Kendo in Nyanza branch now, kaka KMPDU wadhi nyiso ji the failings, the shortcomings mag all our health systems. Ka wayudo ni nitie osiptal that does not have adequate personnel, ne wasewacho e media ni all our counties in Nyanza do not have adequate personnel to take care of their people sama wan gi problems kaka ma wan go sani. Kinya paro ni one of our hospitals nobedo nolor nikech they did not have enough nurses. Kaka sama wawuoyo ni for all counties have so few doctors to a level ni ka wan gi epidemic and idwa ni ji cover for even more hours than usual, tidhi yudo ni nitie days ma onge ng'ama dhi bedo e osiptal to take care of the sick. So my message en ni even to the public, sama wago kura ne some of our leaders, onego wapenj gi some of these questions. What is your plan for the health of our people? And during this period, ma wa experience COVID-19 and now cholera, we don't know what is going to come next. Is it flu, outbreak? Is it going to be whatever? What is your plan to deal with, one, outbreaks and epidemics, and 2, diseases ma wasebedo go for a long time that is making our people to struggle? And these are things like HIV, these are things like malaria, these are things like diarrheal diseases in children under the age of 5. What is the plan of your leadership, your health leadership, in trying to eradicate some of these problems ma wan go? Erokamano. Erokamano ahinya. Agonu erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' nantiere gi jolony e weche mag thieth e kaunti ma Migori kanyakla kod kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu mana kaka iwinjo, nantiere kanyo gi Daktari Onyango Ndong'a ma bende en jakom mano mar KPMDU mano Nyanza branch. Agonu erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Gi kanyo bende makelowa e giko mano mar twak mano wantiere godo okinyi ma kawuono, kaka wanyalo kedo gi nyaldiema. Geno mara ni iwinjo puonj e yo makare. Aparo ni odiochieng' ma kawuono, nyakwar Mgajwang', chakre odiochieng' ma kawuono, chenro ma bende biro bedo karingo kuom thuolo mar ndalo 10 mabiro. Migawo mochung' weche mag thieth geto chiwo chanjo ne jo-Kenya mok tin ne milion 1.8. Magi gwenge ma bende gidhi miyo maino. Kintiere gwenge mag Homa Bay, gibiro miyo maino mar chanjo ma kamano e gwenge mag Suba South. Kajiado gibiro bedo ka gimiyo maino Kajiado East. Gwenge mag Marsabit gibiro bedo ka gimiyo maino gwenge mag Moyale. Nairobi ka bende wach motenore kod tuo mar nyaldiema bende osebedo ka nitiere ahinya ahinya gwenge mag Kamkunji kanyakla kod Embakasi Central ema bende ibiro bed ka ikeyo e chanjo ma kamagi. Gwenge mag Wajir, mago Wajir North, Mandera, Mandera East, Machakos kanyakla kod Garissa. Chenro bende chako odiochieng' ma kawuono biro ringo kuom thuolo mar ndalo 10 mabiro. Kata kamano ne gwenge ma intiere ibedo akecha olemo kichamo ne ni oluok e yo makare. Pi kimodho kok oket kata mana e yadh pi, ne ni ichwake e yo makare. Tiritri kata mana chope kitiyo godo, ilogo makare. Ahinya ahinya ne nyithi sikul, wach ma bende nok wamulo. To en geno marwa ni jonyuol mana winjo chenro ma kama, ubiro bedo kupuonjo nyithiu e yo makare. Kokamano, we akaw yo matin, abiro gi chenro mano mar abi gi chenro mano mar pok opogore okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili kama aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore, chenro ma bende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro ma bende itayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wabiro ni achiel kachiel kowuok e gwenge mago mag Kariakoo. Apaya mantiere ni ong'ere kaka Kware Road, kama bende kineno ineno ka tije jua kali dhi nyime e apaya ma kama. Nitiere rawera ma bende wuok e kaunti ma Migori ma bende osebedo katimo pok mano mong'ere kaka panel beating, mano mar rieyo nyamburko ponono moseyudo masira ma koni kod kocha. Orieye moduoge wang'e. Pok ma kama osebedo kotimo kuom thuolo mar higni 11. Mane pok ma bende odwaro rango okinyi ma kawuono. Nyinge en Matthews Olweny. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kamaendi. Nyakwar Ramogi mana kana sinyisi mokwongo ni wantiere gwenge gike mag Kware mane Kariakoo e kaunti ma Nairobi. Gi sani Aserodo ka gi Matthews Owili, jal ma osebedo ka tiyo e chiro ma Kariokor. Matthews, arwaki ni machiegni e chenro mano mar pok opogore. Mano kwachako, Matthews Owili en ng'a? An korka nyinga iluonga ni Matthews Oyo Olweny. Awuok e piny mar Mgori, kamoro ni Kanyamkago. Matthews, inyalo mana nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' pok ma intiere godo okinyi ma kawuono. Pok mara ma Nyasaye omiya an korka tija, atiyo tij panel beating and painting. Matthews, mar mondo mi iketno mayot ahinya ahinya ne nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa. Panel beating en ang'o? Panel beating en ka an atiyo gari, gari otuomore. Koro kaka kwa mfano boned ni kaka entiere ni otuomore okunjana. Koro kaka otuomore no, koro mondo arieye moduoge wang'e, mano e panel beating. Mana sigandi matin mondo nyakwar Ramogi Ajwang' ng'i matut. Dibed ni kane idongo, ma e gima nidwaro timo koso nang'o? Are tin an iluonga ni pilot. Koro an be nyinga mar pilot ni, kanasomo, nagombo ni mondo abed jariemb ndege. Kaluwore gi nyinga. Kaka luwore ka skul nodhi obedo bedo, koro ne dream na cha nochuno koro okela mana koni. Tij panel beating dibed ni nichake gi ngara ka koso nichake gi kanye to bende isetime kuom thuolo maromo nade? Ok, panel beating achake Kaburini garage. Training nitie malo ka. Kanyo mane achake panel beating. Nopuonja panel beating abiro tuo chake tuo 11. Emochak puonja panel beating. Apuonjora malo Kaburini kanyo. After 5 years ayudo kasechako ng'eyo gik mowinjo bed ni atimo. Tema biro koro karwa workshop mag piny kani. Inyalo mana nyisowa ni e odiochiengi ka odiochieng' tich mitimo en ang'o to panel beating ni en nyamburko ma bende chalo nade ma itimo negi panel beating? Ok, panel beating ka tije biro mopogore opogore. Inyalo yudo tich ma gari motuomore, inyalo yudo tich gari morol, inyalo yudo tich ma ng'ato ne kalo to gwaro mana bumper mo matin. Koro gipogore gipogore. Koro kaka ma panel beating lakini ma notuom mbele ka te, nitie moro ma samoro tuom mana ma kende. Koro gibiro mopogore opogore. Mana kanyalo penji kit ohala mitimo, dibed ni ondiki ka koso nang'o? Ok, kama tiye kani, ka ok ondika. Ka an mandikora kenda, ka an gi custom ma meka, ma ka gache otuom koro kaka otuoma, to ogona sim ni gache otuom mali fulani, tabiro akelo gari tatiyo, to en mochula. An ka andikra kenda. Ing'e ni kinde ka kinde Matthews, ng'ato ka chako ohala nyaka obed gi ohala kata mana omenda michako godo ohala. Kendo in mari ni capital nigolo kanye? Ok, kana chake ne pok amakra gi jo Equity. Ne pod ok ang'eyo kama hola wuoke. Koro ne gi tich matis tis ni na save mana kaka save tu mana kawaida to ayudo ng'ato jola kidogo ga 1010 to anyiewo gige tools mag tich. Maka gari kotuomore to an gi tools te. Gimoro amora nyaka kida keto windscreen, an gi tool mar keto windscreen no. Kinde ka kinde ohala kata mana thoth ohelni mar mondo mi ochung' kar tiende nitiere kaka isiro gi hola. In sigandi en mane? Antiere group. Antie group mar ji 15 to kane wachako group ni wan mana ojende tu matindo kaka inena ni. Wan mana age mate tu. To nwachako group to nowacho ni group ok wanyal chako bila maendeleo. To wamanyo gimiluongo ni certificate e dhano 15 ni to wabedo registered to wachako savings. Koro savings ni kane wachako to wadhi mokwongo nwadhi jo Equity, mwalimu moro nobiro puonjowa ni once ni un e group to unya save to wanya miyou hola mar tarehe fulani tiduoko tarehe fulani, igogo biashara ikawo inya duoko kendo ichako ginya miyi. Koro kane oneno kamano ka ne jo Equity nyisowa ni kisevo 1000 to ginya goni times 5. Manyiso ni kasevo 1000 to jo naneno ka Equity nya miya 5000, naneno ni gidhi konya matut. Nine e buchwa mar dhano 15 ni wadhi ga kila meeting wadhi tich adek ka tich adek. To meeting mwadhiye ni to wan gi jopuonje mowuok Equity, gibiro ga kama e buchwa ni gimedowa mijing'o kaka wanya go ohala gi pesa. Gibiro ga mwalimu mopogore kopogore, gimiyowa mijing'o to kendo biro ma gibiro go no miyi ibedo gi mijing'o ma kata kikano pesa to en pesa ma ok nyal lal. Nadogo afwenyo ni samoro client nya keloni gari ni to oonge pesa cash, en gi pesa e sim. To nadok afwenyo ni nitie gimiluongo ni paybill. Ne jo Equity nomiya paybill man sani kopo ni chula tichula through paybill. Men 247 247, account number en 0727 77 85 28. Mano e paybill mara. Gari ni koro kobiro koro kaka entiere kani, ma koro kaka okunjore ni adhi to abogonyo bonedni, alafu arieye mobed maber. Kasarieye koro rie panel beating en koro kuonde kaka machalo kaka kuondegi gari obondeka. Koro koro ka bonedni owinjo flash, owinjo pimre gi band garden ka. Koro arieye maber mapime matimne fitting ma kaka entiere ni abro biro mafite ma kibiro tiloro bonnet, bonnet obiro loro. Makel teyni, matwe teyni gi, mayudo ka fitting mar bonnet gi taya odok opelekana maber. Koro yudo ka process ni ong'eny. Samoro yudo koro ma abro gonyo bonnet ni arieye maber mondi. Kasarieye mopimore to nitiere process. Koro rieyo panel beating watiyo gi tools samoro kaka magi mar golo kamoro kaka ka dent matindo tindo. Aya, koro yudo ni dent maduong' koro kaka ma nitiere gima nitiere squeezer ma wafito go ka magolo bonnet ni ma ka pimre gi ma pimre gi lock. Koro aya i bonnet ka yudo koserie bonnet ni maber to wabro wang'e kuonde moilre gi wabro wang'o kuonde gi ibro wang' gi gas. Koseshikana to wabiro to wakawe to wafite e logni. Ma be wabro rieyo to wawang'o maber ma bi bed e level mare ma wafit maber ma wakel taya ma wapim ka be odonjore nikech iyudo ni kaka entiere ni ok inyal twe taya. Koro nyaka wariere maber mobed e level mare koka watwe taya. Alafu wabiro to wagonyo log. Logni mondo bondet ni olor, logni nyaka an wagony ma wang'i ka be logni ber ama orach. Ka logni ber to watimo kode fitting. Fitting mar boned ni. Samoro iyudo ka nitie kamoro matek ma ok nyal rieyo. Koro kuonde ainago mochal kaka ma iyudo ni ka dent ni te wagolo mobed mopimore maber. Kosepimore mitimo fitting gimoro amora mitwe bumper, alafu nitiere koro wachako process mag filler. Koro samoro iyudo ka kama rie kani nigi bugo moro kama tis ka. Koro bugo ni nitiere kendo gima stool moro matin. Koro machalo kama ema waso kuondegi. Koro ma kisoyo ka tiyudo kogolo dent ni. Kasarieyo gari, koro awach ni ka arieyo maber, koro iyudo ka gari samoro koro ka otuom kaka machano otuom cha, alafu asarieye maber. To kasarieye mobedo level achiel, alafu iyudo ni rangi mane gari nigo, koro wachwero mondo odong' mabat. Nikech iyudo mondo apply rangi marwa, iyudo ka rangi ma samoro nogo ne en rangi ma samoro onge gi adna, koro iyudo ka rangi crack, client to dwaro rangi maler. Koro dok wasarie gari, to gari wakawo gimiluongo ni blow lamp, wachwero go gari dong' mabat. Gari kosechwero dong' mabat kama, to apply filler moro ma light kabisa. After kwa apply filler, gari kosechwero koro kaka for example koro kaka to nyaka wachwe nyaka igo gi sandpaper mondo obed ma clean. Mondo kwa apply filler to filler kik bed ni filler ya apply ewi buru. Koro wabro rudhe. Okay, gari kosa chwer mwa go sandpaper mowuok maler kaka ka, to wabro apply filler. Aya, adna ni kikete, adna en gi reso. Kiketo adna mang'eny to filler ni dhi tuo kapok ijaze. Koro hardener bipimo nitie filler, nitie kiwango mar filler kod nitiere kiwango mar hardener. Koro kiseketo kamano to ibiro ruwo filler ni. Kiruwo gi filler, nyaka i make sure ni oriwore ma oriwore e filler no kabisa. Ka ok iruwe maber, to kiyudo ni kijazo filler, to filler bodhi to after one week to filler chako crack. Koro hardener kiruwe gi filler, nyaka i make sure ni omako i filler te. Obedo oriwore gi filler maber kabisa. Koro kisariwe, kiseruwe, kideko jaze gari, bo obro tuwe e lweti ka. To wabro rudhe gi sandpaper. Sandpaper koro en mage? Iyudo ka sandpaper be nembni opogore opogore. Nitie P40, nitie P80. Koro iyudo mokwongo ichako rudho gi P40, kiserudho gi P40 ti iketo igoye gi P80 mondo obed mayom. Ma kigo rangi to rangi igo rangi maonge gi scratches. Ok wuog gi scratches mar sandpaper. Iyudo ka nitie kuonde moko man gi modong' gi bukni. Bukni bukni koro machalo kama. Ma kigo rangi ka chal kama to obro neno e rangi. Koro iyudo ka gik machalo kaka magi e nitie watimo gima iluongo ni checking. Checking wachako iruwo filler mo matin to ijazo gima chalo kaka ni. Dibed ni Matthews, kisetimo panel beating, in michako iwicho rangi koso nang'o? Panel beating ka kasetimo panel beating ma fito gari to nitie jarangi ma koro biro go finishing. Jarangi koro opogore. Kidwa ni itine ng'ato maler, ok inyal tiyo tijni te. Itim panel beating at the same time ipaint gari. Ibo yudo ka tijegi achiel ibo mess. Ok ibi bedo perfect e tijegi te ariyo. Koro kidwa ni samoro ikelo na gachi moro, idwa ni arieni gari, agoni rangi. An koro kaka an mostly an ja panel beating, abro rie gari ni maler, ma boned ni lor, ma fit teyni, bumper, ma fit dhoudi kama obam, ma tim maket filler. After filler, nitiere jarangi. Okawo process no e kanyo. Ochako borudho filler no, nitie process go alafu koro go finishing mar rangi. Yeah. Nyalo kawo ng'ato thuolo maromo nade mar mondo mi otim panel beating? Koro kama gari ni en ka gi wik achiel. Notuome ma koni onyiew. Koro iyudo ni mondo itiek tijni te, ma sani en ka gi one week. Mondo atieke gi kama ochope ni, kendo adhi kawo another 2 weeks. Wan gi tools mag rie gari. Samoro gari orol. Mondo ang' irie roof ne machung', nitie tools machalo kaka body jack, nitiere tools miriego gari. Koro mago nitie moko ma wan go ka. Bende mana Matthews, kwadhi nyime gi sigandi, sani nyaka wantiere higa mar 2023. Isebedo kitimo panel beating kuom thuolo maromo nade? Be inyalo mana nyiso achiedh nade moseneno? Ok, panel beating sani an karibu an gi karibu higni 11, 12 e panel beating. To en be en gi challenges. Faida ok en gi faida te. Samoro client nya kelo ni gari koro kaka ma, to uwinjru ni gari ni abro tiyo ni gi siling 30,000. To 30,000 ni samoro kare nigo quotation matin. Kaluwore gi kaka gach client ohinyore, odhi dwaro pesa mang'eny. Koro iyudo ka ibedo gi challenge moro ma kok ing'eyo gimitimo to inya chwanyri nyaka gi client. Koro challenges ng'eny. Samoro ikawo tich tikia tiye. Nitie jomoko be nya kawo tijni to kia tiye totally. Samoro koro kawe koro biro miyo ng'ato kaka an fundi kama tarieyo ne. Koro iyudo ni ng'ama nokawe cha en be nyaka obed gi challenge nikech koro oketo ji mang'eny. Bende ber bende ang'e ni nyaka bede kuom thuolo malach gi. Ber mane miseneno? Ber mosemiya ng'eny nikech kama awuoyo kodu kani an gi familia ma mara. An gi min ot gi nyathi to nyathi be dhi skul. Koro iyudo ni chien kucha cha kaka anya survive gi familia ni, kaka nyathi nya dhi skul, kaka anya konyo nyithindwa moko be nitiere ma ni chien. Asebedo ka depend ga be kuom panel beating. Ma en be osekonya maduong'. Matthews, mar mondo mi ng'ato ng'e tich mitimo, mano mar panel beating, ang'e ni tiegruok nyaka bede. Tiegruok kawo thuolo maromo nade? Mondo ing'e tijni, tiegruok nyaka time malach. Nikech iyudo ni tijni mondo ing'eyo gonyo gini mirie mi ifite kaka dwarore ka gari nobiro e nini Kenya ka mi ifit kaka dwarore nyaka okawi time malach. En tiegruok ma karibu 5 years, 6 years. To bende wang'eyo nyaka jolwedo bede. Jolwedo mintiere godo? Mana kaka nanyisou ni tijni ok inyal tiyo ng'ato achiel. An ang'ama fundi to kamako kakawo tijni ok anyal tiyo ng'ato achiel. Nikech sama dagonyo ma nyaka abed gi ng'ama makona kocha tagonyo kocha mondo kik ito kiyo. Koro iyudo ni nyaka wan gi jolwedo ma be nitie tiegruok. Kata kama wantiere kani nitiere joma moko ma puonjore nitie tiegruok sani. Kidwa tiegori ka ok wadwa gik mang'eny ahinya. Nikech most of us joma ni ka ok gin ma korka sama iyudo ni korka somo kocha samo school fee ng'enyne otamowa. Nikech kata wan be ok ero marwa mondo wabi arwak overall ni kaka arwake ni. Ok en ero mara. Koro iyudo ni samoro ng'eny joma wan ok en ng'ama samoro otieko form 4 dala koro tich pod otame koro dwaro kama dang' omake otiega kidogo. Ka wan gima wadwaro ng'ama tiegore en mara once ni wang'e ni ng'ama ber to nitie school fee mibiro chaji mar bedo ka. Bende ang'e ni okinyi ma kawuono ji mathoth neno TV, obed rowere, joma mine, joma chuo. Joma tiegore kawo thuolo maromo nade, omenda ma bende gichulo mar mondo mi gitiegre romo nade? Warwako gi mathoth nikech tijni be kaka wamedo tiye, nitie joma ti madhi dala ma wadwaro jomoko ma be a piny ma client nya yudo ka. Ka tijni ok inyal tiye higni go te miti. Nitiere rika mwaka ma kisechopo tinyamua tiritaya idhi dala. Koro gin pod wadwaro joma ng'eny manya biro manya dwaro mondo otiegre. Nikech ober obi abi otiegre. School fee ma idwaro ka ok en school fee mang'eny ahinya. Luwore gi samoro course midwaro. E gari ka wan gi ja wiring ma koro deal gi wiring ni. Wan gi ng'ama deal gi koro engine. Wan gi ng'ama deal gi koro panel beating. Wan gi ng'ama deal gi VO. Koro iyudo ka e gari joma deal gi parts ng'eny. Samoro koro igombo ni mondo itiegri ibed ja waya, school fee bobedo mopogore kidogo gi ja panel beating. Igombo ni itiegri ibed ja painter, samoro school fee be dhi pogore kidogo. Igombo ni itiegri gi ipuonjri engine. Inya gonyo engine ni miduoke ma gari mor maringi. School fee bo pogore gi pogore gi pogore. Mathies, okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi ijiw joneno ma bende nenowa ng'at mantiere gi pok e kinde ma bende nengo mar ngima ng'e ni nitiere malo, tije bende yudo tek. Ng'at mantiere gi pok okinyi ma kawuono dinyise nang'o? Ok en paro madachiw ne joma nitie joma nigi pok ma Nyasaye momiyo. Samoro be Nyasaye nomiyi pok ni bigo rangi. Samoro mane pok ni manomiyi to ok ing'eyo. Koro an gima nya jiwo joma nigi pok negi gitem tiego pogno. Nikech Nyasaye ok nyal miyi pok to oweyi aweya nono ma ok ineno faida. To bende Mathies, ang'e ni okinyi ma kawuono samoro ji penja ni to Sharon to ok imiwa kata mana namba. Inyalo mana nyiso gi mbui ma intiere, namba kama iyudi, bende inyalo nyisogi ni kama wantiere ni iluongo nang'o? Ok, kama wachung'e ka ni workshop mantie iluongo ni Block Master. Ka en Kariako Kware Road. Ng'ato ang'ata mobiro ma ok ong'e ka igocha kichopo achopa total mar Kariako to building achiel tichopo Block Master. Namba ni piny kanyo en 0727 77 85 28. Ng'ama da yuda kogo namba no en on makata otieno ok lore. Mathies, wachni mogik ne nyaka rom ga Jwang' okinyi ma kawuono. Ago ma erokamano ne joka Ramogi kuom biro molimowago ka kang'eyo ni kare nyaka ne Ramogi ni oting're malo. Unya wuotho nyaka kuonde matindo muchop nyaka kuonde jo overall ka wan kama. Nwang' noparo mana ni samoro TV nya mako mana joma nigi geche, lakini kapo ni Ramogi be wuotho nyaka kuonde joma ni piny kama, wagone ma Ramogi erokamano. Mathies, wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Mana kamano nyaka rom ga Jwang' okinyi ma kawuono nwaloso kod Matthews Oyo Olweny, jal ma bende osebedo katimo pok mano mar panel beating gi dho ngere. Gisebedo ka giundo gari, koro po nono ni intiere gi achiedh nade moro amora e gachi. Ka ema ne gibiye, entiere gwenge mago mag Kariako e apaya mong'ere kaka Kware mantiere e chuny boma mano ma Nairobi. Gi kanyo makelo e giko mar pok opogore, geno mara ni yudo twak e yo makare. Wanere kendo juma mabiro sa en chakre sa 2:30 nyaka sa 3 okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Rituru masani. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakwar Mogejo wango chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia neno kathoth ni koro Mogajuang omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. We know times are tough. tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemane ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita, Roman tile gi siling 621 kuom mita, stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses ma nengone sani waketo maromre koda bap tado mag timba mag gedo. Funde duto nyalo limo bedewa ma Manjit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 0722 63 83 83 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Oyawore nyakura Mogejwang' machiegni wantiere kar ka okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo. Iwacho ni kidieny mantie sani en moro mwadago kodi mbaka. Mbaka mwagoyo kawuono ni mar sani jofwambo watemo manyo gik magi mantiere kacha alwora mag counties mopogore opogore. Kapok wachako chenro okinyi ma kawuono, nyakura Mogejwang' wapenji kacha ni tije ni kanye. Tije gi nyakura Mogejwang' waneno ka oganda mathoth thoro wuok oko ahinya ka imanyo tije kendo penjo maduong' ma ipenjo ni kinde ma gintiere sani gin gik mage manitiere. Moko bende mwadabedo ka nyakura Mogejwang' ka warango gi kamoro amora ma gintiere kanyo. Okinyi ma kawuono mana wach manyabedo kacha ni waneno gi achiel kachiel gin gik mage. Mano kama wantiere sani. Gigo mantie nyakura Mogejwang' e Migori, e kaunti ma Migori gino ma jafwambo marwa dhi bedo kacha kaluonwa owacho kanyo wechego mag wuondo oganda mamanyo tije ni gin to gin gik mage ma osebedo kacha katimore achiel kachiel. Iwacho kanyo ni mano Migori Public Service Board odiochieng' ma kawuono ni kod ng'ur ewi jogo ma jo miriambo kata iwacho ni mago jok mosebedo kanyo ka wuondo oganda ni nitie tije to tije bende bedo kacha kaonge. Jo Juma nitiere kacha achiel kachiel bende ang' wamanye kacha mondo mi okonwa gin gik mage mabiro mana e kinde mantiere kar kanyo kotenore kod twak ma kamano ang' wabed kode okinyi ma kawuono. Kamachielo wadhi bedo kodi ka bende mondo mi wabed kod ng'eyo ni gin gik mage ma waluwoni ka achiel kachiel. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' e weche mag rito alwora mag kor lwasi bende wadhi bedo kacha kod Ali Abich oluwo wach mag wechego mag nyisruok mag gik mopogore opogore kotenore kod weche mago mag lokruok mag kor lwasi. Kacha nitiere climate change exhibition matimore Kobala, Rachuonyo North sub county mane county ma mano county no ma Homa Bay odiochieng' ni ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' gi thoth ahinya odiochieng' ma kawuono tang' waluwogi aluwa e county ma Siaya bende nitiere wechego miwacho ni nyaka sani nitiere jogo ma ketho apeyni. Tiende nang'o? Mano ka irango gi kach nyakwar Ramogi Jwang'. Koro we aduoke twak ka mondo mi wakonie ni gin gik mage ma wantiere godo. Kawuono an ka kod welo e county ma Kisumu antiere kod lecturer kata japuonj mbalariany no mano Marongo. Wadhi bedo kode kacha achiel kachiel e county ma Kisumu mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alworawa. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' ang' warangane county ma Nairobi ka ni welo to koro gin mage. Mano kama wantiere kodi kae achiel kachiel ka wantiere kodi ka. To motelo ne mano nyakwar Ramogi Jwang' nitiere sigana moro madani mondo mi wawinji ma okinyi ma kawuono nitiere mano manotim kanyo kod jafwambo wadwa Lydia Okeyo kotenore kod wechego mag Worldcoin. Gik ma omiyo oganda odonjo e weche ma kama gin nok mag tije. To sani koro kata be kochunge to tiende nang'o? Ang'e ni sani wanyalo yudo thuolo mondo wawinj ane sigana no kaeto bang'e ang' wadonj e twak mondo wawinj ane ni ka nok mag tije nitie, tije mamoko gi gin kanye? Aya, wawinj ane sigana ni kata ka aduogo akoni welo mantiere godo e studio kinyi ma kawuono. Chenro mar kawo nonro mag tong wang' oganda jo Kenya kitiyo gi masin moro mamenyo wang' tir mosebedo kadhi mbele pacho ka koro chungi. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho ka ogolo chik makumo chenrono ka jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki ogolo oboke manyiso ni piny owacho koro osechako timo nonro ewi chenrono mar ng'eyo gunde. Kindiki wacho ni migepe buora mag piny owacho kama oting'o mano mar arita, weche tudruok manyasani kod mano mar omenda osechako timo nonro mar ng'eyo adier ewi kawo nonrogo. Migepe go geto ng'eyo adier ewi kaka ibiro tiyo gi nonro mar oganda jo Kenya mosekaw kaka yor chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Kindiki bende ogolo siem ne kambi moro amora ma ibiro yudi kata chenro mar kawo nonro ma kamago kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mar chik. Duol mochung' ne chenro mag omenda miyudo e yor mbui motisi ni Capital Market Authority oyango ni kambi mar Worldcoin no onge gi lesen michiwo gi duolno kaka chike ma pacho ka dwaro ka koro gikwayo oganda jo Kenya mondo mi obed motang' gi kembe makawo nonro mag gi aoyaye. Duol mochung' ne weche tudruok ma pacho ka motisi ni Communications Authority of Kenya bende okwayo jo Kenya mondo mi obed mabor gi kambi machoko nonrono. Duolno wacho ni gichich gi kambi mar Worldcoin no ma giwacho ni ok chiw ler ewi kaka gibiro kano nonro mag oganda. Bende giwacho ni kambi no orem keto winjruok makare gi jopiny ewi chiwo nonro maggi kendo rem nyiso yore ma gichiwogo arita ne nonrogo mag jopiny. Jatend migawo mar tudruok gi pinje ma oko Alfred Mutua kokalo e mbui mar Twitter okwayo oganda jo Kenya mondo mi oriw piny owacho lwedo e chungo chenrono kowacho ni adier ewi chenro ma kamano ok ong'ere kendo nitiere dwaro mar chiwo arita ne nonro mag oganda jo Kenya. Nyaka e sechegi, oganda jo Kenya mohewo 350,000 osekawo nonro mag wengegi ka thothgi to ok ong'eyo gino ma gidonjoe tek ne giseyudo omenda maromo siling 7,000 michulogi bang' kawo nonro ma kamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang', magi ne gin chenro mopogore opogore ma sirkal wacho ni bende koro osekwedo. Iwacho kanyo ni ng'ato ka ka masin moro to kete tong wang'i tir to kawo nonro magi kia kama iterogie. Nyaka sa odiochieng' manyoro oganda jo Kenya maromo 350,000 nosekaw nonro magi. To mano opogore kata gi twak wan go kawuono. Gima miyo ojendegi kata joma tindo kata joma hikgi nie diere donjo e tije machalo kamagi kata e gik ma kamagi manyalo miyo nonro magi bedo oko ahinya en nok mar tije. Tijegi gin kanye? Iwinjo ni sani nitie nyaka jogo ne conmen kata chudhe moko mawuondo oganda ni nitiere tich mondo mi ichudi. Kawuono wan ka kod jalony e weche mag tije kata mago bende mag tiegruok kod lony mopogore opogore. Inyalo bedo kata ka imanyo tich. Gik magi monego mi itim mondo mi tijno iyudi. Odiochieng' ma kawuono mana ka odiochieng' manyoro, nitie tije mang'eny ahinya man e mbui kacha ma olandi mondo oganda oor kwayo. Inyalo oro kwayo gi e yo machalo nade? Kama chielo wada winjo bende kuom rawera ma bende ang' konwa. Nitie tij andika gi tich minyalo chako kendi kendo kelni yuto mondo ngimani odhi nyime. Arwaki ni machiegni. Bed koda e mbaka oromo kawuono wadago mbakani kodi achiel kachiel nyaka e county kama intiere. Luonga ni Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango, antiere kae kod welo wada twak godo achiel kachiel. Iwacho ka wan e twak kama to koro bende we wakoni welo ni gin mage nikech gin e jolony, gin ema kawuono gida loso, an kae mana penjo apenja penjo. Achiel ariyo adek to wadonjo e twak. Lea Omiel machiegni. Nyakwar Ramogi Ojwang', Lea Omiel e jalony e wechego mag tije kendo kawuono idhi lerone Nyakwar Ramogi Ojwang' ni weche mag tije gi gin to gin kanye. Koso ioro application to gikia kata kaka lamni bende igoyo. Donge? Aikra. Erokamano ahinya. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Ojwang' wada bedo kae kod wendo machielo mano Samora Mwabe. Samora Mwabe arwaki ni machiegni. Erokamano. Samora Mwabe gi lony mari tij andika kaachiel koda ka tije mopogore opogore mantiere kaka rawera. Ang' ikonwa ni nitiere sani kaka in bende ija ohala. Weche gi mag ohala kod mago mag pur, ndik tich bende mano mar andika. Ma sani ka intiere kata ka itiyo e bengi. Kambi bedo kanyo ka intiere, safar obedo yo machalo nade? Nok mar tijeni bende en gimoro ma inyalo wacho ni en adier e pacho ka koso ooyo. Mano ang'e ne twak madhi bedo go kawuono. Arwaki ni machiegni e chenro kawuono. Erokamano. Machiegni ahinya. Kod Ramogi Ojwang' kamachielo, gigi duto nitie jogo moyudo tiegruok. Gidhi e tiegruok e mbalariany mopogore opogore, gidhi e kuonde tiegruok mamoko. To penjo maduong' mantie, debed ni tije maonge koso jok mawuok e mbalariany kata kuonde tiegruok ema onge kod lony makare. Nawuoyo kod lecturers moko kata jopuonj mbalariany moko odiochieng' manyoro, giwacho ni ooyo, e sikundewa kanyo watiego ji e yo makare. Kendo tije maonge, jowa to wagolo mariek ndi. Tije ma gitimo oko kanyo ema onge. Adieri mar wach en mane? Arwaki machiegni Tom Onyango, mano japuonj e mbalariany no, mano ma Rongo University. Arwaki e chenro ma kawuono mar Mbaka Oromo. Kisumu ichiewo yo machalo nade? Erokamano, wachiewo maber. Kawuono chalo mana ochalo mana Nairobi. Nitiere ng'ich koyo moro nitie ka. Koro watemo mana thuthni kode. Erokamano. Aya, mano kama wantie kar kanyo gi japuonj. In ema koro kanyo ada chako kodi. Mano ka intiere e county ma Kisumu. E county ma Kisumu kar kanyo ka nitie gik mathoth ahinya mosebedo kata katimore, ikona ni iloso weche mag tudruok mano e studio ma Kisumu mondo mi wabed kod e yo makare. Penjo wan godo kawuono maduong'. Lea, ang' achak kodi mana kama intie kar ka. Ipenjo ni tije ni kanye? Nok mar tije en gimoro mantie. Oganda tieko sikul gigo lam e thuolo moro malach ahinya. Mano ka giwacho ni gitamak kata ka gimanyo chenro mopogore opogore kaka ginyalo yudo yuto. En adier ni tije nok e piny Kenya koso tije gin kanye? Tije nitiere. Gima wacho nega jo youth en niya, kik irit ni itiek school. Kik irit ni itiek school ni iwuok e mbalariany eka ichak tich. Midonjo adonja school kamae, chak tich. Inyalo chako tich from anywhere. Nyalo bedo voluntary work, nyalo bedo online jobs. Ei online jobs nitiere categories. Koro ka isomo community development, inyalo kawo online jobs in community development. Koro ahero wacho ne jo youth niya, tije nitiere, en mana niya, ok idwa ori e tijego. Idwa ni itiek mbalariany mondi eka ichak manyo tich. To nitiere ng'ama ochako tich ka nitiere e mbalariany. Seche motieko en gi experience. Seche ma warango CV ne kata karatas mar manyo tich, ng'ano nigi experience mar higni 3. Ok inyal lori gi ng'ano. In ma eka itieko school. Ionge experience kata matin. Koro tije nitie. Tije nitiere. Mano kama wadachake mondo wawinjre ane ni tije gi ginok koso gin tije mantiere. Samora, isebedo kanye pap? Mana sigana matin bende inyalo mana leronwa nikech iwacho kanyo ni nitie tiegruok kapok e kinde ma in e skul kato bang'e kiwuok kichako tich. Ipenjo kanyo ni tich ne nitiere ka iwuok e mbalariany kidonjo oko, koso tich ne nitiere kata ka intiere e mbalariany, to pogruok bedo kanye? Ng'ato bende penjore ni nyaka ichop e mbalariany kata tiegruok moro madwarore mondo eka iyud tich, koso tijni inyalo define e yo machalo nade? Machiegni. Mano penj matek. Tije nitie. Tije nitie. Shida mabedo ga mang'eny ni many young people dwa ni tich obinigi. Ineno? Onego idhi imany tich. Ok ichak kisetieko skul, ichako kapod intie mbalariany. But bende ang'eyo nitie shida moro achiel. Kila ng'ato dwaro tich man gi sendi mang'eny. Ineno? Itieko skul, idwaro pesa mang'eny. To mano e gima ji te dwaro. Yeah? Ng'ato nyalo wacho ni kamano, mano e kaka society oketo oganda ni tich onego bed ni kelo ni yuto. To chal ni mae gima odonjo e wi oganda mathoth. Yes. Koro ineno ni atieko mbalariany, an gi degree. Ok inyal chulo 10,000. Ineno? And that is the problem. Yeah? Nikech kata wach kata idwa timo ohala, Ibiro timo ohala gang'o? You need capital, eh? Kata ohala owach ni idwa uso eggs, eh? Mago tong'. Tong'. Ibro ng'iewo gi gang'o? Nyaka ichak tich, itim tich moro. But ang'e ni shida mang'eny en ni ji oluoro tije man gi sendi matin. Koro ok gidwar. Gidwaro tije madongo. Mano e shida. Mano e shida maduong' mantiere kar ka. Tiwacho ni kinde mitiegori, en ang'o monego bed ni nitiere kar kacha? Ne wantie ka kod wende e kaunti ma Kisumu. Ang'e nang'o waduogo mondo mi wayaw twagni bende ne rawere kamoro amora ma gintie mondo mi giornwa paro. Achiel kachiel sani wadhi ane kaunti ma Kisumu. Japuonj Tom, machiegni chenro kiny ma kawuono. Kinde ma wadalose sani, walose kama wawinjo kanyo ka oganda matindo mamanyo tije. Miwacho ni thothgi e kwan mag jo Kenya masani gin e jogo maonge kod tije. Kendo kama gintiere kar kacha, koland thuolo mar tich, kata obed thuolo mag tije maromo 150, waneno oganda tara gi gana. Oganda wuok oko e kwan mamalo ahinya mondo mi giwuog oko gikwa tije ma kamago. En ang'o manyalo bedo ni timore? In kama ibete kaka japuonj mbalariany. Nyalo bedo ni adieri piny Kenya wasego okenge mar keto mwanduwa kaachiel koda ka omenda e tiego jogo ma kowuok oko to romo yudo tich manyalo kelo negi yuto makare? Wasetemo to pod wan gi thuolo mar temo moloyo. Nitiere tiegruok mar tije mopogore opogore, to nitiere gine moro mawuok, nitiere ng'ikruok moro mawuok e tiegruok koni, chakre e somo mapiny mwachop kama koro jogi tiegore e tije mopogore opogore. Gima timore en ni jowa ok nigi gik miluongo ni soft skills. Jowa ng'iyo mana ni to kodhi bedo japuonj, en klas te modich godo, ong'iyo mana kaka odhi puonjo e klas, to ok ong'e ni to onego bed ni obet nade gi nyathi sikul, obet nade gi japuonj nyawadgi, obet nade gi jatende. To kendo kiyudo kama ochakorego ahinya en kama yawa osewuok oko odhi manyo tich, yawa ndiko barupe mondo okwa tich. Barupe ma gindiko kisomo tiwuoro to nyathini kata kiweyo tiegruok mamalo ni, piny kuchocho nok opuonje kaka indiko barua. Wan gi ng'ikruok kanyo ma aparo ni wuok e gimoro ni ng'eny jopuonjre ng'iyo somo ka somo, ok ging'i somo ka gima ikogi ne ngima ma biro. Koro gin ging'iye ni somo ikogi ne tich, en na wach tich, to kia ni gik motimo ming'ise kaka indiko barua mar dwaro tich cha. Kaka indiko kaka isebet chakre ichak somo itim kama isetimo ang'o gini miluongo ni CV. Ok gikete mauno. Koro iyudo ka miyo ok gibed moikore ne dwaro tich. Koro ji nyalo dwaro tich mang'eny, ji nyalo ndiko barupegi mang'eny, to ka ang' chopo ma koro ing'iyo ng'ama idwa kaw, to kata mana joma tiyo nigi lweny e yiero ng'ama ginyalo kawo, nikech jogi yom yom, gifuot fuot, ok gigine maber, ok gichiek maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni kinde ma ipenjo kanyo koro ka gichalo jok manumu, jok moko chiek. Iwacho weche mag soft skill, weche mag ndiko CV gintiere kar ka. Leo Mil. An. Ma en lony mari. Ehe. Kendo kama intiere, oganda mathoth ang'e ni osekalo e lweti moting'o jowa bende ma onagi. Makalo e lweti kanyo ka itimo wechego mag coaching kaka ng'ato onego bed ni ndiko ote kata barua no mano mar kwayo tich. Kuonde mopogore opogore. Oganda mathoth. Kanye ma girem? Iwacho ni kinde ma ioro ioro en ni ka oganda nie sikul nitie manyalo ni job application letter writing inya ndika time kacha e composition itime kacha titieko ga tiweye kanyo nitie gik mamoko ma pod nitiere kar kacha oganda warem kanye kochopo korka kwayo tich kata mana mana ndiko oboke no mano mar kwayo tich. Koro ineno job application miwacho no, mano puonjwa e skul kapok wawuok no. Mano ema ja Kenya pod tiyogo nyaka sani. Arango otesego mapenj niya, tapenji ndugu, ing'e ni agocho negi koro. Apenji, in relationship manager ei bank, lakini mae karatas misebedo kitiyogo kimanyo tich nie. Koro, joma manyo tich ok ginyal ndiko barua kata oboke mar manyo tich e yo makare miwinjo ni ng'ani wacho ni mae value proposition ne, mae gimokelo e mesa, mae e body mar CV. Ok onyal express themselves maber, ok owach maber kaka ondiko, ok ondik maber mondo owinjre ni ng'ani nodhi skul, ng'ani nowuok gi degree machal kama, ng'ani osetiyo higni 20. Ng'ani onge profile summary. Ei profile summary malo kacha e kuma wadendi. Wawacho ni Lea Awiti Omil en human resource manager, career strategist, interview coach and etc. Then wadhi e body mar CV. Wadwa wacho experience ni comprehensively, mawinjre, masomre maler. Kasto wadhi e education. Indiko maber. Idhi e mbalariany mane, idhi e high school mane, idhi e primary school mane. Nyaka ing'e present yourself maber seche mimanyo tich. Mondo ka golo CV seche marango, to e kind ji 50 anyalo yudo kata ji 5 mong'e ndiko niya, Lea ne manyo project manager. Omiyo CV na nyaka chal gi mar project management. Kanyo e kuma girem. Gitiyo gi CV moro amora. In bora ni iketo tich online, ji te dwaro applications. Moko qualify, moko ok qualify. Moko qualify ng'eny moloyo mo qualify. Kama gintiere, ng'ato penjore kacha ni ochuno to gin gik mage monego bed ni irango kar ka. Ng'e ni kinde mabiro ka wadhi nyime kod twak, ka ng'a duogo iri ang' ilernwa ni chenro mag oro kwayogi gin ga mage ma po nono ng'ato nyalo wacho ni an CV na ochiek kendo oromo mar miya tich. Nikech kata kawuono nitiere groups moko ma wantiere ma tije oor. Ng'ato penjo ni an ang'o ma oro kwayo ka to an oweya, ng'ama chielo bende nitiere kar ka. Samora abi iri kendo kama ibete iseoro kwayo mag tije kuonde mathoth kama gintie. Kama intiere nitiere mano ma bende inyalo lero ne nyakwar Ramogi Jwang' gima nomiyo ichake ka gik mamoko bende dhi nyime, weche mag pur kod mago bende mag timo ohala mamoko. Oganda moko nyalo bedo ni ok ochopo e rang'iny moro monyalo wacho ni ondik kata mbalariany modhiye, TVETs moko modhiye. Samoro en mana ng'ama notieko secondary mare. To koro wacho kanyo ni aya, tije te milando, ondik mana kanyo ni idwaro mana ja degree kata ja diploma in related field kata lony mare ka nitiere kar kacha. Nitiere tije moko ma pod oganda moko nyalo timo. Jok ma osomo mochopo e rang'iny mag degree no motieko, kata jok mochopo e form 4 motieko, jok motieko e klas 8, jok moko ochopo e klas 8, tijgi duto gintiere kendo gintiere kodwa. Koso en tich moro wacho ni ichako kacha wacho ni tije gi nitie. Kaka oganda onego bed ni yudogi ema koro bedo mopogore opogore. Rowere obed gi paro machalo nade kotenore kod manyo tich, gitiyo gi tich mantie. Ka abro duoki kama. Kama. Kane wan e skul, ne watimo gima iluongo ni matrices. Ng'eni gini ji kia ni itimo matrices ni biro konyi nade. Kata kitimo BODMAS ni okonyi nade e piny. Kitimo algebra konyi nade. You see, that is not the point. The point is Kinyalo paro to, kinyalo solve this equation, yeah? In life ibro yudori in such a scenario makoro you have to solve something. Ineno, that is why ipuonje gini e school. Solving problems. Ineno, wach tich aparo ni king'iyo karatas, wach kata ni degree, diploma, ok apar ni karatas ni mamiyi tich. Yes. Nitie ng'at miluongo ni Jalang'o, currently an MP ma Lang'ata. Nitie chieng' mana I was going through his journey, eh? Manowacho ni manondike tich gi Kiss 100 noonge kata karatas, yeah? But Caroline Mutoko ne dwaro ng'at man gi masters kende. Jalang'o noyudo tijno nade? Ineno, solving problem solving, yeah? En kin e shida moro amora, eh? Always get a way out, yeah? And gima gino momiyo a lot of people thagore ahinya kawuono kanabiro ka nitie nyako moro ma amiyo lift, nodhi Hurlingham ka. Koro openja gimoro, openja niya, samora koro an an gi degree mar procurement, tich matimo is totally different, to sani koro adwa dwara adwa aparo ni ahero IT moloyo, adwa timo IT. What is your advice? Idwoke nade? Mano koro ng'ama otimo degree e lony mopogore. To koro sani tich ochopo, koro da timo gimotenore kod IT. Koso da time e yo machalo nade? Bende ni gimoro manyalore koso nyalo bedo ni mae gik mane waloso kata e juma mokalo kata chakruok mag chakruok mar jumani. Itimo course moro nikech nionge kod paro kata kony madwarore. Itimo course nikech janyuol, itimo course ne ng'ama opogore opogore, koro iwuok oko tich onge. Nyalo bedo ni mano achiel nade mantie? Penj no ok aduoke. Ok aduoke, awacho ni mani ipenja koso in parapara gimoro. Nikech anyise ni ok anyal duoki penjno, en ibro duokori aduoka. Because again, seche moko oluongi university, mano e course minyalo timo. Eh? Nitimo marach KCSE, ok iyudo grade mane idwaro. Koro you want to punish yourself. Idhi timo gima tek mokihero. Koro you are outside. Ichako nade? Ang'eyo ng'at mosebedo oko for 15 years. Otieko campus ma owacho acha ni onge tich. To bende ang'eyo ng'ato man gi diploma mowuok oko to oyudo tije kama. Pogruok ma kama biro kaluwore gang'o? Problem solving. Nyaka ibed ng'ama nyalo kelo lokruok e kind tich ma itimo kata ei oganda. Yes. Mak paro kanyo gi samoro. Ang'e nang'o duogo mondo mi ang' wayud ane paro mathoth ahinya bende kotenore kod mano. Mano kela ir japuonj Tom ka entiere kacha e kaunti ma Kisumu. Japuonj, iwinjo kanyo nitiere jok mawuok gi lony. Nyalo bedo ni wan gi graduates mathoth, jok mowuok e mbalariany mathoth, to gik ma gisomo nyalo bedo ni opogore gi tich mantiere oko. Mano ema nyalo bedo ni en tabu maduong' ahinya ma hinyowa kaka oganda. Mawacho ni wan gi en high rate mar unemployment kata nok mag tije. To nyalo bedo ni ooyo, tije mantiere matin gi, lony makare ema ponono ok puonj e mbalariany kacha. Koso nyalo bedo ni oganda oyiero courses maonge kod tije. Erokamano, erokamano. Ang' named achiel ariyo kuom penjo mipenjo mokwongo cha, wasedonjo e weche mag soft skills mawinjo ka Mwabebe okelo maber kabisa. Koro kendo nitiere wach moro ni ng'ato tiyo tich, odonjo e tich, to kia gima tijeni dwaro. Okia ni ei tijeni itimo nang'o mondo otime maber. Nahero kaka nawinjo ka kerwa nowacho ni nitie jomoko e migepe mag sirikal mokia kata gima timore ei migepe gigo. Koro en jatelo mar migawo, en otayo achiel ariyo kanyo to okia gima timore kanyo. Amor kawinjo mano nikech mano ema nyiso midhiero ma wan godo e pinywa sani kodhi korka tich. Kaeto mar adek bende nitie wach mar ni waonge gi tudruok maber e kind joma ndiko to gi kuonde ma ji tiegore. Koro tiegruok mana kaka Mikayo wacho cha, gik moko machon ema ji pod tiyogo sani. To ang'o momiyo mano timore? Mano timore nikech joma onego bed ni ndiko ji, kembe mandiko ji, kata mana migepe ok otudore maber gi kuonde ma tiegruok timore mondo onyisgi ni wan ka tinde en kama, ma olokore, ma olokore, ma onego bed ni bet kama. Koro omiyo joma itiego ka bende ok oikore gi fuot fuot, ok giikore ne tich. Koro kaduogo e penjo mipenjo ni to dobed ni en lony to gi wach man oko kocha cha. Ahero gima Mwabe owacho mana ka gilo matin an kade an en to danyiso mikayi ni to e procurement ka donge nitiere gimoro mar IT, donge nitiere weche moko mag tudruok mag kompyuta gi. Pod onyalo timo mano kaeto obedo a better procurement officer moloyo ma entie sani. Koro ing'e ni IT cha en interest ne to procurement osomo. Konywando gigi to nyalo bet maber kabisa e yor tije kendo nyalo winjo maber ahinya kotiyo. Ahero nyiso ji example mar jo mpira. Jo mpira go mpira nikech morogi. To ei morgi ni giyude pesa. Ok giti, mor, gitimo morgi to morgi ni miyogi pesa. Jower be mana kamano. Koro kiduogo korwa koni ma koro ng'ato ochung' gokinyi kodwa dhi e tich to owinjo ma konding'e lit. Nyiso ni nitiere midhiero moro ma wan godo e tijewa mamiyo koro kata tich ok bed mamorowa. Koro kidok korka tich gi somo, anyalo wacho ni adier ng'enyne wadhiga adhiya to wasomo. Nyithindo mane form 4, klas 12, kidhi penjogi ni idwa timo ang'o, ng'enygi bo ng'isi ni odwa timo odwa bedo daktar. Moro bo ng'isi ni odwa bedo engineer, moro bo ng'isi ni odwa bedo okil. To kipenje gik ma idwaro ka, okia. Kipenje ni to king'iyo gik misomogi gi gima idwa timoni, be gidonjo? Kendo koro gwonyo mana wiye. Nyoro nane e skund nyara moro. Koro japuonj nyisa ni nyara no kong'iye to nyalo bedo okil maber kabisa nikech yo mowuoye, yo ma ong'iye gik moko, yo moduoke ji, oneno konyalo bedo okil. Nyara to nyisa ni nodwa bedo engineer. Koro gik machal kamago wan godo. Mana kaka ogol ranyisi mar Jalang'o, aba nyalo golo ranyisi mar Mr. Kilunda mantiere Tahidi High. Nobuoga kong'isa ni en okil. Koro okil ni to notimo ne wuon gi. Mowacho ni koduogo to miyo wuon gi barupe, onyise ni baba koro asetimo gimidwaro, koro adhi timo mara. Koro ema ng'ama yudo otonglo, oyudo yuto kaluwore gi gimodwaro gi gima more. Ok o strain, ok othagre, ok chand pache sama odhi e tich. Odhi kohero kendo otime kaka odwaro, otimo kaka ochalo ng'ama nigo ohande. Koro mano be gima onego wang'i nikech ng'enyne jowa dhi e university, mbalariany nikech ji dwaro degree, ji dwaro otas maduong' no. To gima obotimo tok otas ni ng'enyne nyithindwa gi okia. Kaka japuonj mar jopuonje, asedhi e temruok mar puonjo teaching practice. Kadhi nono jowa. Tayudo ka nyathi moro ni kata mana gakala, odhi ga e klas. Koro chuna ni mondo ang'ise ni aa, ma to ok tim kama. Sama idwa rwako akala ni nitie tije moko minyalo rwako akala titiyo nikech giber kodgi. Lakini kobiro e puonj koni to ok donjre go. Koro atemo wuoyo kodgi mondo gibed jopuonj, kik gibed joma nie puonj to gin jok ma onego bed ni timo tich machielo. Koro mano be nigi tije mamoko. Nyithindo mang'isi ni odwa bedo laktar gi, nikech okia gima timore kacha cha. Gima owacho en gima oneno ka nie alworane. Samoro laktar ng'ama omi luor, samoro laktar nigi mtoka, samoro laktar, gik moko mamoro nyithindo. To gima ok ging'eyo ni gini ok en ni kibedo laktar ni pup timiyi mtoka. Aa, nyaka iti tich maber ni mabo miyi yuto mamiyo iyudo gima idwa ng'iewo cha. To bende nyaka ibed ni idonjo kanyo. Ok dang' ibed ni in mang'eny ne in e somo moko mag arts miluongo ni arts gi. Tidwa ni ibed doctor, mano ok nyal timore. Koro apani mano bende miyo wabedo gi lweny korka yudo tich tok somo. Kaeto nikech mano, kaka koro kama antie cha, waneno ni koro kochopo higa mar 3 e mbalariany, to nyithindwago watero oko mondo ging'e ni to puonj en ang'o. Ging'e ni puonj en ang'o, ging'e ni CBC, ging'e ni to kaka japuonj idwa notim nang'o. Koro kochopo higa mar 4, korka koro wadhi ng'iyo puonjo ne e klas. Koka wadhi ng'iyo ni to be ong'eyo delivery, ong'eyo puonjo nyithindo, nyithindo winje. Koro kwa ng'iyo ma mwariwo mar higa achiel mar industrial attachment, to waparo ni wabo konyo jowagi. Goyo ago erokamano. Erokamano ahinya japuonj kuom lere e yo makare. Ka gik ma ilose kanyo, tudruok malong'o nyalo bedo ni kanyo onge e kind migepe mopogore opogore monego bed ni chwalo tije kod kuonde mag tiegruok. Wantiere kae kod Lea Omil. Lea, pod wan kodi kar ka to oganda mathoth ang'e nang'o yudo thuolo mondo mi wasom ote madonjo kar ka achiel kachiel. To gima nitie ka kane pok wadhi ir Samora, nitie penjo mantie kar kacha. CV kata bedo gi ikruok makare ni ne ng'ato ang'ata mamanyo tich. Kata inya medo mano mana penjo Samora kanyo e weche mag tije. Ng'ato penjore kacha ni CV achiel motiyogo kata kwa apply go tich mar bedo jafwambo. Wayudo gi kacha pile ka pile. Gin jogo ma dwaro tich Ramogi TV ka. To CV moro ka moda kwayo go tich mar Ramogi ka mar bedo jafwambo. E CV achiel moro mar dhi tiyogo e bengi kama Samora tiye kaka bank officer, oda dhi tiyogo kumoro kaka tutor mar subject moro kumoro. Mana CV achiel mantiere kar ka. Nitiere kidienje mopogore opogore mantie. Oganda manyo tije kendo lwar nikech ang'o? Koro anyiso ga ji niya, kawuono ka nitiere kambi madwara kaka career coach, ok anyal tiyo gi CV manatiyogo kaka merchandiser oro application. Nyaka andik ka ng'ama manyo tich mar career coaching. Koro awacho ga niya, for every CV, CV moro amora ma itiyogo oro application, nyaka itim editing. Mondo seche ma aore, irange, tineno ni Lea manyo tich mar bedo career coach. CV achiel ni pod inyalo loke mondo obed mar project management. Koro, for every application ma ioro oko ne tich, nyaka irang niya job description nowacho nang'o, jogi manyo ng'ama chal nadi, to CV na chal nadi, titimo editing. Awacho ga niya, tim spinning, iluongo ni spinning content. I-spin content mondo karango JD, job description, then karango CV, kata ka oboke mar manyo tich. Karange, taneno ni mae ng'ama namanyo. Mano e gima duong' mantiere kar kacha. To jogi mano loso kata gi Samora gin jogi ma ok oyudo thuolo mar chopo e rang'iny mopogore opogore mag somo. Pod gin gi thuolo mar oro kwayo nikech ng'ato nyalo penjre ni aya CV ma Lea wuoye sani magi gin mana CV ma jogo modhi e sikul mbalariany mopogore opogore to nok mar tijeni pod dhi medo bedo kar ka. Iyie koso in gi geno ni tijegi duto gin mana mag andika koso ng'ato bende nyalo wacho ni ooyo we awuog oko mondo mi achak ohanda kenda kaka in bende in gi mano mari ma itimo weche mag coaching. Jok man gi paro machalo kamago Samora nigi mare mondike to chak en gi mare motimo nade motimo en owuon koro weche gi mag pur ka gi kacha. Nyalo bedo ni en mane manyalo bedo ni in gi yie ahinya ni nyalo bedo ni konyo oganda koso ng'ato kaka line modwaro to ringo. Nuane penjo. Ka nitiere thuolo mar tich ma oganda manyo, nitie jogo ma ok oyudo thuolo mag chopo e rang'iny mopogore opogore mag sikul, to en gi teko mar chako ohande. Onyalo chako mane ma gidhiyego ma ginyalo wacho ni ka to nyalo miya yuto machak andik ng'ato kata tich bende. Ohala mane ma ginyalo chako? Mano lure gi kipawa momiyi, mano lure gi talent ni, mano lure gi skills ma in go. Nitiere gik ma waluongo ni transferable skills. Number one, are you a good communicator? Anyalo keti kanye. Inyalo timo ohala, nitie joma nyalo timo ohala mar adier. Nitie joma nyalo dhi e pur, farmers, nitie joma chal kamano. Koro, onego seche ma, to gima ok timre e Afrika en niya, seche ma nyathi dongo, ok wanyal nyise niya, ok wanyal miye roadmap mar nyathini nyalo bedo ng'ama chal kama. Wan so focused e nyathini nyalo bedo wakili, nyathini nyalo bedo laktar, nyathini nyalo bedo engineer, nyathini adwaro ni nyathino obed kama. Lakini ikia ni skills mag nyathini kata tekrene gin ang'o. Nitie joma kata kiore tijno, gibo tiyo. An natiyo. Natiyo from 2009 to 2014. To chieng' moro nachiewo mawacho niya, ok anyal tiyo. Nitiere joma ni gifted. We call them gifted people. You cannot box them. Ok inyal ketogi e container iwach niya, ma communications expert. Dawe. Ng'ano nyalo timo communications, operations management, farming, onyalo timo gigo te, en gifted. Koro ng'at machal kamano, onyalo timo pitching. Wan gi pitching documents. Iloso ne profile. Mawacho niya, ng'ani en multi-skilled. Onyalo timo ohala. Omiyo wakete LinkedIn, waloso ne profile manyalo konye tudre gi jok ma nyalo konye chako ohande no e group. E. E kinde ma iwacho ni janyuol nyalo bedo kacha thuolo manyime mar ng'eyo kata onyalo rem ng'eyo lony ma nyathine nitiere godo to en mosiko kawacho wacho ni ooyo adwa ni wuoda obed engineer, adwa ni wuoda obed daktari, to wuode kobedo abeta piny to paro en odwa bedo jathum, wuode jabedo jathum tinikete kacha ni an koro an adwa ni ibed engineer. Gik ma kamagi timore nikech ang'o? Jonyuol ok go mbaka gi nyithindegi mondo mi ging'e, mondo mi kik gimigi pressure moro maonge. Engineering cha iwinjo kacha gi kaka samoro bende ang' ilernwa. Iwinjo kacha kata weche mag banking, kwano gi bende nyaka gibede maber. To ng'ato wacho ni an ok an gifted e weche mag kwano. Iketa ka ni an koro adwa ni ibed engineer. Pressure mimiyo nyathi kata kinde mowuok ka koro odhi e school. Wayudo ka wan gi jok mawuok oko koikore kata ne tije oko gi. Mago koro waluongo ni career changers. An mondi kwano nok ahero chuth. English to nahero, dho ngere mano nahero. Kichiewa saa 5 ang'isi gik moko te ewi Shylock. Kwano to nok ahero, lakini japuonjna to nohera. Nyaka sani. Oneni sana. Mr. Omondi, ne osiepna nyaka sani pod en osiepna. Nyaka sani ong'isa ni lea kwano nok ihero. From the nok ahero kwano. To sani in kanye? Chemistry nok ahero. Mane mwalimu wa hesabu. Saizi tuko wapi teacher? Where are we right now? Koro, jogo seche moko wasomo nikech janyuol dwaro ni tiek gino. Nikech ok adwa pressure, adwa tieko gino. Makelni karatas ni atieke. Lakini adhi golra e equation ni. Nikech ok adwa gik mabaro wiya ei sales. Donge idwa ni abed sales rep, abed project manager, abed kiang'owa, gigo baro wiya. Asetiyo kanyo, aneno anena ni growth onge. Ok amor gokinyi kachiewo asin, akun. Ok adwa dhi e tich. Omiyo chieng' moro nachiewo, agocho ne supervisor, ang'ise ni Evans, aneno ka gini asetieko atieka kama. Ok aduog. Kamano kaka niweyo? Naweyo kamano. Nok andiko barua. To mano niweyo ka in gi tich moro? Koso? Naonge gi tich. Naol aola, nasetiyo ahinya, taneno ka gini ok noluonga ni atim gini. Gini aseol, asejony, asetime for 8 years, kata 7 years. Onge growth, onge gima neno beyond kanyo, onge ng'ama nomiya road map. E gimomiyo tinde anyiso jo youth niya, ka waluongi career coaching, wadwa tiegi, wadwa puonji, bi, nitiere gik ma wadwa nyisi. Labda ikasri gi communications, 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 adwa penji niya, ei Kenya ka, idwa dhi practice communications kanye? Ei Kenya ka, idwa dhi practice law kanye? What are you really gifted in? Magi e penjo ma apenjo ga ji. Kasto amiyo gi options mang'eny. Options ng'eny ndi. Aya, options mantie ka mang'eny. Iwinjo kanyo Samora, kanyo bedo ni mano adieri mar wach. Iwinjo kanyo bende ka japuonj Tom Onyango maloso kata ka nitie e studio ma Kisumu. Owacho kanyo duoko mane nyalo miyo nyadendi ma in go okinyi no. Ikone kanyo ni kamae kaka onego bed ni itime. Inya bedo ni itimo weche mag fwambo, tigombo timo IT. Donge inya donjo Ramogi TV kata itim IT kapod intiere ka e tije mar fwambo ni. Gik mamoko mapod nitiere kar ka. Nitiere oganda mamanyo tije, gintiere oko. Moko oseweyo kata chenro mag manyo tije. Wan gi jogo ma kata an bende adhi e mbalariany kendo gintiere dala, owacho kanyo ni ooyo. Tijni oonge. To nitie jogo manoyudo tijni ka gintiere e skul. Nitie jok moyudo ka pok otieko kata skul. To giyudo tije kendo pod gitiyo. Nyalo bedo ni thuolo mag tijegi to nitie. To kaka oganda wuog madhi yudgi ema tek koso en ang'o mamiyo oganda bedo oko mathoth ahinya ka giwacho ni tich onge. Oganda moko aseyudo ote moro ka ang' asome owacho kanyo ni ero jatend piny Kenya Ruto riembo investors gi weche mag tax. Mago wadhi bedo ka warango e kinde mabiro kanyo ka wasomo otego. Kata kamano, penjo ma kamano inyalo duoke e yo mane? Abro duoke in two ways. Eh? Professor owacho wach passion. Ing'eyo, this world owes you no favor. Eh? Nonyuoli iyude, ibro dhi iweye. Ineno? Passion en gima iketo iri e gimoro amora momiyi tim. Ineno? And that is life. But my second thing is, nitie gimoro ma I discovered, and it's a challenge to both of you because you're in that field. Nitie gima iluongo ni mentorship. There's lack of mentorship. Ranyisi gimoro, nitie wuoyi miluongo ni Felix, Felix Wambua. I'm mentoring him. Felix ase mentor go for 3 years. Mana yude, no, no chal gimoro, yani ochi katika school, but nana en gi so much energy, only that the energy is in the wrong place. Ineno? Koro achako wuotho kode, you have to apuonje how to look decent. Ineno? Idwaro tich, wach ni e bank. Yie wiyi chalo achala ka gima eh? Ok oritore. Kata rwakruok, eh? In pok nirwako kata suit. Ineno? Tidhi itimo degree, ing'e ni kuma idwa tich, lakini ok iketo, you have to inculcate decorum inside you. Ineno? So I think what is lacking is what we call mentorship. Mano ng'ama nyalo mako bad jok matindo ma koka wuok e mbalariany mondo mi gibede motegno oko kapok yudo tije. This young man, manachako step by step, ma oyudo tich, nichulo 20,000. Otimo tijno higni 2, eh? Ma 20,000 ochulo rent, otimo transport, eh? 20,000 kende. But after 2 years, sani koro otiyo in a university, Tangaza University, Felix Wambua, yeah? Sani koro en maber, eh? But after mentorship, asto passion oketo e tije manotimono. Ineno koro? I think, according to me, those are the ways anyalo duoko penjno. Erokamano ahinya. Ma en kamoro ma nyalo bedo kata kawacho ni thuolo ka omiyi nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi itim tich, itime e yo machalo nade? Mokwongo mano en kata gima wacho kata ni ka en tich, to en mane? Ada kawo ote moko ariyo adek kantiere kar ka, ote modonjo kanyo e Facebook mar Ramogi TV, kaachiel koda ka SMS. Ka watieko kanyo, wawuok kanyo achiel kachiel kendo wadhi e yweyo, ka waduogo mondo mi wadhi nyime kod twak kama wantiere kar ka. Nitiere ote madonjo mathoth ahinya. Aya, wayud ane ote ariyo adek mantiere ka. Mago ote modonjo kanyo kawuok kanyo e mbui mara Facebook. Owacho ni Johnny World owacho ni mosna Lea onyisa tije online nikech mar Kenya sani otamo wang'a ero mago nitie kar kacha. Ipenjo ni tije bende ero nitiere online koso? Elizabeth Alo, an Elizabeth Alo kan Mombasa. Bende Lea nyalo yudo ne ng'ato tich ma otimo diploma in marine transport and port logistics? Aya, magi course, magi courses moko mabende ne walose. Iwacho ni ero itimo course, iwuok oko, kama idhi time gin adi? Lea, ang' iduok ane ipenja ane ka iduok ane penjo mano mar Elizabeth kapok odhi e yweyo. Dennis Abila wacho ni tich nie puodho mar ofis to idh ndege idhi loka dalawa kae to tij pur ema sani wan godo ema wadong' godo samora ang' iduog iyieri kata itamri e wach ma Dennis owacho. Ang' maka maka nyinge kod ote mare ang' wabed kode kacha. Uma Shem wacho kanyo ni mosna Lea, she's a role model to many. Owacho ni en kodi e same WhatsApp platform. Nitie kumoro ma bende ipuonje jok machalo kamagi? Ahinya. Aya, erokamano Uma Shem kuom chopo e chenro. Ongwe Junior owacho ni tije to onge. If a whole country, owacho ni if a whole university student, owacho ni bang' graduation inyise ni okaw jiko kod nyundo mondo odhi oidh tado gi mabati. Student of medicine, awuoro Kenya. To gima lit ni tije mjengo Pia Aiko. Japuonj Tom Onyango, ote mar Ongwe Junior mawuok Sondo ni ang' iduoke ane ka ang' waduogo. Weche ma iwacho, sirkal bende koro donjre kar ka, ero wacho wechego. Iwinjo kanyo wawinjo ka jalup jatend piny Kenya ka en e graduation moro Kenyatta University. Owacho kanyo ni jok mose graduate otim nade? Owuog odhi okaw, mjengo nitiere oko ka ma ji nyalo timo oko. Mjengo en tich makelo ne jok moko yuto. To en ang'o ma samoro ng'ato nyalo wacho ni ok en tich? Mano penjo maduong' mantiere kar kanyo maduogo ne Ongwe Junior. Wadhi e moro mano mar Engineer Lazaro Kanyamboko. Owacho ni koro tich ang' nobed nade e piny to Ruto ero oseremo investors kod punitive taxes. Owacho gi kiburi moko manono. Owacho ni an en pache nyise ni oloso to kare oketho zaidi. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguje Kanyada. Erokamano ahinya kuom ote mari. Rosie Nyateng' wacho ni tich onge owada. Wacho ni better, wacho ni better self employment. Mano wach machielo bang' wadonje kar kanyo weche mag self employment. Kiwacho ni manyo tich, ndikri ni wuon. Owacho ni jokama, owacho ni otek e kenjwa ni ma serious. An kodu pamoja nyaka giko. Erokamano ahinya Rosie. Aya, Tei Calvins wacho ni Kenya connections muhimu moloyo CV. Akena chak gi wachak gi Tom. Aya, koro adhi e studio ma Kisumu. Japuonj, kapok wakawo yueyo, ang'e ni penjo ma samora mowuok kuom joneno samora in go, Lea in gi mari. Japuonj Tom, nitie penjo mowuok kata kiwacho ni ero jok ma utiego kawuok e mbalariany onge geno. Sirkal ema osekonogi ni kaw nyundo idh mabati. Pachi kotenore kod oteno mondo mi kang' wakaw yueyo waduogo mondo wadhi e okang' machielo mar twak. Erokamano. Kapok aduoko Junior, to ang' nameda mana matin ni seche ma watero nyithindo e somo, wagol wach mar someni vijana, mtapata kazi nzuri sana. Waket, wamed gik moko ariyo mag somo. Achiel, ni opuonjowa weche mag tudruok, opuonjowa ng'eyo gik matimore e alworawa, mwanyalo tiyo godo. Mana kaka ne samoro owacho ni sama itimo equation cha e kwano, opuonji mondo kiwuok oko tibed ng'ama nyalo loso weche matheko. Koro e puonj kae, puonjruok kae, wapuonjore weche tudruok, wapuonjore kaka wanyalo bedo gi wat gi jowadwa, relationship and communication. Kaeto machielo en ni wapuonjore mondo walos ngima obed maber. Bedo ngima maber en ni donge ipuonjowa weche ka kaka ngimawa onego bed ni warito biology go. Ipuonjowa kaka onego bed ni wandiko, watudore gi jowadwa. Magi miyo wabedo gi ngima maber, personal development. Koro dongruok marwa giwegi. Koro kiwe wach mar yudo tich cha, kiyudo ariyo gi bende mitimo maber, tich ok bi baro wiyi. Aya, ka koro abiro e wach mar Junior. Ne ndalo moko wapimo wach gi ja pog rieko mar mbalariany moro. Koro nwawacho weche ma kaka nyithindo wuok e sikul, somo tamo nikech yuto. Koro noyudo nyathi moro mane dwa weyo somo, ng'ise ni an to adwa sudo somba ni, adwa defer. Gimomiyo adwa timo ma en aonge pesa moro ma chulo fees. To penje ni to kama ichung'e no in gi pesa adi e mfuki? To ng'ise ni en gi siling 500. To ng'ise ni gimitimna, e iye ka donge jomoko timo ohala matindo tindo. Koro in dhi ng'iwane, ng'iane kinyalo ng'iewo gimoro ma ji tiyogo e iye ka. To ilosnegi, ti iusnegi. Nowuok ochako ng'iewo tong' to boko to uso, boko to uso. Nochopo kama koro ogolo tong' Busia to uso ei taond gi no. Yiena kik awach taond no. Ma osudo ma koro kendo koro odwa we somo nikech ohala mar tong' cha obedo mamit. En koro en supplier, en ng'ama koro keyo gigi. To ne hawi maber odhi adhiya nyime osomo motieko. Koro kowuok to odhi nyime gi tonge no to certificate ne cha be en godo. Nitiere bende japuonjre moro mang'eyo. Japuonjre notimo biochem. Kosetieko kapod otimo biochem ne ni to nokwayo jonyuolne ndalo rusa moro kanyo, noyie odhi otime gimoro ni ICDL. ICDL en International Computer Driving License. Koro kosetimo gini, to sombe cha be otimo motieko maber ma ofuzu. Tok mano, Oi oi gi ICDL ne cha, ng'acha ng'e ni en mana certificate, machielo cha to en degree. Koro oi gi ICDL ne ni mo ochako kambi ne moro matin. Sani ka koro awuoyo higni 7 8 bang' sombe, bwana ni ondiko ji 3. Koro kadok korka junior, tije nyalo bet ni onge nikech gik ma wawacho ka. To kiseyudori ei bugo mar itimo gima nokihero, itimo gima noterie, itimo gima ok miyi mor, kiwuok oko, gik moko ma wawacho ni iyudo e somo ka, ti kodgi mondo ine kaka inyalo timo gima chielo, kik itho ei bugo ka. Samoro amiyou ranyisi mar ng'ama otimo biochem, ok oneno kuma biochem ni ochimo kode, to otiyo gi riekone mar somo moyudo ka. To timo ICDL, to ICDL ni masani koro ondike. Ok nyis ni certificate cha nono. Machacha be nitie mana kama onyalo donjo, mana kaka nuwinjo ka Lea wacho ni sama idwaro tich, tiketo otas motudore gi tich midwaro no. Ok wang'eyo, samoro tich ne wuog mar biochem, onyalo keto lwete ma oyud gino, to mare ni be en godo momakore go, mondikore kende ni. Kaeto wach moro be matimore, mana apana atieko wach junior. Aya, gi wach, Lazaro nowacho ni investors oriembi, koro nikech investors oriembi, Kamano, wan gi daktari. kuyo. Wadani To gima dapenj engineer, wadwani mondo mi wamake. To investors gi, Akia ka iwinja. Gin donge gia e pinjegi? Sorry. Aya, erokamano ahinya. Adani mondo mi wamak parono gi kanyo. Sa 4 oseromo, wadak ka yueyo masani. Ka waduogo, waduogo mondo mi wakwanye gi weche mamoko mantie kaka moting'o mano mar Injinia Lazaro Kanyambok, kaachiel koda ka weche mamoko mag pur. Miwacho ni sani mwandu nie lowo. Samoro ang' idwoke kod weche mamoko ma le ang'e ni isendiikogi. Waduogo mondo mi wakwanye gi kacha. Wakaw yueyo masani, ka waduogo, twak e mbaka oromo dhi nyime. Sani ber mana ka an agoni erokamano kende. An ema onego bed nagoni erokamano Meher. Dawe jatelo Sarabjit. An ema onego agoni erokamano. Meher, an ema onego agoni erokamano. Joma chwo gi joma mon, wachiegni chako tugo marwa maduong' ma wan ne wachano. Baram kara mae tugo mane mitugo ni? Baram kara in itugo nadi? Mos baba. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory. Dial star 811 star 339 hash to get a rise. Nyakwara Mogi en mor marwa ni pod ikete ka e Ramogi TV e chenro mar Mbaka Oromo. Ka wago mbaka ni kodi e kidieny maduogo sani dakika osekalo 4 tok saa 4 mar okinyi kendo ok sani ang' wakaw thuolo wadhi e kaunti wawinj ane gin gik mage matimore. Nitie achudhe moko mantiere kacha e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori kanyo nitiere achudhe man kanyo wabiro yudo thuolo mondo mi wayudgi ane ni gin to iwacho gi e yo machalo nade. Kiwacho mano ni mano board mochung' ne ndiko ji tich e kaunti ma Migori. Koro ywak ni nitie achudhe moko mowuok oko ma lando tije moko kata wuondo oganda e weche mag tich. To jok mawuondo gin jogo mamanyo tich. To kaw wapenjo ni tijegi ni kanye? Ka in gi tijego, konwa okinyi ma kawuono, or otego mondo ma koro nyakwar Ramogi Jwang' oore kwayo kama intiere kar kacha. Lea, achak kodi. Nitiere penjo manoor kar ka nitie tije madhi e mbui, nitiere tije maluwore gi course ma ng'ato timo. An Elizabeth kar Mombasa, bede Lea nyalo yudo ne ng'ato tich ma mano ng'a otimo diploma e marine transport and port logistics. Ma en achiel kuom jogo ma oro penjo mantiere kar ka. Gin jogo ma inyalo dwaro sir kaachiel koda kajip kaka ginyalo oro ote mag kwayo e yo makare mag giyud tije ma gidwaro. We aduok dadani. Koro awacho ga niya, ineno keywords gi kaka gintiere ni. Oting' gi ating'a otergi e Google. Kasto oket dash jobs in Kenya. Odhi yudo list mar jobs tije 40 ma o ni related kod keywords gi mondo apply. Lakini nitiere joma otimo course outline mok nyal yudo tijego. Inyalo timo applications moko ma related to now logistics. Logistics e keyword kae. Ok ochuno ni obed ni marine transport. It can be logistics, purchasing and supplies, anything related to logistics. Mano e kuma onyalo ai. Kasto ka wadhi e tije mag online, nitiere websites ma ji nyalo rango. Nitiere Fiverr, nitiere Upwork, nitiere Indeed, nitiere LinkedIn, nitiere FlexJobs. Ei platforms gi, ibo yudo tije ma related koso motudre gi course outline ni. Koro ka in human resource manager, tidonje Upwork, iloso account ni. Donge? Imanyo tije ma related gi human resource management. Kamano. Mano kotenore kod tich ma jok moko bende ero dwaro. To oganda mamoko kama gintie ero tich oneno kendo ka wantiere kodgi achiel kachiel. Ginyalo bedo ni gin jogo ma osebedo kacha ka nigi gombo mar timo tije ma gintiere. Ang'e ni mano ang'o duoko kanyo mondo wayude. Nitie penjo mano mar Samora ma ne owacho wechego mag pur. Owacho ni pesa nitiere kar kanyo. En kane iwinjo ote mare, owacho ni jok madwa tije ofis oidh ndege odhi loka. Duok ane penjo machalo kamano. No, Adieri mar wach nyalo bedo nang'o? Pur nigi sendi ahinya. Lakini koro ing'e ni shida bedo ni ibiro timo pur kanye? Ka itieko atieka skul in gi lo, in gi sendi mar ng'iewo lo, koso ibiro timo nade? Ohala inyalo timo, lakini pur nyaka tibed gi lo. Pur nigi sendi, an atimo pur, aketo diek gi gwen mang'eny Rongai ka. To pur bende nigi shida mang'eny. Kaka sani, gwen, chiemo mar gwen is very expensive. Koro onge kata returns, Especially kiuso tong', returns ok ng'eny. The reason mana donjo e wach diek, ne nitie kiangazi moro ka. Koro Maseche ne uso diek at throwaway prices. Koro kamano e kaka nadonjo e wach diek, koro ahero diek. Ing'eni, owache sani, ing'iewo diel, a kid of a goat. A kid, eh? Ing'iew kata 2000. Koro wach ni ing'iewo adek. In 3 months gibro nyuol. Eh? One goat will go for about 8,009. Huh? Technically, wach kata ni in one year inyalo uso diek mang'eny seriously. Puro nigi sende nani koro lo. To magi jok manya bedo kar kacha, ng'ato wacho ni weche mag omenda kama gintiere nyalo bedo ni ero lowo nyalo bedo ni entiere godo dala ng'ato ni mana gi lowo monindo aninda onge gimoro matimo to penjore kacha nikech oro jok mani Nairobi ka ema nyalo penjo ni "Ah, wadhi puro kanye magi jok mantiere dala to giluoro bedo mochido ni lo chido puodho gin mag aneno kanyo nitie hashtag moro kanyo mosebedo kacha e mbui sani akia naluonge ni X koso pod Twitter. Ah, wawache Twitter. Aya, X kanyo kama gintie winjo kanyo kondik ni kanyo ni ukulima sio ushamba. Kata timo pur ok en ni in ng'at moro ma odok chien ahinya kata ng'ama pache bende ok tiyo e yo moro maler. Magi jok mantiere kendo neno okinyi ma kawuono gionge kod tije gisetemo kwayo tije kata gitiyo kod yore ma Lea oleronwa ka to ok giyudgi. Giti kod yore mage iwacho ni kaero gin gi lowo gikaw okenge mage kendo jogo mantiere dala kawuono maneno Ka in dala to kipur wi rach. Nikech in gi everything that you need. Puro nigi sendi moloyo kata tich. Eh? Aeto yani you'll just grow. Eh? Aeto amor gi gima notimore e Homa Bay. Ing'e ni sani koro wan gi oduma mang'eny moloyo kata Uasin Gishu. Ineno? Ma ji brokers dhi Homa Bay ka oduma. Eh? For the longest time jothurwa nok pur. Sani koro gise gi understand agribusiness. Agribusiness ber. Daniel wachacha adiera. Agribusiness I think is the way to go. For the young people, imagine ka in gi higni 20 ichako agribusiness sani. In 5 years ng'ano ok inyal yudo. Ng'ano dhi. Adier. Aya, nyakoro moge jwang' ting' en mari mano kama intiere kar kanyo gin gik mage minyalo bedo kata ka itimo kata ka iluwogi achiel kachiel mano kama wantiere kar kae wakale ote moko bende madonjo kar kae mbui mar SMS mano wacho kanyo ni 23600 kama gibedo kanyo ka girango ni gin gik mage mantiere kar kanyo ka waluwogi kanyo achiel kachiel koro sani wayudgi ane kae ang'e ni moro wadhi yudo ka ote mamoko mapod nitiere kar ka aya owacho kanyo noyawre ma Elizabeth owacho ni manyna ne jogi tich owacho ni jok mosomo kanyo archaeology e mbalariany owacho ni mano ma mano Omuga kan Garissa nitiere ote mamoko mantiere kar ka wakala ne kuomgi kanyo kae to bang'e waduogo waranga ne kaunti ma Kisii kod kaunti machielo bende mantiere kar kanyo bang' wayude jowa mantie kanyo janeno wacho niya wacho ni ma e reality wacho ni onge tije kendo ok wanyal wacho ni jowa mantiere kar ka mano ote moorore kanyo Samora wacho ni the government the real truth, our government doesn't create jobs mano mantiere kar kanyo nyalo bedo ni en adier kose en paro machalo nade nyaka sani bende tije ntiere e pacho kae kaka dwarore aya ang' waduog ane ka ote machielo mantie aya penjo machielo mantiere kar ka aya wacho kanyo mano janeno machielo mano mar ariyo ka wanyalo yude owacho ni Cleophas Penj jalony ni community development be nigi chiro nikech kidhi e county hospitals tiwacho ni onge chances Irene wacho niya ngima pek ma kiyudo kama iyude kata siling 100 to wacho ni kanyo to iriwori mana kode Irene wacho ka ni kodwa kanyo ka entiere Nyalenda Kisumu nitiere ote machielo Oduor Veronica wacho ni Cleo chwal ote mara ne Lea kendo puoch gi pak kuom tich makare ma otimo to koro apenjo ni ere kaka gidil gi joma iyudo ni they have skills to bende they are eligible for a particular job but the only missing thing en mano academic requirements for the job kinde ma kamagi nyalo bedo ni gin gik mage nitie penjo ma bende ochwal ne ng'ato ka ng'ato kama gintiere to ang'e ni Lea man, mano isendiko wadhi ane county ma Kisumu county ma Kisumu wantiere kod Japuonj Tom Onyango. Japuonj, bende kama intiere, nyithindo mawuok e mbalariany kawuok oko, gin gi geno kata yie ni sirkal dhi chiwo tije, nikech ero koro mano e wach mantiere ka kowuok kata kuom janeno mantiere kar kae, iwinjo kanyo ni onge thuolo ma gintiere godo kata ka giwuok oko mar mbalariany. Bende sirkal loso thuolo mag tije moromo? Wawinjo manifesto ka manifesto ka ilando ka ji ochomo yiero, wadhi loso thuolo mag tije maromo kanyo milion 1. Ka ji osedonjo e tich, pod wawinjo mana ka ikwano mana gik mopogore opogore mantiere kar ka. Pogruok e puonjruok mar tiegruok kata puonjruok tije e wechego mag internship. Winjo sani giwacho ni ondik jopuonje tich. Jopuonje mondik mang'eny gin mago ma gin interns. Thuolo mag tije miwacho ga kinde mathoth ma milando kod sirkal gi gin mage ponono ma isewinjo, ma isefuono ka e lony mari bende ma japuonj. Erokamano, erokamano. Iya tieke gimoro machako cha, Engineer Lazaro. Kamano. Ma ywago ni investors dok. Wasebedo gi independence. Wasebedo gi independence higni mang'eny. Ma kade ber to sani koro wabe ne wabedo investors, wabe ne wabedo jo chak mwandu, jogine mwandu, jokel mwandu kuonde mamoko. Anyalo paro higni mag 80 ne kane wan gi ker Moi, ne wamiyo jo Zambia bando. Ndalogo ema toke kocha cha ne imiyowa bando ma maratong' manoa Amerka. To wan be ne ochopo kama ne wanyalo golo bando. Wanyalo golo jolweny sani, wanyalo golo polise sani madhi kony kuonde mantiere gi midhiero mopogore opogore molo mag lweny. Ang'o mono wan bende wabed jok manyalo golo jo these investors? Ang'o mono wan be wabed joma nyalo kelo jo jokeno, jo medo uchumi odhi malo? Nikech osechopo kama koro ber ka wan be wanyalo chung'. Higni 60 ng'eny ndi. Koro an aneno ni kata odoko ni joma biro yawonwa uchumi manyalo miyo wategno e yor wadongre e yor uchumi dhi, onego bed ni wan be wachopo kama wantiere ma wanyalo timo gik machal kamago. Ranyisi magolo ariyo ka nyiso ni wanyalo timo gigi. Abo medo ranyisi mar 3. Osiepna moro ne ing'e ni kidhi kuonde machalo dala, dau kata kwaru nyamiyi ka gweno moro, iduogo go. Ng'enyne waparo chame. To aneno ni samoro bende kwanyalo paro kano bedo gi gini mwapidhe, to wanyalo yudo mang'eny. Osiepna nonyisa ni ne nyathine kodhi dala to miye gweno ka giduogo to gweno ni ipidho apidha, gweno ipidho apidha. Ma pith gweno ni, ong'iewo go diel, koa e diel to ong'iewo dhiang', koa e dhiang' to ong'iewo puodho. Nyathine ni sani nigi puothe mong'iewne nikech gweno mane miye, gwen mane miye ma koro ne gipidho gi. Koro miyo kwabedo jopith mana kaka samoro awacho, pith nigi otonglo, pur nigi otonglo. Koro kwadok korka pur ni bende, ji ywak ni ichake nang'o? Mana matin mawacho ni, kaeto kisechake matin ka, tiketo wang'i gimidwaro cha. Ng'enyne gima miyo wahinyore en ni kiyudo gweno tiparo sup, iparo kado. Ok ing'e ni to gweno ni be onyalo kelo moko manyalo miyo omed yutoni. An gadieri ni gino nyalore kaluwore gi wuoyi mawacho ni ne nie mbalariany manochako gi 500 to sani koro pogo tong', ong'iewo tong' to kelo to owaro tong' to biro to miyo ji. En koro onge boke, joma boke opogore, en osedhi e ngas mamalo. Mamiyo aywago ahinya jowa moko machakre atin e stage wa ma Kisumu ka, en aena wembe, akia nang'o, gik machal kamago ema giuso higni gi te, ok gidongre. Ng'iye ng'ato kosewe, en bochako mana piny ku to dhi malo. Migori kidhiye tibo yudo ng'ato ni zao dong'. Otako mare tie yien to ne kama entie. Koro wapuonjre ni ka wadwaro gimoro to waketo wang'wa kacha to wabo mana yude. Wa e nindo kuom sirikal nikech sirikal useneno kaka osebet moloyo to pinywa ma bathe koni ok osebedo gi thuolo mar yudo gik ma waparo ni nyalo konyowa mwaywago ndalogi te. Watem ane wabed ane joma nyalo chung' kigeno. Koro kiduogo e wach mar gima sirikal timo, owachnwa kacha cha ni gidwa kelo tije milion 1. Owachnwa kanyo ni gidwa kelo internship. Korka internship nabo wacho ni en paro maber. En paro maber e yor moro ni ng'enyne ka ji dwaro tich, tiyudo kiwacho ni wadwaro lony marom kama. Koro in pare, ibet e mbalariany higni 4, iyudo lony ni kure. Koro awacho ni marwa kodok korka jopuonj, to To ka gin e higa mar adek, gibo dhi oko. Ka gin e higa mar ang'wen, gibo dhi oko. Mano miyogi lony moro kanyo. To kopo ni sirikal be nyalo donje wach moro mar ni koro ikelo internship, mano be nyalo konyo moloyo nikech internship ni obedo gima othoro bedo gimoro higa achiel. Mano bende miye mana lony. Marwa cha en academic year achiel, en higa achiel mar somo nikech odhi ndalo dweche adek ka en e higa mar adek, odhi dweche adek ka en e higa mar ang'wen. Mano a whole higa achiel mar somo ma oyudo godo tiegruok moro. Gima mora kane adhi oko e nono joma timo gine mar somo ni, mar puonjo, ne en ni nadhi e skunde adek ma jowa no okawo gi jo BOM. Mano ok en sirikal. To nikech tich gi maber, nikech gitiyo kaka dwarore, okawgi. Koro mano nyisa ni ka nyithindwa gi modhi oko nyalo timo maber, odhi attachment, odhi e teaching practice, odhi akia nang'o, otiyo maber, tinyalo kawe. Kaeto gima be atemo ga nyiso yawa madwaro tije mek ofis gi, kaka awinjo kiluonge cha, en ni inyalo temo bende timo atima tich ma ok chuli, volunteerism. Gima duong' en ni itiyo gi barupi cha, kech dal, university moro miluongo ni dal, kana awinjo kawacho ni barua en ana otas. Gima itimo tichni ema bo miyo ing'eyo ni to be iromo kanyo. Awinjo ka ng'ato be openjo kachacha ni samoro in gi mich, inyalo timo tich moro maber tionge otas. Ang'o mitimo? Ee, ang'o mamoni dhi ichiwri kamoro, titiyo atiya kata ka ok chuli, ibo yudo allowance moro matin, ibo yudo gimoro ma mbalang' ma kata chiemo moro. Kia e odu, ang'o ma kethore? Onge gima kethore. Ting'eyo ni iyudo lony ka ibet kacha cha. Koro ma be atemo nyiso yawa, obed ng'ama dwaro pur, obed ng'ama dwaro timo tich ofis, nyaka ibede gi lony moro. Nikech kidhi e pur bende tionge lony, ibo bedo ni ipuro to gik moko wang' awang'a, cham dhi adhiya kamano. Ipidho gik moko to nikech ok iti maber gi kaka onego bed ni ibet kodgi, diek tho athoya kaka samoro pidho diek, gwen tho athoya. To an gadieri ni gik miwacho ma samoro owachogi, owachogi nikech onenogi ka opidhogi. Ok owinjo kuom ng'ato. To sama iseneno gimoro sama ipidhe miyudo lony kuome, ibo bedo ng'ama nyalo timo gino maber moloyo ng'ama winjo kuom jomoko to bedo discouraged, chunye tho. Erokamano. Haya, erokamano e japuonj, lere e yo makare. Kendo sani nitiere weche mamoko ma pod nitiere kar ka. Ang'e ni ka wayudo thuolo mondo mi warangane ni to gik matimore e counties wa ma kaluo bende gichalo nade. Ang'e ni ang' wanene county ma Kisii, county ma Migori, county ma Mombasa bende ang' wagono tarubin kacha ni gin gik mage ma osebedo kacha katimore. Nyakwara Ramogi Jwang' nyaka sani duol mochung' ne ndiko ji e tich mane county mano ma Migori nyaka sani osegolo ywak margi ni nitiere achudhe moko ma osebedo kanyo kaka omenda kuom oganda jopiny ka gisingo negi tije. To e kindegi nyakwara Ramogi Jwang' oganda bende twak man go kawuono en ywak mantiere kanyo ni tije gi bende onge. Mano ka en ywak mawuok kata kuom County Public Service Board. Ywak mantie kanyo nyakwara Ramogi Jwang' jakom mano mar duol makamano kata board no mochung' ne ndiko ji e tich e county ma Migori mano Midusa David Ochola bende koro wacho kanyo odiochieng' manyoro ne giyudo ji adek ma bende ne olimo olimogi ka obiro manyo tich mano bang' achudhego wuondogi e weche machalo kamagi. Gin gik mage mosebedo kacha ka timore e county ma Migori. Tipo ma kamano omak motelo ne chenro ma kawuono kod jafwambo marwa mantiere e county ma Migori mano Joe Juma kendo koro sani wanyalo winjane chal mar wach e county no mano ma Migori ka otenore kod twak man go kawuono kaeto warange ne achudhe mamiyo jok moko koso tichgi gin to gin jok mage wawinjane kaka weche ne chal e county ma Migori. For the last 2 weeks waseyudo ripode mang'eny mag ji mikwalo magonegi sime ni nitie ji mindiko e county mar Migori ka. Adwa kono jopiny maler ni gi sani onge tich moro amora moselandi ma county ma Migori ka kawe ji. Biro gik thuolo mibi lendi to kidhi lendi japiny moro amora nigi haki mondo mi oyud tich e Migori county ka. To tijego kolandgi ng'ato ang'ata nyalo apply. To application go kitimo county ma Migori kata the board ok kwa pesa moro amora kuom ng'ato. Waseyudo cases mang'eny particularly ma wuok kod cases machalo mag ECD mag ji madwaro ni mondo mi kwagi pesa ni board ndiko ji jopuonj mag ECD mondo mi gior pesa. E wadwa nyiso jothurwa ni mondo mi gibed motang'. I want also to say that this board, in terms of recruitment, it is going to do its work very transparently and also following the law. And each and every person in this county is entitled to equal opportunity. And further, we are not going to ask for any penny for somebody to be employed in this county. Ng'ata ng'ata ma japiny ma ng'ato onyiso ni adhi wuoyonu gi the board mondo omiu tich, kel pesa. Kik ng'ato chiw pesa moro amora ni mondo oyud tich e board e county mar Migori. Aya, iwacho ni mane ote mowuok kacha e county ma Migori. Ma kama oganda wa nitie, to nitie chudhe ma koro odonjore gi gige duto. Le ang'e ni nitiere ote ma ang' iyud kata ote mane osesom mokwongo monego bed ni iduoko. Tinyalo mana chiwo pachi bende ote mowuok kacha e county ma Migori kata ang' idhi nyime mondo mi iduokgi. Nitie achudhe, jogi mantiere oko kacha mana mar neno. Kinde mane ma ng'ato onego one ni ooro kwayo tich? Iwacho ni red flag en mane kida ng'e ni ma en tich mar adier, ma en tich ma miriambo. Kuonde ma omenda donje gi, kuonde ma jok moko nitie, lena nyako Ramogi Ajwang' ni gin weche mage. Ma po nono ka ng'ato en ng'ama manyo tich, nikech ng'ama manyo tich Lea, en ng'ama nyalo bedo kata kawacho ni an gimoro amora mayudo, anya timo. Abo kawo. Ni aneno application cha wach ni idwaro tich e county ma Homa Bay, tidwaro ni mondo achul 10,000. Abo manyo 10,000 ni kata ka en holo kanye, to abo holo mondo mi ayud mana tich mantiere kar kacha. Gini osetimre ne joma ng'eny, to ji osemiyo dhano pesa nyaka aluf 30, 100,000 ji mire pesa. Koro gima wacho ga en niya, kimanyo Leah Awiti Omil online, nitiere gima iluongo ni domain, business name, email address, donge? Gigo nyaka bed. Seche mineno vacancy kata ni tich nitiere kuma ji oro applications, dhi e website mar kuma tijni nitiere, to kirango website no, king'iyo malo nitiere kumondik ni it is not safe. It is either safe or not safe. Ka en safe, to ora ora oteni mar tich. Ka jogi osechako kwayo pesa, gikwayo ga siling 2,000 kia mar medication, siling 4,050 mar documents mage, siling akia adi mar pesa. In imanyo tich, ionge pesa. E gini imanyo tich. Ang'o momiyo idwa manyo pesa mondo imi ng'ato? Mano red flag. Kineno Gmail accounts mang'eny, kasto tinde ging'eyo corrupt domains, ha? Ginyalo kwalo domain na achiel ei portal ma gilos machal gi mara. Kasto giketo niya copy@gmail.com. Kineno Safaricom, sorry, kambi moro man gi nying ei Kenya, ok nyal nyisi niya copy@gmail.com. Copy hr@gmail.com. Mago red flags. Kata links mawacho niya jo Canada dwaro joma dhi somo to onge chudo moro amora ma onego igol. Mano ng'ama dwa timo data harvesting, kiyawo ayawa link no, ibo neno gik ma gidwaro. Gidwaro nyingi, M-Pesa number, ID number, KRA PIN. Mano ng'ama dwaro harvest information kuomi. Kasto mogik, gidwaro pesa. In ng'ama imanyo tich, imanyo tich, iyudo pesa kanye? Mimiyo ji, onge. Koro red flags go, oromo wacho niya, ok anyal dhi mbele kod application ni. Mano e chal mar wach kama gintiere kar kanyo. To jomoko bende mapenjore kacha ni ero, wamanyo tich, wadhi kanye? Wadhi kama tich nitie, wapenji ni un gi tich, koso watim nade? Ero jok moko dhi e osiptal, wawinjo ka jok matimo weche mag community development, openjo kar kanyo, janeno machielo ok okonowa nyinge, wacho kacha ni en nitiere e osiptal, to giwacho kacha ni gionge chances. Joma aggressive kata jok manigi chir machalo kama, bende gintie. Do a walk-in. To maya bo wacho gi pure English. For the longest time I was employed, I did walk-ins. I was sent. Dhi e kambini. Gimanyo jogi. Tadhi mapenj ni umanyo jogi? Kata oyo. Dhi e kambi cha, gimanyo jogi. Tadhi akawo karatasna gi envelope madhi mapenj ni ng'ane to be umanyo jogi? Wamanyo gi. Ang'o momiyo kikawo akawa transport, iidha bus, idhi e kambino tipenj niya, ukawo joma chal kamae, anyalo weyo karatasna, amanyo tich. Tima tima kamano, kik ibed ni iol, in iol seche te, jogi ool. Jogi kata imiyo link minyiso niya, kambi ni kawo ji kiny gokinyi saa 3. Jogi ok bi dhi. Giol chuth. Kasto gin choosy, nyithindo gi choosy seriously. En odhi mosomo degree bachelor's in economics. Mane tich modwaro, mane tich momanyo. Ok odwa anything outside economics. Ok odwa. Chaka chaka. Ineno kuma ng'isi ni kambi ni kawo ji. Dhi chaka chaka. Economics bro yudi mbele kacha. Noyudowa, notimrenwa. Bro timreni. Aya, ang'e ni ada wuok mondo adhi e kaunti ma Kisii. To kapok adhi e kaunti ma Kisii, Samora, tije sirkal nyalo bedo ni nitiere koso oganda moko nyalo bedo ni wacho ni kae to onge geno. Nitiere mano wacho ni wanyalo bedo kod tudruok mar pinje manyalo miyo thuolo mag tije bende neno. Aneno ka sirkal ma Kenya Kwanza osetemo. Osetemo kono jopiny ni warango kanyo ni jomage manyadhi tiyo Canada, jomage manyalo wuok dhi tiyo Australia, Germany, gik machalo kamagi. Nyalo miyo duok piny ka okete tim adier wechegi mag tich. Ing'eyo gino ok moraga by the way. Ni the sirikal is trying to drain young people to go and build other countries. We need these people to build our country. Ok wadwa ni itieko school idhi oko timo ang'o? Aeto tij sirikal en loso infrastructure mondo unyalo tiyo. Ok ni koro sirikal ema miyo ji tich. Problem ma wan godo, yes, it is true. Tije ok ng'eny. Yeah? Kenya is a developing country. So what? Koro wadhi tujinyonge. No, you have to figure out how to survive. The poor. Tim gimoro amora momiyi tim. Kata wan kane wachako very lowly. Very lowly. Kiwacho ni en mana chenro mar chaka chaka nyakoro Ramogi Jwang'. Gimoro amora midwaro ikawe kendo iringo mana kode. Daher mar winjo ni kaunti ma Kisii to oganda wacho ang'o odiochieng' ma kawuono kotenore kod wechegi mag tije. Tije ni kanye? Nok mag tije nyakoro Ramogi Jwang' e kinde ma rowere mathoth wuok oko mondo otim gimoro amora ma ginyalo mana mondo mi giyude pesa, giyude omenda. E kinde ma wantie sani, atudra koda Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii. Crispin, Kisii uchiwo e yo machalo nade? To nyaka sani jopiny nyalo bedo ni nigi paro mane nok mag tije. Sirkal singo tije, jomamoko onego bed ni timo ang'o e kinde ma koro bende gimanyo tije ka gintiere kar kanyo. To ywak margi nyalo bedo ni en ang'o e kinde ma nok mar tije pod nitiere e pacho kae. Chris. Awinjo yo makare Cleophas, kuma antiere ni antiere kama iluongo ni Birongo, mano mantiere Nyaribari Chache. Kata ka obedo ni walose twak kaluwore kod weche mag tije, kuma wantiere ni dakika machuok mokalo gino motimore jopiny mawuok e gwengegi ne ok ochiewo maber ahinya tok ji moko ariyo yudore kama wantiere ni ka oneg-gi kendo twe lwetegi. Emomiyo adwa ni mondo kata kapo ni twak ma kawuono en mar tije, lakini adwa ni mondo walos mana kod jopiny kaluwore kod gino motimore ka kokang' ne wasud kuma ang' wanyalo loso kod ojende kaluwore kod twak marwa ma kawuono. Karibu. Tutakuwa tukianza na huyu kijana hapa. Hebu tuambie eneo ambalo tulipo hapa, mmeamkia asubuhi kukiwa na huzuni tele katika kijiji hiki. Hebu tuambie kile ambacho kimetokea. Watu wawili, okay, kwa majina naitwa Kevin Sawe. Mimi ni mwenyeji huku. Tumeshangaa sana, watu wameuliwa na watu kwa hii kijiji wamekusanywa na kuuliwa. Na tunakemea sana ambao watu ambao walifanya hii mauaji. Tunawaomba Askari wetu wafanye utafiti, wajue ni nani na nani wamefanya kuua hao watu, na sisi hapa tunaona kwamba hapa askari ni kama wamelegea sana, hawako kazi. Tumepoteza watu wetu na hiyo ni huzuni. Sina mengine, Crispin. Labda ni watoto, labda ni vijana ambao mlikuwa mnawajua katika kijiji hiki ama labda wametokea maeneo mengine? Ni watu wenye, okay, ni watu wa hii kijiji, ni hao watu wa hii kijiji yetu ambao wameuliwa. Walikuwa na historia aina gani, ama unashuku walikuwa na polisi ama wananchi? Okay, hata kama Chris, kulikuwa na walikuwa, okay, mienendo yao haikukuwa sawa, lakini si kuna sheria ambayo mtu anafaa kuchukuliwa. Kuna polisi si mbali na huku, wangefaa waende wastakiwe, wafunguliwe kesi. Sasa wamechukua mikono, wamechukua hatua ya kuwaua. So tunakemea wale ambao walifanya hii kitu, hii kitendo hawakufanya kwa inavyostahili. Haya. Kwa majina naitwa Collins Budi. Mimi ni mkaaji wa hii kijiji hapa Nyasira, Birongo sublocation, Nyaribari Chache. Sasa tumeamka mwendo wa asubuhi hivi, tumeshukia tumepata kitendo ambacho si cha kawaida hapa katika kijiji yetu. Kitu tungeomba hawa polisi wajaribu kufanya investigation yao, watusaidie. Mbana manake hawa vijana wameuliwa hapa ni vijana, lakini si mbali tu, ni karibu tu na hapa nyumbani. Lakini wao wanatokea eneo ya Kitutu Masaba, wamekuja katika hiyo eneo letu. Sasa kama hao wamefanya kitendo hiko, hata wananchi hawajasikia vizuri kwa haya maneno. Asante, shukrani sana. Cleophas, mana kaka iwinjo no mane ka gino matimore kuma wantiere ni mano ma Birongo e gwenge gi ma Nyaribari Chache. Mano dakika machuok mokalo be waloso gi OCPD ma county kata ma Kisii Central Amos Ambasa moleronwa ni nyaka sani gidhi nyime kod timo medo luwo matut kaluwore kod gino motimore ka nek mar ji ariyogo, kendo toke kanyo ang' ne arad kod familia mar jogo mowito ngimagi, ang' ne wawinjo ni giwacho ang'o kaluwore kod kaka ojende ariyogo nonegi. Kokamano ang' nawegi kanyo kendo ang' na song kendo kamoro koma ang' nwalos kod ojende kaluwore kod twak ma wan godo okinyi ma kawuono. Cleophas. Aya, agoni erokamano ahinya Crispin Otieno. Kendo mos ne anyuola mowito jogi kanyo. Ang' ilunwa weche mamoko bende matimore kanyo e county mano ma Kisii. Kendo ang' wabi kacha e weche manyien mago mag migago e kinde mabiro. Nyakoro Mojong'o dhi nyime kod chenro kama bende atuda achiel kachiel kod jafwambo marwa mantiere e county mano ma Mombasa. An kanyo kod George Aoko mondo mi okonwa ne ni chal mar wach en mane e county ma Mombasa. Tije ni kanye? George Aoko oyawore Mombasa ochiewo nade, kendo sani nyalo bedo ni chal mar wach en mane kotenore kod twak marwa kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kae. Kawuono agoyo tach e od bura manyali mano kamoro ni VOK machiegni gi Bombo Lulu kae. Bende adwa ni watwagie gi jopiny matin kaluwore gi wach mar tije ni to tijegi ni kanye. Kwanyalo paro mana juma mokalo ni riwruok mar Kenya Private Alliance ne otimo limbe e kaunti ma Mombasa kae, kuma ne gikone giseyango ni chiegni kwan atamalo 45 mag rowere mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi onge kod thuolo mar tije, kata obedo ni piny owacho osebedo ka singo ni gibiro chiwo thuolo mag tije to chutho ne rowere. To kata kamano jodongo be nitiere e kaunti ma Mombasa ka bende ywak ni gin bende gintiere kod lony mopogore opogore, to kata kamano gin bende gikone nyaka sani pod gionge tije, gin bende gipenjo mani to tijegi ni kanye. Kik awach mang'eny ahinya, nitiere gi moko kuomgi kaendi, awinjo ane pachgi ni to wach tijegi gin in kure. Chung' achung'a kae, chakna achaka gi nyingi to inyisa ni ito itimo ang'o, to kawuono watwako ewi wach onge mar tije kata tije ni kanye. In itimo ang'o to tiji en mang'o? An giluonga Medad Otieno, an wuod Rambo Kogelo, awuok Siaya County. Tija maduong' en tij mar range, mano e tich mane asomo matiyo Mombasa ka. To sani gadier tijego onge, ma kata iwacho ni tijego nitie sani. Tijego onge ma kata ute sani kata kiwuotho Nyali ka te tijego nochung', onge. Utego chalo kuonde mane ji odare, onge tije sani Mombasa wa ka. Tije odhi kanye? Tije tache wacho ni uchumi okethre. Uchumi okethre ma tajiri kata tich mokwongo mane itiyo siling 1000 chon. Sani kidhi to fundi tajiri koni ma kinyalo tiyo gi 700 ti ama ikaw kata 500 to kitamri tiyudo ka ng'ato tiye nikech mokwongo Piny okethore ma kata kaka ji chiemo onge. Sani kane kinena kaka inena sani ni, awuok mana kamoni Kikambala. Adhi manyo tich chonde yo selebis adhi gi tienda kaka ineno ni. Tiende ne ndi san ma oromo bed ni atiyo kata gi siling 400 fare. Fare no mokwongo sani onge. Chuno nyaka adhi mana kod tienda. To iparo nang'o? Iwacho ni thoth ojende bende iwacho ni piny owacho koni temo tiego ojende mondo mi oyud thuolo mag tijegi. En ni ok gitiegore koso gitiegore to tijegi ema onge? Ojende gi kata ka sirikal wacho ni tiegogi to an aneno ni to miriambo nikech ojende kata ka gitiego gitiego to ojende go wuotho to onge tich ma gitiyo. Iyudo ka ng'ato somo nyaka university. Sani an si kuonde moko miyudo samoro akawo nyaka university ema go san paper kayudo tij range. Koro aluoro nyaka ndiko ja university to an kanyo ne kanyo no kata secondary ne ok atimo nade. Iluoro nikech oonge kaka ochiem kaka okonyre onge chuno nobiro manyi. Secondly, mokwongo some years coming funde mobet no onge kabisa e Kenjwa ka nikech ojende mokwongo tijgo giluor dhi puonjre nikech opuonjre to ok oyud tichgo, opuonjre to ok oyud tich. Koro chuno ni gibet e ot gidwaro tije ma juu juu mag boda boda ma ogo from ka Bombolulu 50 en go to ka ogo muguka to ngima dhi kamano. Mokwongo kata keny mang'eny sani dhi kethre. Keny mang'eny endo chal ka gima sani endo 2 years coming everybody bo bedo sama onge dhako kuom ngima ma sani chalo ni nikech ji puonjre tich onge gik ma ji chamo e udi. Sani kiwuotho kuonde gi jodak mine ngima mama lito siko. Ng'ato riyo gi chai from morning to evening. Chai gi mamura achiel Mombasa ka. Inyalo dak kode. Sani tich tek. Kata ojende puonjre tich to giluor. Chon iwacho ni education is the key to success. Yes, but sani ok en success. Sani akia ni iluonge na akia ni anyalo luonge ni brika but ok en success koro sani. Emomiyo ojende kata kwacho ni gipuonjre tich. Kidhi kata Pwani University ka ojende opong'o to ka giwuok ka gimanyo tijego. Ok giyud tijego mokwongo sani mostly gilose hope nyaka kuom gik ma gisomogo. Gilose hope. Nikech adier ka ng'ato itero nyathini modhi opuonjre tijno to koduogo in bet kode e ot kanyo tijego mokwongo ok giyudre, ok giyudre. Iwacho ni gi create job, gi create job mag create, gi create gik maonge, mago gik mago lek gin gik maonge. Iparo ni ang'o monego kare piny owacho otim nikech kikoni vijende bende tiegore to tije ma gitiegore go be ok giyudi. Iparo ni ang'o monego bed ni itimo? Okang' mane monego bed ni ikawo? Sirikal oromo bed kobedo gi miluongo ni vision. Ka ng'ato onge vision, kineno ka ng'ato kiwuotho gi ng'at moro mosiepni to ok en ng'ama penjo sura mathin ema odwa ng'iewo ng'ano vision mage otho. Wan kata Sanzu kae wan kod jatich Nyasaye moro moyawo mana kanisa kende to kiyawo kaka ok oriet tich. Ng'at achiel koro paro mar ng'at achiel machalo kamacha koketo ondiko oganda machalo kamacha. Sirikal ka nyalo yudo joma riek machalo gi ji aina ka donge tich nyalo bet ni everybody yudo tich nikech nyaka ng'ato bed ni obedo gi vision ma othink go. Ibedo ng'ama paro kaka mondo kaka ji boyudo konyruok kata ka in gi nyithindo kiwuok to kaka ineno ndaina madiyo kani ang'eyo ni kachopo to ka an gi nyithindo adek Adhiambo oromo yud ma, Auma oromo yud ma, Akelo oromo yud ma. To ka koro mano ok inyal think, nyiso ni vision magi otho koro bed kaka dhako familia. Sirikal en sirikal mofel, sirikal motho. Erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo kae. Chakna chaka gi nyingi to inyisa ni in itimo ang'o to tijni en kanye? Tije be nitie? An John Obuom Lule, a Nyakach Agoro. To wasebedo gi tabu, an ng'ama osomo tich mar wuoche ema timo e Mombasa kaendi. To wasebedo gi tabu diere machon ta nyaka sani endi. Tich onge ma jogi kata ko in gi tich to ok inyal yudo customers nikech customer onge. Koro wan gi tabu zaidi nikech kaka wanyalo timo ok wanyal neno. Koro miyo wakwaya akwaya jowa ng'ama osomo tich moro maber, somo tich mong'e gimoro mano ber mokalo. Tabu ma wantiego tich wang'eyo to kuma wanyalo tiyogie onge. Mano tabu mantie ahinya. Iparo ni ang'o monego bed ni itimo mar mondo mi thuolo mag tijegi oyudre? Gima onego watimuru ka wanyalo manyo ne jogo matindo giendi magi courses ma ginyalo timo dhi bedo maber. Tinde joma tindo gi onge courses. Joma tindo gi lwetgi nono. Koro jodongo omewo to nyithindo ma achien ofel kabisa. Wan gi tabu machalo kamano ero. Wa joma dongo sani endi, nyithindo ma achien sani endi onge gimoro amora ma gitimo. Kiro to gigudore wach mar mugoka cha ema gimadho, ema gichamo. To ywak bende nitiere ni nyithindogo bende tiegore to ok giyud thuolo mag tije. Wachni inyalo kony nade? Gima ka inyalo kony wachno kotimore kobedo kama, kane wayawo ne nyithindo gi tich, to joma achien biro faulu, biro bedo maber. To nyithindo gi endi onge tich. Wan marach kabisa. Erokamano. Wayude ng'at machielo. Unazungumza na Ramogi TV. Tunajiuliza, je, nafasi za ajira ziko wapi? Je, kwa mtazamo wako ziko ama haziko? Kwa majina naitwa Clement Wasike. Mimi ni mzee wa mtaa wa hapa Kisumondoko Kongowea. Kusema kweli nafasi za kazi saa hii hakuna. Hata hizi za county wanaandika vijana kufakia. Vijana wanachukuliwa na MCA ambayo sasa wanachukua wale waliompigia kura, lakini vijana wengi wako mtaani. So tunaomba serikali, manake wakati ule tulikuwa na vijana wanachukuliwa kazi kwa vijana wa serikali kuu. Saa hii hakuna hii kazi ya vijana kwa serikali kuu, ilienda wapi? Wamebadilisha sasa ni county, na county yenyewe wanachukua vijana kwa kujuana. Vijana wengi hawana kazi. Tunataka rais aingilie kati. Rais atuambie ni vijana wale walikuwa wanachukuliwa kazi kwa vijana NYS mitaani kwa kufakia wako wapi? Mbona hiyo mradi ilifilisika na ilienda wapi? Tunataka hiyo irudishwe ili vijana wote wa kila county wahusishwe wapate kazi. Tumeona pia serikali ikiwa mstari wa mbele kuhimiza vijana kujifunza kazi za mikono. Tunaona kuna useremala, kuna ule kupiga rangi. Lakini hivyo hivyo pia tukiangalia vijana pia wanalalamika kwamba ndio wamefungua biashara zao lakini zile nafasi za ajira haziko. Je, kwa mtizamo wako suluhu ni nini? Kwa vijana kwa kujifundisha kazi za mkono sio vibaya, ni nzuri kwa kujiajiri. Lakini hizo kazi za kujifundisha za mkono pia sinahitaji bado wa vijana mahali wanaenda kujifunza walipe pesa wanazotaka kulipa hizo kazi ndio wajifunze iko wapi. Hawana hizo pesa za kujifunza hizo kazi. Na wale ambao wamefanikiwa labda wamejimudu wamejifunza hizo kazi, hizo pia hakuna hizo kazi ambazo zinapatikana ya mkono hiyo. Sehemu ambazo wanaenda kujifunza wanataka pesa. So vijana wengi wanalia kwa sababu rais aliwaahidi kwamba kazi zitapatikana. Tunaomba hizo kazi zipatikane, vijana wasisumbue watu kwenda barabara mkio wakati kwa sababu hawana kazi. Shukrani sana. Asante sana. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, mago mana pach moko kuom jodak ma Mombasa kaende makoni kata kopogore gi vijende nyaka jodongo makoni gin bende ne gitiegore tije mopogore, to kata kamano nyaka sani giywak ni thuolo mag tijegi gin bende ok gine ni gin kanye. Kama duong' to en mana ywago weche mag chumi ma gikone chal ni ema ng'uko weche ma kamagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko ken Mombasa. Bago twak makare, wawinjo pach jodongo, pach jogo ma hikgi nie diere, paro mantiere kar kanyo, paro maliw ahinya. Erokamano ahinya. Koro waweyi thuolo, dhi many weche manyien mamoko matimore e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya koro Ramogi Jwang' pod wantiere kar kae. George Aoko osekonwa gigo mopogore opogore mantiere kar kacha e kaunti ma Mombasa, kendo gin paro ma jolony mantiere godo e studio chieng' ma kawuono giyiere kodgi. Ang'e ni ang' akaw thuolo mondo mi akon Tom Onyango, jalony mantiere e kaunti ma Kisumu, mondo mi ang' ukonwa ni nyaka sani gin gik mage manyalo bedo kacha ni mienjo. Ka iwinjo twak mowuok achiel kachiel e kaunti ma Mombasa, japuonj Tom Onyango, inyalo mana dhi nyime mondo mi ichiwe pachi ka pachi chalo kod mago mag jodongo kaachiel koda ka jonyuol ma iwinjo kacha ka loso e kaunti ma Mombasa kotenore kod wechego mag tije, singo ma sirkal chiwo, nok mag tije, to ahinya ikonwa weche motenore kod wechegi mag keto rowere mondo obed e jogo modich, kata mawacho ni youth empowering programs bende gintiere e alworawa, kaachiel koda ka magi mwanyalo yudo wacho ni labor market bende gintiere e yo moro makare manya bedo kacha kiwacho ni oyo atieko adhi e lony ma kama kae kama chomo. Iwinjo jogo mantiere e kaunti ma Mombasa, nitiere mbalariany e kaunti ma Mombasa ma bende kae wacho ni gipong'o ka giwuok oko gikawo digri gitero mana jonyuol gichom kanye kama gintiere kar kanyo. Tom. Erokamano, erokamano, ji owuoyo maber ndi. To gima mor go ni joma wan godo e studio ka, Leah to gi Samora, giwacho weche moko ma wanyalo kawo kaka jowinjo mag-gi. Gima dwarore ma kiweyo ariyo ma awacho mokwongo ka, awacho ni ji olok pachgi korka gimomiyo gisomo, awacho ni ji otem matek mondo obed gi thuolo mar chiwore e yore mag tije, nikech kichiwori iyudo lony, to bende ng'ama ichiwori ne cha koneno ka itiyo maber to onyalo kawi. Tije nitie to joma ti tijegi kaka idwaro ema wan godo gi midhiero, kanyo ema wane gi chandruok. Koro kuom awinjo ka owach weche mag ni tij lwedo ber kopuonjore to ng'ama mondike. Wabed gi paro mopogore korka gik mwatimo, walok pachwa. Winjo ka Lea owacho maber ni Kaka ne indiko CV mokwongo cha, chien kocha cha, mano ema watimo godo. Anyalo pime gi jopuonj moko kuomwa kae ma iwacho ni ipuonjo gi yellow notes. Gik ma gipuonjogo, gik ma gipuonjogo rowere, jopuonjre, gin gik moko mane gindiko chon ma tinde yamo osefwadho ma tinde olokore. Koro ber ka wan be waloko pachwa ni sama awach ni ikuoyo wuoche cha, en aena ni iloso ne ng'ato wuoche mokethore, koso in be inya bedo gi paro moro ni ilose opato moro. Ing'iewo wuoche moro ineno ka style maber, iwacho ni ilose wuoche machalo style no. Koro obed ni ikuoyo wuoche mokethore, moyiech, to bende inyalo loso moro bende ma ji be hero. King'iyo dwaro mar ji, ing'eyo kaka ji nigi weche gi opatogi, inyalo loso gima chal kamano. Koro loko paro e tije mwatiyo, kik bede ni kaka napuonjora kuoyo wuoche miluore cha, ni mano ema atimo. Ni na kaka napuonjora ni ka wuoche oyiech to akuoyo cha, mano ema atim. Loke pachi, yar gimitimo korka wuoche koni. Nyalo donjo e opato, nyalo donjo e boot, gik machal kamago. Waseneno joma oloso gigi ma sani koro giloso ne ji wuoch. Mar ariyo, onego wateme medo kata ngeso ng'eyo ma wan godo, skills ma wan godo moloyo kwasebedo oko, moloyo gima walonye. Kae abedo gi paro moro ni ng'ato odhi otimo puonj, in koro en mana history, geography, history, geography. Kitime kata mana gimoro ma nyalo bedo marking. Ka jo KNEC dwaro ja marking tinyalo dhi kacha tiwacho ni an goboke kae. Koro kiwe kata mana puonjo e klas to oboke moro be nitie manitimo ma opuonji kuom marking, kuom nono gik moko. Time kata mana teme tiegori e yor gine paro, pogo paro, counseling. Nikech e skul kacha cha wayudo ka weche osewuok mang'eny madwaro ni mondo jopuonj nyalo konyo nyithindo, jopuonj nyalo konyo jopuonj wadgi, jopuonj nyalo konyo jonyuol. Mano bende bomiyi mana alama moro ma malo korka tich mitiyo, ibedo ng'ama tiyo maber moloyo nyawadgi mano tika tika gi an natimo geography gi history, mano ema koro abudhe. Inyalo timo project management. Sama ibedo jatelo kacha cha, otonglo moko biro ka. Kok ing'e rito otonglo maber to skul ok bi dhi nyime, ok bi dongore. Kitimo project management kaka jatelo, ma bende an gi ng'e, an ageno ni jok modonjo e puonj gima ing'iyo en ni in be chieng' moro ibedo jatend skul. To onge tiende bedo jatend skul kok inyal tiyo gi pesa maber. Mano project management okonyi. Time HR. Koro magi kagolo mana ranyisi korka puonj koni. Of course kata mana ng'a otimo human resource management, inyalo timo business management, inyalo timo procurement, inyalo lengori bende itimo stores and supplies. Ibede gi paro mar gima timore kamitiye. Ma kata ka gimoro dhi marach, in inyalo golo paro. Ok ni in ing'iyo mana jatend migawo kamitiye kacha cha, nikech in ing'iyo mana jo tich. Kaeto mar adek, Kamano daktari. Onego bed ni Kamano Tom, japuonj Tom Onyango, mano ang' imede kanyo gi wach mari mogik bende mos kuom ng'adi ang' imede kanyo nimar koro ka kinde dhi ang' imede kanyo gi ote mari mogik ne rawere kata jogo mantiere oko mamanyo thuolo mag tije. Rowere jok mamanyo tich kata mana joma dhi somo, madhi tiegore, madhi chako. Onego i believe in yourself. Teme ng'eyo ni in be inya timo gimoro. Awinjo ka ywak mang'eny en ni oh sirikal, oh sirikal. Un to ng'o ni Ruto notong'e gik moko te. En en madhano kaka in. Koro in ng'i moro kama inya nduso tiloso mari to igerori. Kaeto mar ariyo, jatelo ma samoro owacho wach moro mar mentorship. Mae be ber. Manye ng'at moro manyalo mentor i, manye ng'at moro manyalo tayi. To wan bende mwasebedo koni, wataye jowa. Samoro taye ng'ato korka pur, leo taye ji korka loso kaka inyalo yudo tich. Mano wabodhi maber moloyo to ka yawuotwa gi nyiwa bende oyawo pachgi, giyie wechegi. To wach moro mar laziness cha nitie, leo wache kendo odimbe kabisa. Wach moro mar ni gin chusi cha bende nitie, waai kanyo nikech tich kiyudo ka in gi hero, kihere, to ibo mana dhi maber. Erokamano jatelo. Erokamano ahinya japuonj, mano japuonj Tom Onyango. Tudre kod achiel kachiel ka en e kaunti ma Kisumu, e studio marwa ma Kisumu. Samora, wach mari mogik, ote ne jogo mosebedo kata ka manyo tije, ok giyudi, jogo mosemanyo tije oyudo to ok ritgi, kaachiel koda jogo mapod nitiere oko mapod ywak ni nitiere nok mar tich. Wach mari mogik kuomgi nyalo bedo mane? Bwo dakika achiel kende to watieko. An gima anyalo wacho ni en achiel, Self motivation, self drive. Dhirri. Kik inindi, dhirri. Kamano e kaka atieko. Erokamano sana. Dhirri. Erokamano ahinya Samora Mwabe kuom thuolo bende mar bedo kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Lea, An. kuom ema koro achope kar ka, wach mari mogik, jogo ma oro ote ka, walos CV wa e yo machalo nade, kaka ginyalo bedo ka gitimo gik mopogore opogore mondo mi giyud thuolo mag tijegi. Ahinya jogo mantiere kuonde mag tiegruok, jogo ma osewuok oko, jogo madwa chako tijegi gin giwegi. Mage manyalore, mage mok nyalre. Wach mari mogik bende e dakika achiel. Number 1, upskill. Number 2, upgrade. Number 3, work hard. Number 4, wake up early. You do not have a license to sleep until 10 a.m. You do not have a license. Gen Z, get up, wake up, work hard. Gen Z ema wacho ni tich onge. To an CV na nigi 10 pages. Tije gi nagolo kure. Wach mangima ahinya. Erokamano Lea Omil kuom bedo kodwa e odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Erokamano Samora bende gi jogo duto moyudo thuolo mar twak kodwa odiochieng' ma kawuono. Puoch gi pak ne jogo duto ma ochopo kar kae. Ote mane odonjo kar kae nyakwa Ramogi Jwang' ne githoth ahinya ma wasomo ema wayudo thuolo mar sa mondo mi waketgi kar kae. Ka ote modonjo kar kae sani ka otieko wacho ni japuonj Tom Onyango, mano japuonjna ma high school, mano ote mowuok kuom Victor Otieno Maka Juma, VOJ, owacho ni opuonja geography kendo nobedo class teacher na, owacho ni mos nago. Japuonj yudo mos makende kowuok kuom Victor Otieno Maka Juma, owacho kanyo ni ka ok achopo ote no kik aridra piny e Ramogi Radio. Kata kamano, puoch gi pak ne jogo duto mochopo kar ka moro ote mondo mwasomgi achiel kachiel. Kendo koro sani kidieny ochopo ma koro watieke. Sa oseromo kanyo sa 4:55. Jogi duto mane okelo chenro ni obiro ni achiel kachiel. Moting'o nyawadwa Sharon Ong'ao ma okelo chenro mokinyi mar Upiny, director marwa mano Bob Wafula ma odiochieng' ma kawuono bende en birthday mare. Bob Wafula, happy birthday. Nyasaye omed riti kendo omedi ngima mathoth ahinya. Med timo gik mantiere kar kanyo kata kiwacho ni mkono mtupu Orambwe. Wawacho mana kanyo ni puoch gi pak kama intiere kar kanyo. Ang' wane kaka watimo tok odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo oriti gi jogo duto ma watiyogo ka mokelo chenro ni obiro ni achiel kachiel nyaka e mbui kama intiere kar kacha. Jogo mantiere digital desk kawuono wan kata kod Susan Ojijo, erokamano ahinya. Jogo duto ma wan go kawuono, puoch gi pak odhi ne jogo duto ma tayo chenro mag Rupiny kod chenro mamoko e Ramogi TV. Mano ema kelowa e giko. Natayo chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeu nyaka Sango, Amerka kanyo kare Janyalenda. Oriti masani. Gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Hawataweza kukupenda vile ninavyokupenda. Amini hata dunia itashindwa na cha kusema, na wakisema ni mapema. Hi guys, sisi ni Wanavokali. Na ukitaka kupata wimbo wetu hawataweza kama sikiza toni yako ni rahisi. Bonyeza star 487 star 67 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.